Ma kanyo ok osebedo ka soko wang' piny owacho e gigo ma giwacho ni gitimo makare. Mano kaluwore kod ngima moidho ma piny owacho oketo godo jo Kenya. Ma kanyo bende nopuoyo jodolo moko moloyo to mago mag Kopere mowacho ni osewuok oko kendo soko piny owacho nyiso gi adiera. Koro nowacho ni kanisa chopo kochopo wechego mag telo to kanisa gologa duonde ka wuoyo ni to koro kochopo weche seche mag ng'iyo gigo marach ma piny owacho timo to kanisa koro ok wuo. Mano wacho kaluwore kaka kindego kata mane idhi e yiero kata ka tok yiero nosetim ma weche ne nitie kacha kacha, ng'ur ne nitie, choch ne nitie, ng'anyo ne nitie, kanisa ne wuoyo. To wacho ni ka koro ochopo sama koro ngima pek ni to kanisa ok wuo. Koro nokwayo kanisa mondo owuog oko mar mondo mi owuo ked ni jopiny nikech kanisa bende onego bed ni chung' adieri mano kaka jatend Azimio nowuoyo. Koro nosoko wang' kanisa ahinya kuom koso soko wang' piny owacho. Kaluwore kod pek mar ngima, odiochieng' manyoro ka entiere kanisa mano mar St. Stephen ACK Church mano mantiere Milimani e kaunti ma Kisumu. Be nowacho ni jotend kanise bende okope kaka jotend kanise mamoko ne timo. Inyalo paro mano osenindo Bishop Charles Okulu kanyakla kod Bishop David Gitari gi mamoko ma bende Raila Odinga nowacho ni kopuru kaka jotelo maket kod mago. Naketo sirikal tesre mar mondo mi sirikal oket yo ma bende jopiny nyalo chomo e yo makare. Ng'eni piny owacho Sharon ne en gino monego bed ni iparone sa te. Kama odhi marach tinyise. To jogo mochung' kama ber, mano kama nigi malo, ma onego bed ni inyisogi gin mana kaka kanisa. Nikech kanisa en ng'ano mochung' ne ratiro, yani jodolo gin jogo mochung' ne ratiro. Jogo ma owal kod ruoth, ma gin ok owalgi kod josiasa kata jopiny, ma gin kowach adier to en gima ni kod pekne. Koro jo kanisa, kanisni, jodolo okaw tijgi nikech gikwa rombe to rombe giwinjo matek, ngima oidho ne rombe. To koro ka rombe sama isando, mano chalo sigana mar jo Misiri gi sigana mar Farao cha. Koro kanisa onego wuog oko, wach ne piny wach adieri, ginyisgi gima jopiny winjo, pek ma jopiny kadhe. Mano be tij, achiel kuom tijegi. Aya, koro we warit anena ni kanise biro bedo ka wacho ang'o kaluwore kod okang' ma kamano nikech wang'e ni nitiere riwruoge mopogore opogore mago mag kanise e pacho ka. Piny kanyo bende ite mar ariyo kizite gazet mar The Standard. Ineno kanyo ka lakteche sirikand kaunti ma Embu bende koro ochungo ng'anyo margi ma bende ne gisebedo ka gitimo kind thuolo mano mar ndalo 5 ma osekalo. Ka bende giwacho ni gibiro bedo ka giloso e yo makare gi tend sirikand kaunti mano ma Embu motelne kod Cecily Mbarire. Bathe kono mano ma ite mar ariyo bende nitiere moko kuom mbalariany e pacho ka ma bende osebedo ka timo makare ahinya ahinya kaluwore kod nonro ma bende noketgie. Mbalariany 9 e piny Kenya bende noyudore e rang'iny makare kaka mbalariany ma bende osebedo ka timo makare e piny ngima. Nitiere kanyo mbalariany ma Nairobi, Kenyatta, Strathmore, Jomo Kenyatta, University of Science and Technology. Mamoko ma bende nyalo neno kanyo gin mage? Kanyo bende oket mbalariany mar Mount Kenya University, oket United States International University, oket Egerton kanyo, Moi University, Methodist University. Sharon, iwacho ni mbalariany ma kamagi gin mbalariany mosenyiso lony ng'eny e chiwo somo. Nitiere gigo mane ng'iyo mar mondo mi no, omigi oketgi e ranking kipimogi kod mbalariany mantiere e piny mangima. Sharon kanyo ni ng'iyo wechego mag timo nonro, wechego mag chiwo puonj, wechego mag kaka gipuonjo, mwandu ma gin go, gigo ma giketo makare. Koro magi nomiyo oyud ka mbalariany ma pacho ka gi bende nitiere rakrak gi mbalariany man kod nying mantie pinje ma oko ka. Koro en gima ber ka mbalarianywa 9 nyalo bedo e top 100 kae. En gima ber kabisa. Kopogore gi mano, ite mar 3 nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod weche motenre kod nek gi thoye mopogore opogore. Eric, mana kaka nisewacho, piny otwe leso. Nikech kinde ka kinde weche manyien kiyawo ayawa TV, nyaka waland weche motenre kod thoye. To magi timore nikech ang'o? Kuom ranyisi, ite mar 3, od Koyugi bende nochak, ma koro en nek mar 2 e ute Koyugi ma bende koro neno, mago e gwenge mag Kasarani, kama bende nyadendi moro mano mar jahiga 24. Ineno kanyo kanotimne timbe ma koch nong'ade kanyo matindo tindo, wiye gini bende jal ma bende iseyo gi nek mare nolal godo. Okang' ma bende koro nyis ute Koyugi mar mondo mi obed gi wang' dede. Sharon, ma wach malit ahinya. Ma miwacho ni brek piny ochot. Mano be miwacho ni jachien obayo piny gi kwesi. Ka koro wach ma kama otimore to mana machiegni kae nyadendi moro bende noneg mana e od koyugi gi. Ma noike juma mokalo tich abich mokadho cha. Koro kochopo odiochieng' manyoro bende koro yudo moro e gwengego mag Roysambu kanyo e ot moro mantie TRM Drive kacha cha ni okenge to okete jwala to odhi okete but stairs kanyo ni koro caretaker odhi oneno jwala mo kanyo mochich godo koro gocho ne wuon ot to ka giluwo to gineno ka remo cha ochwalo gi nyaka kar odgi cha. To bende niwinjo sigand kanyo kiwacho nang'o ni gigo mane otigodo kane oboyego suka ok gin mago mar ot ma kamano. Koro en wach malit ahinya ka nyadendi ma ja higa 24 inyalo timne tim ma kamae. To en ang'o momiyo jogi timo tim ma kamae? En nikech mae wach ma koro biro makoch ahinya, koro nikech ok otimre kanyo kende be kiwinjo sigana moro ma Bondo kucho, moro bende nitie dho wath ma Nam Chumbi kucho ni ng'ato onego jaherane. En wach mane modonjo e chuny oganda? Mae ema koro wacho ni brek piny ochot. Koro ute mag koyugi kata kineno boma ma Kisumu kucho bende Abala Wanga jata chenro mag boma bende nosegolo chike mondo idwaro ni ute mag koyugi mar mondo mi oluw nikech gineno ka timbe ma kamagi bende koro thiro limbe mag welo to limbe mag welo ema iwacho nang'o kelo mwandu ne county. Koro giwacho ni ma koro buogo jolimbe ka weche ma kamagi timre e ute mag koyugi kanyo e. Koro en wach malit ahinya Sharon, nek ma koro sani inego godo nyidende ka gi ka. To nek thoth to gin mana kotenore kod weche mag hera. Kuom ranyisi kineno kata mana ite mar adek kanyo bende nitiere jago moro mano e gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya ma bende nonego jahera mare. Onego osiepne ma nyako ma ochwe odhi owite ei cho. Wach ma kama nating'ore e gwenge mong'ere kaka Nango Shopping Center mantiere sub county mano ma Bondo. Ojana ma kamano nyinge Edwin Omondi iseyo ni nonego Maureen Achieng' mano chieng' tarik 1 mano dwe mokwongo. Aparo ni pogruok ng'ato kosepogore gi osiepne nang' meni ng'ato ka okang' mano mar negi. Ji ok nyal mana were aweya kamano. Kopogore gi mano ineno kata mana e gwenge mago mag Homa Bay e ite mano mar 3 bende nitiere miyo mantiere gi higni 31 mano onego nyathine manyako man gi ndalo achiel. Wacho ni 1 day old. Nochwo nege modhi oike e gwenge mong'ere kaka Kawiti Village. Sharon, weche mag hera gi kosechopo kama koro ok unyal winjoru ma bende ok urudh thek, ok nyal bedo e kindu makare. Koro weruok gi yor kwe ber nikech koro ineno kae ni jagoni mano wach ma Bondo ni jagoni odhi onego nyadendi kochich kode ni entie kod hera moro ma bathe. Koro nonen gi kanyo tarik 1 dwe mar 1 ni ma ne gimadho amuna e kar madho amuna moro ni to bang'e ni koro nyadendi olal. Koro mar ni nok ne nyadendi ni koro wach kama noket kitimo nonro ma nodhi momak jagoni e gweng' ma Kopolo kanyo. Ma kanyo ma koro osunde modhi owacho kuma nowite mano buche mikunye mula gi. Nodhi onyume kanyo modino gi mabati moole lowo. Koro en wach marach ahinya. Wach moro malit ahinya nyakwar Mgajwang'. Kata kamano chakre saa 1 mano mar okinyi nyakwar Mgajwang', adhi bedo gi jaocho ka mar mondo mi wahore kaka jopiny. Wang'e ni piny tek. To kata mana ka piny tek bende nitiere kaka mana samoro ji nyalo bedo gi dang'ni mar paro mar mondo mi wapuonj oganda, mar mondo mi wageng' anena nek ma bende nyalo neno e kind thuolo mabiro. E ite mar 6 gi mano mar 7 otenre kod seyo ne piny owacho ahinya nyaka luwore kod omenda mano mar NGCDF ma bende jood bura e gwenge mopogore opogore chano yudo omenda maket kod mano. Kapok giyudo, iwacho ni jopuonjre ma bende nitiere ma bende onge kod nyalo bende yudre kama tek e riwore kod skunde mopogore opogore. Inyalo paro juma ma bende koro nwawuoke ni kaka skunde bende noyaw. Kawuono kata mana juma mwantiere ni nyithindo mariwore gi klas 9 bende biro bedo ka riwore godo. Kata kamano jood bura to pod ywak ni pok giyudo omenda mano mar NGCDF. Ka bende wang'e ni omenda ma kamano bende jasiro weche motenore kod somo. Magi koro iwach ni weche mar rocho weche mag nyithindo madhi donjo e klasa mar 9 kanyo Sharon, nikech koro jonyuol bende ywak bech gigo ma idonjo godo gi skul ni malo ahinya kanyo, bech sanduku ni malo, bech buge, bech godhro ma nyithindo gi dhi ninde, bech ongede, bech ndoo ma gidhi tuomo go pi, bech sabun, bech sukari ma nyithindo gi nyalo ole nyuka mondo obede mamili mili, bech gigi ni malo, fee bende idwaro kae, skunde bende ywak kanyo nang'o, omenda onge, piny owacho pok ochwalo negi omenda mano mano onego piny owacho ne chwalo kanyo. Koro weche ma kamagi dhi rocho chenro ma kamae, janyuol winjo pek. Sharon, tero nyathi e skul ok en gino mayot. Moloyo to kindegi ma koro iwacho ni ngima bende ni malo. Nikech itere to chien kae bende nitiere gigo madwari mathoth. Weche ma kaka inyalo konyi be korka chiemo, siro nyithindo mamoko e yore mopogore opogore. Nyathi bende itere e klas 9 kanyo. En wach mapek ma janyuol wakwayo negi mana hawi makare. Wakwayo ni Nyasaye mondo mi otelgi kanyo ma gichore lwetgi to gimoro oyudre gitergo nyathi e skul. To jogo bende man godo manyalo siro nyithindo mokwamo e kor mier monego bed ni dhi skul mar be mondo mi osir nyithindo ma kamago. Mana kamano, e ite mar 10 bende aneno kanyo kochiw sigana mano rapar mano mar Dusit D2 inyalo paro magawa Nyakoro Mgajwang' ma bende jonjore nomonjo higni 5 ma osekalo, kama bende ji 25 nolalo ngimagi, kama thoth bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Koro achije mag monji ma kamano bende osetem kifuor. Ineno kata mana ka ochiw pichni mago moko kuomgi, Mohamed Abdi Ali ma bende naoro omenda ne Ali Salam Gishungi, miyo moro bende oket nyinge kanyo ma bende nyinge Kemunto. Wachore ni osebedo kohepo ahinya ahinya mano mak mare ka bende sani nitiere mana e piny mano mar Somalia. Pod itimone apedha Nyakwar Mgajwang' ka niyudo thuolo wan isom gazet mano mar The Standard ite mano mar 10. Kopogore gi mano weche motenre kod limbe bende odiochieng' manyoro e kaunti ma Mombasa Kizito nwaneno ka jolimbe mathoth madirom 3,000 bende nomol e piny mar Kenya nagichopo e piny Kenya gi meli ma bende wuok e piny mano mar Seychelles. Sharon, en wach maber ahinya nikech iwacho ma meli maduong' moloyo meli duto mosekelo welo e pacho kae. To wan bende wang'eyo ni welo gi sama obiro e pacho ka to gimiyowa omenda, omenda margi jiwo wechego mag dongruok. Piny owacho bende koro yudo kama chwe e lwetegi, wuodhe moro matin ginya timogo weche moko kaka mag siro weche mag somo gi, weche mag gero apeini, weche mag jiwo gik mopogore opogore ma mano konyo e dongruok mar piny. Koro welo med mana biro. Piny onego bed kod kwe to kwe no be mamiyo welo biro. Koro kaka weche matimre timre mag nek ka gi ka, mago thiro weche mag biro. Bende ineno kanyo piny mar Amerka be nyicha ogolo siem ne oganda ne kuonde monego bed ni kik giwuothe, kuonde monego bed ni kik gidhiye. Koro weche mag rochruok mag kwe gi ema ketho wach maber kamae. Koro kwe kosebedo to wang'e ni jogi bro medo mana biro to piny bro bedo mana kod resruok. Mana kamano, wach machielo ma bende timore e gwenge mag Kadhowadh Nam Chumbi mane ite mar 16 kanyo, nineno achije 38 bende nomaki e gwenge mago mag Nyali ka bende iseyogi ni noyudgi kanyo ka giywa shisha. Inyalo paro shisha en kit ndawa moro ma bende nokum e pacho ka e higa mar 2017. Koro odiochieng' manyoro nomak achije 38 mag e gwenge mag Nyali. Wach ma kamano bende nwakelo ni weche magwa manyien otieno manyoro Nyakwar Mgajwang'. Ka niyudo thuolo mano mar somo gazet mar The Standard, ite ma iye okinyi ma kawuono loso kotenre kod weche mag thieth kod science. Ka niyudo thuolo wan isom anena weche motenre kod konyruok ahinya ahinya nyithindo mago matindo tindo. Gimomiyo ni nyithindo inyuolo kod bugo e adundo maggi. Kopogore gi mano bende ang'e ni weche mag AFCON bende nochako e odira ma owuok e ni chieng' tarik 13 kama bende tuke mag AFCON koro dhi nyime. Akia ni Kizito isiro tim mane e AFCON? AFCON kanyo to be koro wang'iyo gi ang'iya ni to tim mane ma waneno ka nigi chien. To Sharon gima nolal kod pacha, ng'eni Man U nolal kod pacha, tim mane, game mane Man U ni godo gi Tottenham olal kod pacha ma nogolo pacha kuom AFCON kae, lakini koro kaka noserumo, kaka norumo na koro adhi duogo. Adang' ni to Cape Verde odwa dhi nade, nikech naneno kochako maber to wan wadhi mana gi sani, wadwaro mana gima ochunywa maloyo. Ok wadwa madhi miyo chunywa jony. Mana kamano, kinyo gazet mar The Standard en okinyi ma kawuono bende weche motenre kod tuke, bende aneno kanyo jahera mano mar tim mar Nigeria, mano Super Eagles. Aneno ka chal ka gima noywak mano bang' wang'e ni tim mar Nigeria bende notugo kod tim mano mar piny Equatorial Guinea kama ne giwuokie amodhi mano mar gol 1-1. Tuke mag AFCON Nyakwar Mgajwang' pod dhi nyime. Tuke ma bende nochako chieng' tarik 13 mano chieng' ngeso mano mar mar odira manwaye ni tuke ma bende biro bedo kadhi nyime nyaka chieng' tarik 11 mano mar dwe mar 2. Kopogore gi mano nikech aneno ka thuolo ringo matek miwuoro, wadong' gi dakika 10 mar mondo mi watiek nonro mar gazet. Kowuok e gazet mar The Standard Nyakwar Mgajwang', wadhi ne gazet machielo mano mar Daily Nation. Daily Nation bende nasenyisi ni thor wach Omi mana pek weche motenre kod somo e kinde ma bende koro nyithindo mago ma bende notimo penj mar klas aboro mar higa mokalo biro bedo kaluwore kod klese mago mag ochiko mago form 1. Kata kamano e kinde ma koro nyithindo mopogore opogore koro riwore gi skunde mopogore opogore, nanyisi ni juma mokalo bende skunde noyaw. Nitiere medruok mago mag kwan mag jopuonjre. To e kinde ma bende nitiere medruok koro weyo sikunde kama tek miwuoro. Ka bende skunde wacho ni pok giyudo omenda michwalonegi kod piny owacho. Nyaka sani nitiere moko kuom skunde mago e kaunti ma Nyeri ma bende oseter e doho. Osetergi e doho mang'iyo buche matindo tindo. Ni gintiere gi gowi ma bende pok gichulo. To e kinde ma bende skunde nitiere gi gowi, nyiso ni suppliers bende ok nyal tero mwandu gi e skul. Kizito. Mae koro achiel kuom midhierogo Sharon nikech koro ka koro skunde johala mano machiwo negi mwandu ma gikonyore godo terogi e doho kaluwore kod gope mopog gichulo. Sharon, magi kaka iyudo ka jogo matero oganda minyalo tedgo kanyo, jogo matero buge, jogo matero gik mopogore opogore mitiyo godo e skul, koro pok ochulgi, pok ochul ka skul bende koro wacho nang'o? Omenda onge kae. Omenda onge ka kaluwore kaka pesa monego bed ni piny owacho chwalo no pok ochwal to kata kichwale to bende otin kanyo. Jonyuol bende ywak pesa ma gichulo matin tin. Nitiere jatend skul moro nowuok mowacho gowi ma gin godo. En gowi malach ahinya, mano gowi ma nyithindo nigo ma pok ochulo fee e skul. Lach ahinya. Kiwinjo ni gowi romo bilion achiel, mano pesa maduong' ahinya. Koro rocho weche mag chenro mag somo e skul. Ma koro miyo jo ohala machiwo gigo mwandu ne skundegi koro nyalo terogi e doho nikech gin bende mar mondo mi gidhi mbele gi tijegi mar chwalo gigi ne skundegi nyaka giyud omenda ma gidhi kawo godo gigi kuom jok machielo ka gitero e skunde. Koro ka omenda onge to wechegi nyaka rochre arocha nikech omenda e gima duong' kae mamiyo weche mag ohala gi dhi makare. Anyalo paro sigana ma kama natimo juma mokalo, mane weche magwa manyien kotenore kod gope ma bende sikunde nitiere godo ne jogo ek ma bende osebedo ka tero negi mwandu. Wang'e sikunde bende ojater negi makate, nitiere moko kuom sikunde ma bende nitiere gomenda mathoth ne suppliers ma bende osebedo ka tero negi makate e sikul e kind mamoko. Nyaka sani ineno kata mae gwenge mana mag Nyeri kende, ema ineno ka buche mohewo 10 osechwal e doho mang'iyo weche mag buche matindo tindo. Kopogore gi mano, bende aneno ka it gazet mano mar Daily Nation ite ma mbele, ineno kanyo kochiwo ranyisi makare mago mag jonyuol manyiewo boxes, sanduku ne nyithindgi ma bende biro bedo kaluwore kod klas 9. To gima nomako dhoga en kaluwore kod pek mar ngima. Ineno sani nengo sanduku en mana, mano to, ma mana sanduku molos gi, iwacho ni, olos gi Mabati, olos gi mabati. Ineno ka nitiere kind siling 1,800 gi siling 6,500. Mano depend gi thickness. Otegno marom nade? E Sharon to moko otegno ahinya. En rangi mokawo to wire kanyo nikech bende ka gichopo kodi, jomahundu be nitie kuro ma kitgi richo banjo gi kanyo. To koro magi duto te golo pesa kuom janyuol Sharon. Ne kaka sanduku odure kanyo. Sani loso sanduku ma bath apaya moro amora kidhi tiyudo koket sanduku nikech jogo ong'e ni sani nyithindo nyaka dhi skul gi sanduku. Koro kineno kata piny kanyo kaka oket gope chakre higa mar 2018, 19, 19, 20 ma chop nyaka sani. Kineno gope man kanyo, kineno kata kwan nyithindo bende kaka medore. Pek medo bedo ne skunde. Kata jogo matayo skunde bende koro yudo pek. Nikech ka in jatend skul to in gi nyithindo ture to nyithindo gi pok ochiem, pok giyudo math, ibinjo jom matek. Nikech jatend skul kuchocho en ema en koro en jonyuol mar nyithindo gi. Manyiso ni onego ng'i kaka nyithindo gi chiemo. To sama nyithindo gi ang' okoso kata gikedo chiemo moremo gi, ebe koro chunye winjo matek. Koro magi mana wacho ni gin midhiero ma koro okwako weche mag somo e pacho kae. Gin midhiero mokwako weche mag somo, to bende wang'e ni e kinde ma nyithindo bende yawo sikunde, bende wang'e ni nengo mago mag mwandu bende medore. To jogo ma bende uso mwandu mag sikunde bende wacho ni gin bende giyudo nengo ma kamagi e nengo matek. Kopogore gi mano, weche ma bende wamiyo pek e gazet mano mar The Standard. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende sani koro oseyo jotend kanise mane nwaselose. Tipo moro bende ineno kanyo mano mar jatugo mar Super Eagles mano tima mano mar piny Nigeria ma bende nolo kanyo. Nawacho na giwuok amodhi mar gol 1-1 gi tima mano mar Equatorial Guinea. Sharon, dibed ni nanga ma girwako ni mobiro mopogore opogore nikech ochalo kitenge. An ahero jesi no. Nanga no naber. Ni hero. To koro kata jatugo kineno kaka omakre kanyo en midhiero malich ahinya. Koro mani wacho nang'o? Otenga nogwar. Kar mondo mi Super otengo Eagles. gwer to koro otenga mana ogwar. Kata kamano we warit neno kaka gibiro bedo ka gitugo tuke mamoko. Piny ka nyakwar Mgajuong ka oyudo thuolo mano mar somo gazet mar Daily Nation. Ng'i anena pok mar omenda ma bende piny owacho osebedo ka chiwo ne skunde mopogore opogore chakre higa mar 2018 nyaka higa mar 2023. Nena kata mana gope mopogore opogore ma bende piny owacho kokalo e migawo mar somo nitiere godo. Chakre hik omenda mar higa mar 2018 nyaka hik omenda ma bende wantiere ni. Hik omenda mar higa mar 2022 nyaka 23. Kopogore gi mano nyakwar Mgajuang', isomo anena sigana achiel kuom weche ma bende obiro bedo kwalose twak e chenro mar opiny. Miyo kata mana nyadende mantiere gi higa 24 ma bende noneg e od Koyugi e gwenge mag Kasarani e kaunti mano ma Nairobi. Kopogore gi mano nyakwar Mgajuang', waringane mapiyo piyo e ite mar ariyo, wane ane fuongruok ma bende koro jopinywa biro bedo godo e kind thuolo mano mar dwe achiel mabiro chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 15 nyaka chieng' tarik 15 mano mar dwe mar ariyo. Koro duol mochung' ne weche mag teko e pacho ka EPRA nokelo fuong'ruok e nengo mag modhi. Nengo mo mano mar petrol, diesel nong'ad kata mana noduok chien gi siling 5. Mano mar mauta mar taya noduok chien gi siling 4. Manyiso ni kintiere buore Nairobi ka nyakwar Mgajuang', diesel lita achiel ibiro nyiewo e nengo mar siling 196.47. Aneno kanyo ka nengo mar petrol bende aneno ka oselok nyaka nengo ne e stesende mag logo mauta. Iuse nengo mar siling 207.36 ka mauta mar taya buore Nairobi ka iuse nengo mar siling 194.23. Kizita, akene en fuongruok ne in kaka japiny koso inene nade? Mano fuongruok mathin, en fuongruok mathin ma koro mi japiny kanyo e mar mondo mi oyude yot. Sharon to ng'e niya, komiyi gi lwet ma korachwich timayi gi koracham, nikech weche mag modhi kod tekogi sama koro ne gidok odok gi piny mano duol magayo nengo mag modhi oduoko gi piny kod siling 5 ni. Ng'e niya, juma manyoae ni nengo teko stima nyomedore. Ma ka ninyiewo ga mar siling 100, nimiyi units 4.34, to gi lak sechegi siling 100 mi unit 3.7. Imiyi gi koni tikawe gi koni. Koro magi en fuongruok koni to kendo pek moro biro gi koni nikech stima sani ji tiyogo mang'eny ahinya. Neno ka nengo mag sitima bende chal ka gima dwa medre. Wach ma kamano bende pod waluwo ni nyakwar Mgajuang', kata kamano nyaka sani nengo mauta to oseng'adi. Mano nyiso nang'o? Par ni nengo ma kamagi biro bedo ka ringo kuom thuolo mano mar dwe achiel. Duol mar EPRA jalando nengo manyien e chieng' tarik 14 mano mar dwe ka dwe. Kopogore gi mano waringo ane weche ma bende nokwamul e gazet machielo. Wang'i anena ite mano mar 5 weche motenore kod siasa. Aneno kanyo ka Halalwe mano senator e kaunti ma Kakamega Boni Halwale bende nyinge Boni Halwale nyakwar Mgajuang'. Bende aneno kanyo komosre kanyo gi mane en gavana machon mano mar Kakamega Wycliffe Oparanya. Aneno ka mosruok koro chal ka gima gitimo handshake mane ite mar 5. Gisebedo gi pogruok mar paro. Nyaka sani gavana machon e kaunti ma Kakamega Oparanya wacho ni obiro bedo kosiro senator mano Boni Halalwe. Halwale nyakwar Mgajuang'. Akia gimomiyo ni nying Halwale ni koro kelo na ng'ikruok ma koni kod kocha e yiero mano mar higa mar 2027 kama bende alap dhoge ndong' ne kom gavana. Sharon, ma koro weche mag siasa mag imbo mag Kenya. Koro Halwale bende koro nyo dhi omanyo gavana machon mar Kakamega ma gibet piny, nyo otenre kod josiasa mopogore opogore, MCAs kanyo. Giwach nyo gibedo kod twak madhi kuom seche 6. Ng'e ni Oparanya kaka oseketore en bende pod oneno jasiasa e imbo mar Kenya man kod mbi ahinya nikech kinene pod omoko amoka gi jatend Azimio kanyo Raila Amolo Odinga giwuotho ka gi ka. Koro Halwale ni bende onene kaka jasiasa no motegno ma bende komakre otimo kod winjruok gikelo thek e kindgi nikech gisebedo kod pogruok kinde malach. To onyalo yudo lemo ma odwaro mar gavana ni. To koro winjo kanyo ka nitie wach ma giloso kanyo winjruok otimre gigo ma gibwan gibitim kanyakla e wuoth siasa ni. Koro nyalo bedo wuoth makare ne Halwale nikech Halwale waseng'eye en jagono ma bende otegno e siasa. En jagono ma bende ohero tugo mag dhok. Dhok othuo kanyo, dhok madongo dongo e gwengego mag imbo mag Kenya. Koro weche mag siasa gi bende opek, weche mag dhok goruok kucho bende opek. Koro Konya yudo gavana machon mar sire nyalo bedo ne gima ber. Wang'e na kapo nono ni Oparanya biro bedo ka siro dwaro mare nikech wang'e ni pod higni pod nitiere buora. To wacho ni higni 4 kapok wachopo e yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Kopogore gi mano, wang'e ni na ite mar abiriyo bende kotenore kod weche mag somo nikech gazede okinyi ma kawuono na omiyo maino weche motenore kod somo. Inyalo paro juma mokalo bende Kizito governors e pacho ka nokwedo report man bende aput mochung' ne weche ma bende noket tenge mar tayo kata mana ng'iyo weche motenore kod somo e pacho ka. Ne gikwedo weche motenre ma bende report ma bende noketi nyaka sani ite mar abiriyo ineno ka bende koro riwruok mar jopuonj mano mar KNUT bende koro nyiso governors mar mondo mi owere gi weche mago mag sombo nyithindo mantiere ECDE. Sharon, mag weche mag somo maber koro KNUT bende kwayo governors mar mondo mi owe chenro ma kama odog ne piny owacho mamalo nikech gineno ni seche moko governors ok chwal wach mar somo e yo makare. Koro ne gidwa ni mondo oriwe obed gimoro achiel. Koro chalo ka gima konginye matindo tindo, chalo gima nigi fuon mopogore opogore, seche moko gineno ka ok odhi kanyakla. Koro kane gidwa ni onya kete modhi kanyakla gi somo mag primary kaachiel kod moko ka, to nyalo bedo gino makare. Koro seche moko KNUT kowuoyo gisenone matut ma ginene ni kodok kuch to nya bedo gima ber. To governors bende neno ni chenro gi ma margi, gin bende giyude gima ginya mako ma gichwal ma giwacho ni wan bende kaka governors legacy wan mae nwachwalo weche mag somo ne nyithindo matindo. Kopogore gi mano, piny kaendi bende nitiere weche motenore kod dhugruok mago mag skunde mopogore opogore kinde ma bende koro igeno ni nyithindo ma bende notimo klas 8 higa mokalo mana piny ka mana mapiyo piyo nyithindo manotimo klas 8 biro bedo kariwore kod skunde mag sekondar. Ineno kanyo ni congestion expected in schools as form 1 grade 7 learners join up. Wang'e ni nyithindo maromo milion 1.2 notimo penj mar KPSEA, mago nyithindo manotimo grade 6 ka bende gibiro bedo ka giriwore gi grade 7. Kopogore gi mano, nyithindo milion 1.4 bende notimo penj mar KCPE chakre odiochieng' ma kawuono igeno ni gibiro bedo ka giriwore kod skunde mag sekondar mopogore opogore. Koro dhogruok wachre ni biro bedo ka nene sikunde mopogore opogore. Dhogruok dhi neno nikech adier kineno kwan mag nyithindo en kwan ma sani omedore, to sama omedre ni gedo mag klese ok osemedore. King'iyo kata skul kaka nogere higni moko 10 mokalo, mage klese miyudo ka seche moko pod entiere godo. Sama pod entie gi klese matin gi, to kwan mar nyithindo to medore. Koro mae dhugruok ma rocho weche mag somo. Mayudo ka nyithindo bet kodhugre ma kata muya ma giyweyo koro en mano milaro. Ma gi, koro sama ilaro muya ni ing'e ni koro wich be ok ti maber, ma koro nyathi ka ne bedo gi thuolo malach ma gibet malach malach, to kata gik mipuonjo ka donjo e wich mayom, to nyathi bedo nyathi ma koro ka iloro skul to wuok gi gimoro ma osomo. Koro weche mag dhukruok ema onego bed ni ing'iyo, piny owacho ng'iyo to skul ng'iyo, timedo klese nikech kwan medore, oganda medo nyuol, ji medre piny to ji be nyaka som. To kinde ma bende kwan mag jopuonjre bende medre e skunde, bende kinde ma bende koro ywak nitiere ne piny owacho mar mondo mi ochwal omenda mago mag capitation, omenda ma bende onego bed ni piny owacho chwalo ne skunde mago mag piny owacho. Kata kamano, chakre odiochieng' ma kawuono ne nyithindo ma bende riwore form 1, nyithindo maromo 44,927 nyakorom Gajwang' biro bedo ka riwore kod skunde mago mag national. Extra county schools aneno kanyo koluonge nyithindo 274,746. County schools, nitiere skunde mong'ere kaka county schools, nyithindo maromo 288,201 biro bedo ka riwore kodo. Kopogore gi mano, bende nitiere sub county schools kama bende aneno kanyo ka ema nitiere gi nyithindo mathoth 792,210. Bende nitiere special needs education ma bende aneno kanyo ka nyithindo maromo 2,225 biro bedo ka riwore gi skunde ma kamago. Koro nyithindo donjo e skul, to wan gima wanya nyiso nyithindo ni donjo e skul e som, kik ing'i ni idhi e skul machal nade. Seche moko inyalo neno nyawadu seche moko odhi e skul man kod nying maduong' to in idhi e skul moro matin, mago moko mantie kor gweng' ma be jomoko dendo gi ni Harambee. Koro sama gidendo ni Harambee ni nyathi bende kowinjo ka skul mosomo dendo ni Harambee, koro somo ma ok ong'i nosomo machal nade. Koro sechego ogol pache ni nitie skul moro maduong', nitie moro matin, mana matin ni gimipuonjo chal, oebo kaw mana moyudo bro konye mbele. Aya, kopogore gi mano bende wach ma bende inyalo paro higa mokalo wach ma bende notimore e kind piny Kenya gi piny mano mar Uganda kaluwore kod modhi. Aneno kanyo ka jatend piny mano William Ruto biro bedo ka romo gi jatend piny mano mar Uganda Yoweri Museveni machiegni ni mano mar twak kotenore kod pogruok mar paro ma bende ne gintiere godo okang' ma bende nomiyo piny mano mar Uganda notero piny Kenya e doho mano mar Afrika ma Ugwe mano motenore kod weche mag chik mago weche mag chik mano mong'ere kaka East African Court of Justice. Piny Kenya notamore dwaro mano mar oro modhi ne piny Uganda kokalo e yor pipeline kata mana odundu. Wach ma kama nitiere ite mar 8. Sharon, weche ma kamagi winjruok e kind piny Kenya kod Uganda en ma gima koro wanchi waneno kanyo kokethore kaluwore kod weche mag ohala, weche mag modhegi ka koro ne gipogre paro nikech piny mar Uganda, jatend piny mar Uganda bende ebe kong'iyo wechege mag ohala kucho onego bed ni oyudo mo e nengo makare. To nyicha oseyo piny mar Kenya ni piny mar Kenya sani ogini magiyudo e nengo mapek. Kata piny mar Tanzania be kaka nowuoyo niwinjo ka ne giwacho kanyo nang'o ni kisungu ema wacho thore to kata gima watimo ka to onge. To weche ma kamagi wakia no be weche odhi okethre kanye Sharon, nikech kineno chien kanyo kapok kata nwadhi e yiero, tudruok ne nitie makare kind jatend piny Kenya, piny Kenya kod Museveni maneno ka limbe ne gitimo ka gi kacha mano kane pok wadhi e yiero. To koro ka yiero osebede, weche odhi orochre. Koro seche moko Museveni ne nya bedo kod paro moro nang'o ni jatend piny Kenya William Ruto en ng'ano monya bedo kod winjruok mayot. Seche moko nene no noweth weth. To koro kosedhi donjo mano chamo muma, oyudo ka kara ng'ama noneno cha odhi mopogore. Koro ng'ato ka ng'ato ng'e ni chung' ne pinyne mar mondo mi en be oyud kaka okonyo piny mare. To kaka Museveni bende koro ne paro odhi owuok mopogore. Koro sani gidhi romo mar mondo mi gibed kod winjruok makare kaka osiepgi mane nitie kinde mane waneno kane pok wadhi yiero cha mar mondo mi odhi adhiya mbele gi e lak sechegi. Koro wageno ni winjruok ma kamano dhi bedo makare nikech bende onge piny malo nyalo chung' kende. Onego bed ni ka Uganda yudo gik moko kuomwa, wan bende wayudo gik moko kuom piny mar Uganda. Mano ema iwacho ni weche mag ohala mochung' mongirore. Ok mor ma koro nitie pogruok to weche dhi kethre moloyo to riwruok mar East Africa ni to koro kodhi okethore dhi bedo nade? To riwruok ma kamagi waneno ka ne dhi kelo konyruok ne pinjegi. Aparo ni wach ma kamano biro bedo ka kelo lwasi makare ahinya ahinya ne dongruok mago mag pinje mag East Africa kata mana Afrika ma Ugwe. Aneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche motenore kod dongruok mago mag East Africa, mano Afrika ma Ugwe, Penina Malonza wacho ni jatend piny chando romo gi jatend piny mano mar Uganda mano Yoweri Museveni mar mondo mi gitwak kotenore kod wach ma kamano. Kinyalo mana ketna ite mar 8, wang'i anena gino ma bende Penina Malonza nawacho. Nowacho kanyo gi dholiech kanyo ni Uganda is not only Kenya's largest trading partner, it's also the largest market for Kenyan oil. Neno kanyo ka koro winjruok ma bende jatend piny kanyalo bedo gi jatend piny mano mar Uganda nyalo kata mana kelo ber ne piny Kenya. Dhi kelo ber ne piny Kenya nikech piny mar Uganda osebedo ga ka yudo konyruok kata kotiyo kod piny mar Kenya nikech piny mar Uganda en piny moluor kod lo. To marwa ni to wan kod dho wath kucho mar nam chumbi ma mwandu gowe. Koro kata mwandu mag Uganda ne gogo kae to ka koro winjruok nokethore, koro ne ging'iyo kuma chielo, ne ging'iyo kata ni koro mwandu gi ogowe dho wath mantie pinje mag Tanganyika. Koro gibed piny, gikel winjruok. Sama winjruok obedo, ohala timore ka mwandu mag Uganda kadho e piny mar Kenya, kendo Uganda bedo kaka chirwa monya tere mwanduwa, en gima maber kabisa. Anya paro kinde moko kanyo, johala mawuok e piny mar Uganda ne biro e Kisumu County e gwenge mag Kano, kawo michele tero piny mar Uganda. To sama ne gikawo mchele ni, ne gikawo kod nengo man malo. To sama gikawo kod nengo man malo, japur ne winjo maber. Ka weche ma kamagi nodhi mokethore, koro japur mar Kenya mane mchende dhi Uganda, bende koro weche koro kethre ne kae. Koro winjruok no ema dhi loso weche ma kamagi mabed makare. Aya, kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' ami weche matimore e gwenge mago mag kadho wadh nam chumbi. Aneno kanyo sigana mano motenore kod ogirimiti ma bende mane ite mar 10 mane gazet mar Daily Nation. Aneno kanyo ogirimiti ma bende duol mano mar KPA, Kenya Ports Authority nodonje. Nyalo kelo lal mathoth ne oganda ma pacho ka nikech wacho ni jochul osuru e pacho ka nyalo lalo omenda maromo siling milion 237 e higa kata omenda maromo siling 650,000 e odiochieng' kodiochieng' kaluwore kod ogirimiti mano motenre kod pi. Mano bang' iwacho ni ne nitiere tenda ma bende KPA nodonje kata kamano ne githicho oko. Nowacho ni tenda ma kamano ema was the cheapest, nengo ne nitiere piny. Sani ma koro gidonje, En tenda ma bende nyalo kelo lal mineno malo kanyo. Sama koro kelo weche mag lal kanyo, ineno ka koro wacho ni jachul osuru ma en ja Kenya dhi wito omenda maromo kanyo milion 237 higa ka higa. Magi koro weche mabiro morochre kanyo nikech tender seche moko otim ma ogirimiti oketi to wacho ni sama okethre cha ma koro obiro kata moro machielo obiro ka kod pek ma mare. Koro gini dong' ne japiny nikech duto te mwandu gin mag jopiny, mwandu ok gin mag ng'ato. Made bed Duale do wuoyo, made onyiswa ni omenda en mar ng'awa. To koro weche ma kamagi onego oket ni bedo makare nikech weche mag port dho wath mar nam chumbi kanyo gin kaka gigo mochung' makare migeno ni onego bed ni kelo mwandu ne piny mar Kenya. To koro kochopo kama koro japiny dhi wito pesa kar mondo mi port mano kel pesa, mano gima koro rochre monego oket aketa weche mag makare kama mibadhi obede olos mang'i makare, duol go mochung' ne kedo mibadhi mondo ochung' achung'a makare oked ne mibadhi. Ok ni mor miwinjo niya okaw ng'ato owach nyinge otere e doho iyudo ni oonge makosa. Mago chalo ketho nying. Koro onego bed niya jogi timo nonro malong'o ma koyudi tiyudo ni mibadhi otimre. Ok ni adier oyud ni oketh nyingi, pesa iwacho ni ok ikaw to pesa to lal, pesa no onge kumodhiye bende ok ne. Kopogore gi mano bende nitiere machinglo moro momako wang'a kanyo e ite mano mar 13. Nitiere kaka tol moro ogajo ng'ato kanyo to ng'atno aneno korwako koti mondik ni education, mano weche motenore kod somo. CBC aneno malo kanyo, exam integrity, mano kotenore kod kuo mag penj. Aneno delayed funds, mago deko, mago omenda, mano chal ma bende migawo mar somo bende sani nitiere godo. Kizito nene yo machal nade? Ma koro migawo mar somo kendo wanya wacho kata ni onya bedo jadito e weche mag somo. Kata ka ok obedo jatend migawo ma koro tolo gawo nikech en ma koro wenge duto te ng'iye weche mag somo gi. Wang'iye weche mag CBC gi weche go mag penj. Penj entie rang'iny mane masani. Weche mosebedo ka wache kacha nitie kuo mar penj, mano bende tol modhi mogaje kacha. Omenda mapok ochopo, mano molewo monego bed ni ichwalo ne skunde, mano ma piny owacho ne chwalo ne skunde pok ochopo, mano bende tol odhi mogaje kanyo. Koro temo mar mondo mi owuog, okaw lwete ma koni, okaw go tol odhir mondo oyud kaka wiye wuok to tame. Kiyudo weche go kata mag mbalariany somo ming'i rang'iny, ineno kanyo kogudu mago ma isidho kanyo, weche osebedo ni seche moko nitiere moko ma weth weth mok chopo e yo makare, rang'iny mar somo ni piny, mago bende ogaje kanyo. Mwandu mag somo bende oket e desk kanyo bende. Magi koro bende bechgi ni malo to gigi duto te koro japiny ywak ne mana migawo mar somo ni gino oridonwa. Mano chal mar wach kanya Kenya kor mgajwang' kinini machinglo ma kamagi to bende nitie nyaka stretch facilities. Ineno kanyo kom onego bed ni nitiere kod tielo 4, kom ma kama odong' mana gi siro achiel. Olengre monyalo mana lwar kinde kata mana sa asaya. Kenya kor mgajwang' kineno machinglo ma kamani inene yo machal nade. Kizito kopogore gi mano, ang'e ni wachiegni donjo e twak mokwongo mane chenro mar piny. Wang'i anena weche matimre e kaunti e ite mar 16. Nitiere wach moro ma bende nwamulo e gazet mano mar The Standard kaluwore kod miyo moro ma bende nonego nyathine mano mar ndalo, ja ndalo achiel, nyathi ma nyadende ma ja ndalo achiel. Miyo ma kama nitiere gwenge mago mag Rachuonyo South e kaunti mano ma Homa Bay. To koro oseyangore nyathi ma kama kinyalo mana yudna ite mar 16. Nyathine ma kama ing'e ni nonego kotimo nade? Nonege, iwacho ni nothung', chal ka gima no drown, like nothung', akia ni nokete ei pi to tho, nyathi ogaga gaga pi, ineno kanyo woman arrested for drowning her baby. Sharon, ma wach ma koro lit ahinya nikech nyadendi ni iwacho ni onego nyathi ma jandalo achiel, tiwacho ni nonyuol, to ka nonyuol nyamrerwa ema nokonye, ema nochwale monyuol kanyo makare. Tiwacho ni kuom seche moko kanyo to koro ineno koonge nyathi, mama nokelo chiedh nade ka gi kacha, tiwacho ni to mama okonyore ni ere nyathi. Koro wach ni noter kidhedhe mago jotelo mag kor gwenge gi, ebo kondo odhi e dala notem rango kanyo, oneno ka weche ok donjne. Koro sama weche ne ok donjne makare ni, odhi omanyo chief. Chief bende koro ka biro ka dayo dho mama ni, mama ni oramo weche ma kamagi ok oyud makare. To koro chief bende oluchore nikech mama ni nigi nyithindo moko 3. Oluchre modhi openjo nyathi moro ni to obedo nade, ni no, no, nyathi noter kanye. To nyathi achiel odhi ogoro sir naneno mama gotieno ka nodhi iko nyathi e puodho kendo iko mana e puoth jirani. Koro Sharon, magi weche malit ahinya. Nitie joma dwaro nyithindo to ng'ato Nyasaye osemiye te to koro ka onego. Aparo ni nonro onego bed ni itimo ne miyo ma kama mar mondo mi yang ni nonego nyathine nikech ang'o? Nikech nyathi iseting'o nyathi kuom thuolo mar dweche 9 ma ikonyori, nyathi ok ja ndalo achiel to idhi ma inego. Onego bed ni itimo nonro dibed ni ne nitiere nitiere gi dangni mar paro koso ang'o ma bende natimore nikech wang'e ni bang' konyruok nitiere mine ma bende kosekonyore nyithindo bende nitiere ga gi dangni mar paro mano postpartum depression. Koro onego bed ni itimo ne nonro makare bende. Onego tim nonro mondo ong'i weche ma kamago dangni mag paro gi nikech adier seche gi biro onyalo bedo nikech ong'iyo ni to koro kwan mamedre na ni to ngima bende omedo matek ma kata nong'iyo ni nyuka mano nyalo dhi miyo nyathine onge. To koro weche mag sukari bodhi malo to ing'e ni nyithindo bende sani dwaro mano ma mile mile koro kata sukari minyandong'ne nya bedo matek. Mama ong'iyo mbele koni to ma koro tek manade ni to koro ok negi iwacho ni Nyasaye nyathi ka nyathi konyuol inyuole komiyo lwete to sama omiyo lwete ni oting'e ape ma Nyasaye omiyo mobiro dak kode e piny kae. Koro ape no emoting'o kata nyuka mobiro madho ni omiyo nyathi kosebiro onego miye thuolo odagi kik nege. Ang'e ni jafwambo marwa Lee Abich e kaunti ma Homa Bay luonwa sigana ma kamano machiegni nikech miyo ma kama bende nosemaki. Koro wane ni kapo nono nomake ma otere kata mana e nyim doho en kum mane ma bende ibiro bed ka ing'adone. Kopogore gi mano weche mamoko ma bende timore e counties ahinya ahinya gwenge magwa mag Nyanza. Wamenyo na kaunti mano ma Kisii wang'e ni pogruok mar paro osebedo kuom gavana mano page 17 ite mar 17. Pogruok mar paro osebedo e kind gavana e kaunti ma Kisii mano Simba Arati kod jaod bura mano ma South Mugirango mong'ere kaka Silvanus Osoro. Inyalo paro romo juma mokalo kama bende niseyo ni dibed ni johera mago mag Silvanus Osoro ema nokelo chochni makamano. Ma nyaka sani gavana seyo jogo eko mabende osebedo ka chwalo weche motenore kod arita ni ok gisebedo ka ging'iyo weche makamagi e yo makare nikech ji 4 manoyudo hinyruok ma koni kod kocha mamoko bende nomak e tipo mano kakelo chochni makamano. Nyaka sani iwacho ni pok omakgi. Ni jogi pok omaki kaluwore kod Arati kaka ne wuoyo kanyo to en wach marach ahinya ka koro seche moko in kod nyasni moro ma bende in kod jopiny nikech Arati kaneno kanyo ne en kod jopiny nowuotho e sub county mopogore opogore e county ma Kisii komiyo nyithindo go kony mag weche mag somo imiyogi bag kanyo buge gik mopogore opogore to jasiasa wadu biro kod kwethne tiwacho ni chako maundu ma koro kelo hinyruok ne japiny en wach mok ni kare to weche wach mag weche mag siasa imanyo ni to rwadh Kisii en dabedo ng'awa nikech Simba Arati osemako kawo wach ni momako to Osoro bende koro neno nang'o ni en bende oneno koromo nikech ma wach mok ochakre sani inya paro kata kane pok watimo yiero ne nitie yiko moro kanyo agwecho nochwer ka koth inya paro kinde chien kur be mana Osoro achiel achiel ni koro weche gi nyalo bedo weche mag siasa imanye kar mondo mi omanye kod lony kod mbola ka gi kacha to koro nenre gima koro imanyo kod adhong' kod agwecho ma ok ber ahinya e nyim japiny ma bende igo ombulu. Wach machielo ma bende aneno kanyo ma bende nomako wang'a piny omer nyakwar Mgajwang' gin mana thoe koni gi kocha koni gi kocha e kaunti ma Bomet mane kar chung' od bura ma Chepalungu bende aneno kanyo ka nitiere jaduong' moro mantiere gi higni 72 ma bende nonego nyakware. Wach moro maliet ni wach nonego nyakware ka bende nosemadho kong'o. Koro akia ni kong'o ema noore nek maket kod mano nyakwar Mgajwang' wach makamano nitiere weche motenore kod counties e ite mano mar 12. E ite mar 18 ka wan inyiewo gazet mar Daily Nation nyakwar Mgajwang' otenore kod weche mago matimore e pinje mago maoko. Nyithindo jopuonjre bende nitiere ite maiye mano mar Daily Nation mong'ere kaka Junior Sport. Isomo anena weche ponono nyithindo ma bende dwaro bedo accountant, jondik buge kata mana jonon buge bende tich ni kanyo mano motenre kaka omiyi paro mopogore opogore gi jolony e weche mago mag omenda. E ite mar nyakwar Mgajwang' mano mar 19 bende otenre kod weche mago mag omenda. Mago weche mag ohala wan ibed ni ing'iyo kanyo. Akia ni Kizito wach mane ma bende nomako wang'i kapok waloro nonro mar gazeti. Sharon, weche to thoth. Weche thoth koro wan ma jopiny nigi gima tiyo matek. Nikech wach ni jabudhe duond ariyo jamiriambo. Koro japiny obed ni obed duol achiel ma wach mogo kanyo en wach makonyo ok wach mogo kanyo dogo tiyo ni ng'ane nowacho kama. To koro japiny kaka wawacho ga nomed mana ting'o kwer motegno ni pesa nitiere lowo. Pur kaka olayo, oganda to magi kaka kothegi ema nyalo konyo weche mag chulo fee ni. Nikech nitie skunde mabo dwaro oganda, nitie skunde mabo dwaro bel, nitie skunde mabo dwaro mchere to magi kitero kanyo nyalo konyi. Wan be koro wakwayo akwaya Nyasaye mondo orie bade ne oganda ma koro odiochieng' ma kawuono wuok tero nyithindo e skul. Weche thoth, weche mag omenda, weche mag wuoth. Bech gimoro moro medre nyaka pencil sani kendo inyiewo 100. Koro Neno kwan- pencil mane wanyiewo siling 20. Aparo macha ne en group of pencils. Niluonge ni HB koso niluonge nang'o? Naneno HB. ka inyalo paro makwar gi marateng' Gi kama. rateng' no. Pencil ma kane in go to pencil ma nyadhi Sani en ahinya. 75 bob. Sani oidho malo. Koro piny lokre aloka kamano. Koro sama olokre, wan bende onego bed ni walokre, watiyo mana matek. Erwa, kopogore gi manya kor Mgajwang'a bende ka niyudo thuolo weche motenore kod weche mag ohala, bende nonro ma bende nochiw kanyo kod Kenya National Bureau of Statistics nyiso ni oganda e pacho ka e kinde thuolo mano mar dweche 11 mano mar higa mokalo. Jok mosebedo ka madho chak, kwan mag jok mosebedo ka madho chak nomedre gi kwan atamalo 5.1. Wachore ni e kinde thuolo mar dweche 11 mano mar higa mokalo Kizito, oganda ma pacho ka nomadho lita maromo milion 730.87, kopogore gi lita e kinde makamagi higa mar 2022 kama oganda nomadho lita milion 695.08. Chal ka gima koro oganda ohero chak. Chak mit Sharon. Chak mit rachar owuok kuom dhiang' ma ok rachar to mit. Omit nikech king'iyo kata roteke mag del mokelo gin mago modhuro makonyo ahinya. To koro kosebedo mamit ni, ok wamed mana pidho dhok, to wabed kod chak. Adila te mamit, Sharon. Aya, nyakwar Mgajwang'a dwa ni watiek kod weche mag tuke, mago tuke mag AFCON ma bende wang'e ni nochakre chieng' Ngeso chieng' tarik 13, mano mar dwe mokwongo. Tuke ma kamagi pod dhi nyime nyaka chieng' tarik 11, mano mar dwe mar ariyo, mano mar higani. Odiochieng' ma kawuono, aneno ka fixtures bende oseketi. Aya, aneno kanyo chakre saa 11 mano ma midhiambo, Senegal biro bedo ka rakre kod team mano mar piny Gambia. Aneno Cameroon biro bedo ka rakre kod Guinea. To nasacho nasiro team mar Cameroon. Koro arito neno kaka team mano mar Cameroon biro bedo ka tugo saa 2 mar otieno. Group D mano ka noromo saa 5 mano mar otieno, Algeria bende biro bedo ka rakre kod team mano mar Angola. Duto te nyakwar Mgajwang' ma bende jofwambo magwa mag weche mag tuke biro bedo kanono ni e yo makare. Dakika en 22 tok saa 1. Kizito, wachni mogik. Sharon, wadwoko mana erokamano. Wadwoko erokamano nikech weche to thoth. Weche thoth, kaka nowacho, break piny ochot, jachien obayo piny gi kwesi. Kineno weche mag nek ka gi kacha, oganda negre, anyuola laro lope. Koro wakwayo mana ni wadog e chunywa, wabed mos, wang'i ngima mar ng'ato kaka mara. Iwacho ni her wadu kaka ihero owuon, to mano kende momiyo wadak kaka kanyakla. Nikech pinyni Sharon koweyi, kata Nairobi ni koweyi ng'ato achiel mondo mi idagi, monyisi ni Sharon, grofni mantie Nairobi gi te, nyamburko mantie Nairobi gi te, meki idago ka, ok ijadak kendi. Ibi nya ringi iwuok awuoka imanyo kuma jowadu odhiye. Koro wadag mana gi kwe kanyachiel, mano e dak. Erokamano ahinya. Kizito, agoni erokamano ahinya kuom mondo e nonro mar gazet mana ka pile pile chieng' wuok tich ka wuok tich. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang', gi kanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard idhi nyiewo. Nasenyisi ni ite ma iye Daily Nation odiochieng' ma kawuono otenre kod weche mag junior, weche motenre kod junior sport, weche mago mag nyithindo mopogore opogore, tije mag accountants bende omed nyaiye kanyo. Bende Standard aneno ka wach momi pek en wach motenre kod thieth kod science. Ka niyudo thuolo nyakwar Mgajwang' bende inyiew. Waselidho ni wasemiyi thuolo makare mar ng'eyo ni oboke ma kawuono oting'o ang'o. Dakika en 23 tok saa 1. Yiena moro mondo mi akaw yo matin, aduog gi twak e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono wamenya anena nek mopogore opogore ma bende osebedo ka neno e ute mago mag Koyugi. Kik dhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Nyakor Mgajwang' dakika en 30 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani warwaki ni machiegni ma en twak e chenro mar Opinye, twak mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgejwang', wamenya nena nek ma bende osebedo katimore e ute mag koyugi ma bende gi dho ngere dendo ni Airbnbs. Nek ma kamagi oseneno ok nyadichiel to nyadiriyo nyakwar Mgejwang', kama bende nyidendni matindo tindo bende osenegi e ute mag koyugi ma kamagi. Inyalo paro nyakwar Mgejwang' juma mokalo sigana ma bende nwasebedo kwamiyi kotenore kod nek mano mar nyadendi mong'ere kaka Wahu ma bende wachre ni nonege e od koyugi gi jal mong'ere kaka Matara. Bende odira ni nochako neno wachako waneno kendo nek moro ma bende notimore e od koyugi kama bende nyadendi mantiere gi higni 24 bende jal moro notimone tim makoch nyakwar Mgajwang'. Nonege mochwe okengo fuondege. Neno kanyo kata mana ka wiye nyaka sani pok oyang kata mana ni wiye ni kanye, ng'a nyalo yango ni nyakono en ng'a nyaka sani bende onge. Omiyo koro sirkande mag gwenge mopogore opogore naneno kanyo ka kaunti ma Kisumu kotelnegi kod city manager e kaunti ma Kisumu Abala Wanga bende koro nochiwo siem ne ute mag koyugi mago Airbnbs mar mondo mi one ni oketo wang' dede mar mondo mi achije mag nek makamagi ofwar ndachgi. Kok mano mane twak ma bende odwaro bedo godo e kind thuolo mar dakika 30 mabiro. Amiyi anena sigana ma bende jafwambo wadwa George Bati notimo mano mar nek mar od koyugi e gwenge mag Kasarani odiochieng' manyoro. Jopiny dhogi omoko kaluwore kod nek mar nyadendi moro e od koyugi manyodesi kod jal moro kar sa 9 mar odhiambo. Kaluwore kod wuon od koyugi no motisi ni Airbnb Rispa Muthoni Maina, okoni tipo mar wang' dede manitie ot machielo nyo omako jalno kadonjo kende kendo ne oyudo bwok kanowinjo wach ni tim turano otimore e ode. Ilikuwa tu jana mchana kitu saa 9 za mchana ndio huyo customer alipiga simu akasema anataka nyumba. Kama tu venye si ufanya tukamwambia pale tenda chukua ufunguo, akachukua ufunguo na akatulipa. Sasa kutoka hapo hatushughulikangi na customer tena. Tunawachanga mpaka kesho saa 4 za asubuhi ndio tutakuja. Lakini leo kama saa 2 hivi yataka akanipigia simu. Akaniambia ameona karatasi za black na kuna bed sheet ya white iko kwa stairs chini, na venye amefuata hiyo nini damu inatoka kwa nyumba yetu. Tukuje tubishie huyo client ndio afungue tueleze nini alikuwa anachinja. Sasa venye tulifika hapo tukabisha afungui. Muthoni koni gin kod nonro mar jalo kabendo lero ni ringre nyano mapok oyangi ne okeng marach ka tiendene kod bedene ne opogi kendo jal manonege no ne ochodo ng'ute kendo dhi kod wiye. Tuko na kila kitu mpaka anaonekana mpaka kwa CCTV akiingia kwa nyumba, kila kitu tuko nayo. Pale alienda kuchukua kwa duka iko na CCTV. Sasa hiyo ndio imetusaidia. Nimeona tu ana kichwa na mkono ziko kando na mguu hivyo tunasaidia nyuma. Yaani kila kitu iko kando kando hivyo tu ndio nimeona. Muthoni koni chal ni joma nokawo ngima nyadendi no notiyo kod gigegi giwegi kaluwore ni otemni mane opedhi otanda mar odno ne ok otigo kendo ne onge kod remo moro amora. Hata hakuna kitu ya nyumba yetu ametumia. Hata venye ziko na damu si vitu za nyumba yetu. Ile taweli amenini nao ni ya blue, si hatutumiangi taweli za blue, tunatumianga za white. Kaluwore kod nek makoro medore e ute mag koyugi ma bende ong'ere kod nying mar Airbnb, jatend obila mag okwach kich ma Kasarani Jimmy Kimari ogolo chik ni onge od koyugi moro amora mibiro yiene tiyo ka ok oketne tipo mag wang' dede. Mtu yoyote ambaye ana operate BNB bila CCTV camera, kitu kama hiki kifanyika next time we'll take action against that person. Kimari bende onyiso weg ute koyugi mondo ne ni gikawo nonro joma donjo e utego koting'o nyaka nonro mag opande maggi. Hakuna siku taruhusiwa kuruhusu mtu aingie ndani bila kuchukua details zake in person. Sawa sawa? Lazima uchukue details za watu wote wausi. Lazima, it's a must. Nek ma kama timore ndalo manok kende bang' nyadendi moro manoyange kaka Scarlett Wahu bende nyocha ne negi e od koyugi moro mar Airbnb e kar dak ma South B buore Nairobi. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' mane kaka chal mar wach na nitiere odirano to wach gimomiyo ni watwa kotenre kod okang' makama en kaluwore kod medruok mag thoye mopogore opogore. Kopogore gi thoye ma bende nene e ute mag koyugi, waseneno thoye mopogore opogore kata mana kelo ni nonro mar gazet e gwenge mag Bondo nitiere jal moro ma bende nonego nyadendi moro ma osiepne mochwo wito nyaka ringre marecho. Waseneno bende nek mopogore opogore ma bende timore e udi kata mana kok gin ute mago mag koyugi. Omiyo kiny ma kawuono wantiere gi jahocho ka Nyakwar Mgajwang', antiere ka gi Daktari Omanya, Dr. Omanya ma bende en jahocho. Arwaki ni machiegni mos jopiny. Erokamano Sharon, kendo wane twak maber nikech mae sama koro Nyasaye omiwa Mag kelo hocho kendo konyo jowa ma ka gi kacha. Erokamano. Ichako higa maber, ang'e ni higani pok wanenore. Eh, higani pok wanenore, higa ber, higa ber saa saa. County na ma Homa Bay be is locked. Kendo weche beyo saa saa. Yes. Omiyo okinyi ma kawuono Dr. Omanya, adwaro mar mondo mi wang'i anena gino ma bende kelo medruok mago mag nek mopogore opogore. Obed mago matimore e ute mag koyugi, obed mago ma bende ng'ato nego anega osiepene kata mana e ode, moko bende waseneno kata mana e hostels. To gimomiyo ne wamenyo ute koyugi, nikech koro ma en okang' mar ariyo e bwo juma achiel ma bende koro nyadendi moro ichak inego kendo e od koyugi. Ang'o ma dibed ni kelo nek ma kamagi? Erokamano Sharon. Eh, en wach malich ahinya kendo piny okuyo ka nek ji negore kodgi koni. Anyalo nyiso nyakwar Ramogi ni nek mwaneno e TV gi mana matin to. To nek gi dhi mang'eny nikech ka chenro mar iluongo ni WHO, World Health Organization, notimo research moro. Ema adwa nang'isi koro iwinji. Ma research ni notim higa mar 2018. Ne wacho niya, achiel kuom one third, let me just read it in English mondo iwinji. 137 women are killed every day across the world by a partner or a family member. The report shows that 87 women were killed intentionally in 2017. Yani nyikeni kata mine 137 inego pile e piny. Koro iyudo ka waluongo nek ma mine ni iluongo ni femicide. Femicide timore koni gi koni. Ma iyudo ka gima lich ahinya kata ariyo mane waneno tok ndalo moko mokadho kae. Iyudo ka gin weche mag hera. Gin weche mag hera, ji oromo e dating site, ka ji oseromo e dating site to kamano kamano aso ji chwere kendo iyudo ka ji dhi pamoja. Koro ma osebedo weche wach matek ahinya kendo anyisi ni sexual violence is the major cause mar weche mag nek gi. Koro an gima anyalo wacho ni nyiminewa nyaka koro nyidendiwa nyaka koro bed jok ma ochung' ratiro kendo nyaka gibed careful nikech abuse kata threats kata intimidation ema iyudo ka seche moko kawo ngima mag joma nyidendigi. Gimoro nitie ka bende iluongo ni infidelity. Infidelity tiende niya in gi jahera mokadho achiel. Seche moko iwuotho ka Sharon to kare in gi ginene awinjo ka Kiswahili moro luongo ka ni mpango wa kando. Koro mpango wa kando ni seche moko emosebedo wach marach ahinya nikech iyudo ka dichuo ang' osefwenyo ni kar nyako cha ne nigi dichuo machielo kata nyako ofwenyo ni dichuo ne nigi nyako machielo, nek wuok ka. Koro iyudo ka seche moko weche gi tek. Gimachielo kendo en gima iluongo ni soft life. Soft life thaga gi nyithinda mag mbalariany kendo mae gima akwongo nyisogi kapok gidonjo e klas. Anyisogi ni soft life, ng'ama dwaro soft life nyaka koro tieg gi dende. Gimomiyo nyaka koro itieg gi dendi en ni soft life en gima idwaro pesa, idwaro ibed jamoko to pod badi ok nyal yani keti kanyo. Eh? Koro iyudo ka ibi fall into prey mag weche kata timbe ma kihondko manyalo kawo ngimani mapiyo. Gimoro be nitie ka iluongo ni stress. Stress ni tanyalo wuoye kendo mana kata the whole day. Stress en gima rach ahinya nikech extreme stress ema osemiyowa gima iluongo ni depression. Depression en dang' mar paro e hali ya juu. Koro depression iyudo ka seche moko an wantie kodi gi uhusiano kata relationship to nitie gik mapaga e pacha. Gik mapaga gi seche moko anyalo keto gi makoro gicha gihinyi nikech a feel ni kare onge ng'ama care to ng'at mantie butani en monego koro oting' mizigo ni. Koro stress kata depression is another thing. Gimoro nitie ka iluongo ni economic hardship. Adier kawuono ngima tek to ji temo mondo survive koni gi koni. Iyudo ka nek moro manyocha otimore nyocha cha, iyudo ka nitie kaka ng'ama nonego janekni ne dwaro pesa ma at one time no transfer kata mana 500,000 ko threaten nyakono ni Ogone jo dalagi sime mondo otim ang'o? Oorne pesa. Nitie jok ma, ma maundu ma kendo en gima nyaka wakemea kabisa. Koro mano nitiere category mar stress koso nang'o? Nikech koro chal ka gima koro jomoko tiyo gi jowetegi e chwalo. Nikech nang'o miyo ni koro okinyi ma kawuono an ka wane iseyuda, kata mana ka iseyuda e online sites kata mana mbui mopogore opogore, to koro idhi mikaw ngimana nikech koro atamore miyi pesa. Ineno gima timore, ka onge kata constitution, chike ok oyie mar kawo ngima ng'ato ne pesa. To ing'e ni nitie jok matimo gini kaka biashara. By the way, kidhi e dating sites go, iyudo ka nitie jok miluongo ni scammers. Scammers gin jok ma dwaro ni oluwai kata okel machiegni mondo ogol pesa kuomi. To pesa ni ibiro gole e yo mang'eny. Chalo mana kaka didi town ka, to ng'ato goyi ngeta. Odwaro ang'owa? Odwaro pesa. Koro iyudo ka nek mane chalo kama, en nek mobedo orchestrated, en nek mobedo planned, opange mamit ni stage 1 watimo kama, kendo stage 1 unyalo biro, wanyalo go mbaka kodi, wachiemo mine ka ang'ama kawaida, ang'ama ber, kamano kamano. Stage 2 koro wanyalo dhi kata mana kendo oko kendo kamano kamano. Koro stage 3 wacho ni ok wadhi wawinji dendwa maber kama. To kanyo ema koro nek dhi ae, nikech ka ng'acha nyocha dwaro mana pesa kuomi. To pesa ni sama koro ok oyude, kata sama i resist, sama itamori ni koro pesa ni ok onyagi, to koro ema nek wuok e cha. Koro obedo maundu kendo. Dr. Manyang'eni, wadong' gi thuolo matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak ma kama. To gino momiyo wabedo kata mana gi twak okinyi ma kawuono en mar geng'o thoe mopogore opogore ma bende osebedo ka neno chutho chutho mago mag thoe mago motenre kod osiep. Nikech ineno ka thothne en mana nyako wuoyi, nyako wuoyi. Kuom ranyisi kwang'iyo kata mana ute mag Koyugi kama bende thoe koro osenene nyadiriyo. Waseneno sigana motenre kod mano. Koro niloso kotenre kod soft life. Akia ni kwacho ni soft life tiende nang'o, nikech thothne nyithindo ma nyiri matindo tindo ema bende waneno kwa yudre matek miwuoro. Neno kata mana Machakos bende nyadendi moro masomo bende osiepne ma wuoyi bende nonego. Bondo bende the same. Osiep wuoyi moro bende nase osiepne ma nyako nosebedo kodabo dile. Ni en gi mpango wa kando moro. Nyiswa red flags kaka nyiri kata mana kaka yawuoyi manego bed ni wang'iyo. Red flag onge degree ma ibo puonje gigi. Gini watimo gimoro iluongo ni life skill. Life skill en kaka ng'ato nyalo dak. By the way, life skill ae gimoro miluongo ni child upbringing, kaka nyathi dongo kacha. Jo Kiswahili wacho niya, ni mtoto mleavyo ndivyo akwavyo. Adieri jonyuol osebedo gi tich matek. Nikech iyudo ka nyathi ithagorigo, koro go gige mbalariany, ochako donjo ginene, e relationship moko, haso ngimane dhi. Iyudo ka kendo koro bedo wach matek ahinya. Koro an gima anyalo wacho ni seche moko child upbringing, watem kaka jonyuol wabed machiegni gi nyithindwa, wamine nyithindwa counseling. But pare niya, you don't need to be a professional counselor mondo ibed gi nyathini piny mondo ikonye. By the way, last time ka nabiro ka nawacho gimoro niya, watimo gima iluongo ni mentorship. Mentorship ni konyo nyathi mondo obed gi life skill monyalo timo go judgment. Nikech red flag namba 1, iromo gi ng'ato e mbui kacha, to kidogo kidogo iridi kode, iluongo nang'o ma Koyugi? Ute Koyugi, onyalo Ute bedo e Koyugi. Airbnb, lodge. Imagine, aromo kodi Sharon kawuono, to kiny wadhi. Yani, it doesn't occur to you ni ng'ama romo go ni, to at last ema romo nade, to en ng'a, to oa kanye, to ochalo nade. Koro aparo ni seche moko nyithiwa wanyalo wacho negi ni kapok imiyo ng'ato chunyi, yes, awinjo ni gimiyo ji chunyi, Kapok imiyo ng'ato chunyi, to none, bede mos, inon ni ng'ani, ong'ama chalo nade. To in kaka Sharon, be in gi goals midwaro ni pursue? Ing'e ni nyaka ibed gi social goals, nyaka ibed gi spiritual goals, nyaka ibed gi economic goals. Kete goals gigi, ma ka ng'ato dwa biro, to donjo e goals gi, ipenjo mana ni to in kama, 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 to unyalo yudo kaka uraim. Ok inyal romo gi ng'ato sani, tidwa dhi gi ng'ano sani, to koro kiny chako Nikech wuotho. irado kode kawuono, kuom ranyisi kata mana kwang'iyo kata mana cases ma bende oseneno kaka mar nyadendi Wahu ma bende nek mare nonene e Airbnb mano juma mokalo. Oromo gi ng'ano odiochieng' onogo no ka gisegolre e mbui, nikech bende tinde nitiere dating sites mopogore opogore e mbui. Tinde dating itimo nade? Nikech chon cha nwang'e kata mana ni minewa, wuonewa Ago gene. between. Nantiere ga ng'at madonjo, ago between, ng'at ma koro loso weche. Tinde waromo kodi odiochieng' ma kawuono, to odiochieng' ma kawuono ni bende mwadhi e od Koyugi, wadhi timo ang'o? Aromo go to yiena. Aromo go to yiena ni osemiyo nyithindwa dhi bedo gi problem mang'eny. Sana sana nyithindo mabiro e mbalariany. Sama nyathi osebiro e mbalariany to odhi ochako odhi odonje timbe mag mahinglo mahinglo. Mahinglo ni tiende niya, nyathi dwaro pesa. Obiro e mbalariany, oneno kaka nyithindo machielo, nyithindo mamoko gi odak. Nyithindo gi loso wigi maber, aseng'ise ni chanuka. Gini timo kama. Koro nyathi cha ka ang' bi wuok kacha ni bi chako timo gimotimono, tema iyudo ka koro ochako rome gi tho. An gima anyalo wacho niya, soft life en gima rach ahinya. Kendo peer pressure ema osemiyo nyithindwa osedonjo e timbe machalo kamagi. Soft life ni nitie buk moro andiko ka iluongo ni Roots to Fruits. Iyudo ni wan kaka nyithindegi ok ging'i gima iluongo ni roots. They just study the roots. The fruits. Gin ging'iyo matunda olemo to ok ging'i ang'owa, ok ging'i mizizi. Mizizi cha gi dholuo iluongo nang'o? Ok ging'i mizizi. Koro atemo wacho negi niya, ni mondo ibed gi pesa kata mondo ibed gi soft life no, it takes hard work. Nyaka iti matek. To tiyo matek tiende niya, janyuol osethagore moteri e mbalariany. Ang'o mamoni concentrate e somo ni ka en 2 years, ka en 3 years, ka en 4 years. So i concentrate e somo ni, then from there ing'i kaka itimo nikech ka ionge badi sana sana Nairobi ka, kionge pesa, tidwaro idwaro life mamalo cha, onge kaka dhi bedore. Koro soft life ni anyiso nyithindwa ni giti matek, gimak gimoro, ka gisemako gimoro to inyalo dago ngima jathum moro awinjo ni dage ngima iyiero. Ka in gi pesa koka inyalo dago ngima miyiero. Geno maro ni nyiwa winjo kiny ma kawuono nikech nyiwa bende mwaseneno ka koro yudore kama tek miwuoro. Cases mag chuo pok waneno ahinya to kata kamano chuo bende onego bed ni bende wachiwo negi paro maliw nikech chuo bende tinde nitie nyaka mine madongo ma bende tinde luorore e sikunde mopogore opogore ka dwa bende chuo matin. Mano adier. Yes, mano adier. Kata nyathi ma dichuo en anena ni seche moko kes gi pok wawacho. To adieri iyudo kata ka mbalariany iyudo ka gin gi mine iluongo ni sugar mummies. Sugar mummies gi gin mine moko ma target mana nyithindwa matindo mantie mbalariany. Gini timore kendo en gima adieri. Tanyiso niya, society kata gweng' kama oaye cha, gweng' kama oaye cha, in kod an ema wanya keto gweng'no bedo maber. Nikech product mar gweng'no en an. Ka gweng'wa neno kobedo maber, kata Sharon gweng'u neno kobedo maber, dikoro ionge ka. Tiende niya, gweng' nigi responsibility. Gweng' ka gweng' nigi responsibility. School ka school, kanisa ka kanisa, family kaka family nigi responsibility. Mondo inyis nyathi niya, mondo ibi mbele kacha kiny ibed kaka mentor Austin moro nyaka tikale step makama kama. To nyithindwa dwaro idho lift. Koro ing'e ni lift ema thigo ka. Ing'e ni lift ka ng'ato oidho to dakika achiel entie malo kucho. Ok gidwaro stairs. Gidwaro ni gidhi ol. Kawuono kiseneno ng'at man gi Range Rover to koro iwacho ni iyuto to kara in moyudi. Sano gimoro timore ka, iyudo ka seche moko ondik ng'ato e tich kawuono. Kondik e tich kawuono odhi kawo loan mar 3 million. 3 million onyiewo gari, onyiewo Subaru. Koro Subaru ni odwa hangaisha go ji, odwa manyo go nyiri, odwa timo gang'o. Ma en life ma nyaka koro bed stopped. Wadak e hard economic times ma ng'ama ok focused to biro wito ngimane kendo mana machuok kamano. Yes. Mana kamano nyakwar Mgajwang' aneno ka ote magi bende nitiere ka biro bedo kasomogi e kind thuolo mar dakika 10 ma bende wantiere godo. En mana ni okang' kata mana thoe mosenene ute mag koyugi bende koro osemiyo dwaro mar chike bende koro nyaka ridi. Kuom ranyisi neno kata mana jatend obila sigana ma bende nyawadwa George Bati nokelo mano ma Kasarani ma bende koro nawacho ni koro ute mag koyugi nyaka koro ket e wang' dede mano mar yango achich mag maundu makamage nikech kata mana kuom ranyisi kineno kata mana mar Kasarani neno ka jago makamano nyaka sani pode imanye nikech caretaker kiwinjo kata mana kaka wach ma bende iwacho. Kata mana kopogre gi mano e kaunti ma Kisumo bende aneno kanyo ka jatend boma e kaunti ma Kisumo mana Abala Wanga bende koro nochiwo milome moro mana ahinya ahinya ne arita ne ute mag koyugi mago mag Airbnb e boma kamano. Ineno kanyo e wang' jowi mari kanyo. Abala Wanga dwaro mar mondo mi weg ute mag koyugi mantiere e kaunti ma Kisumo nyaka gindikre, nyaka giregister kabisa. Giyang kuonde ma utego nitiere nikech moko bende wang'e ni nitiere mopand, mopondo pondo. Kwan ji ma utego nyalo ting'o nikech inyalo yudo ka Airbnb nyaka kata mana en mar bedroom achiel onego bed ni oting'o kata mana ji 2 to iyudo ka koro oting'o ji mathoth. Okenge mag arita e utego gibed gi lesen. Kopogre gi mano bende Abala Wanga wacho ni ochuno mar mondo mi ute mago mag koyugi mar mondo mi obede gi lesen malong'o ma bende inyalo yang ni ma en Airbnb mar ng'a kata mana od koyugi ni en mar ng'a. Bende kopogore gi mano, giluwore gi chike mag boma mano ma Kisumu, giket ler mowinjore, gichwal lipot ewi tim makelo chich kendo giti machiegni gi tend arita mane kaunti ma Kisumu. Bende iparo ni okang' ma kama bende obiro modeko koso obiro e sa mowinjore? Aparo ni obiro modeko nikech ang'eyo kata mana e boma ma Nairobi ka. Ang'eyo boma ma Nairobi ka seche moko ute welo gi ma seche moko timo timbe ma machienglo. By the way, ute welo gi mopand go ema seche moko timbe timore ma kata Sodom gi Gomora ne ber ber. Koro aparo ni okenge gi dhi konyo nikech ka ng'ato osebedo gi lesen, lesen biro nyisowa ni itimo ang'o to in kanye. To bo opuodhi nikech mondo mi opuodhi nitie gik ma nyaka ng'i. Koro aparo ni gima chalo kaka CCTV camera, gima chalo kaka security, jogi nyaka work very close be gi police, apart from the watchman mantie e gate kacha. Nyaka gi work very close with police. To gimoro chanda ka, Sharon, laws mag laws, chike marito weche mag ngima dhano, apano onego bed ni koro irido. Onego bed ni wang'iyo gi nikech aneno ka higa mar 206 206 nitie sexual violence act mono nolos kanyo matin, to naneno ka jobura oyware sana nikech ne iwacho ni kopo ni GBV, gender based violence, kopo notimore to onego bed ni itimo ang'o. Ne aneno ka jofida no propose nonego bed ni ka dichuo machal kamano otimo gima kamano to onego bed ni imake titere e jela e ngimane duto. Koro aneno ka seche moko chike gi pok oridi, to chike to wan go, to be seche moko reinforcement ema iyudo ka rach. Aparo ni jo kata landlords kata jok man gi utegi onego bed ni koro giketo arita makare, giketo surveillance, kendo ng'ato record e buge kacha otimo ang'o kamano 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 to gibedo check. Nikech jomoko bi ng'eni bende ka donjo kata mana e ute mag koyugi, gichiwo details mok en adier. Winjo kata mana ka ng'ato samoro nyinge kaka Jojo Manya kaka in to dhi wacho kata mana ni nyinge Wilberforce kata mana ng'a. Exactly. Nikech iyudo ka onge ng'ama biro nyisi niya, kelnwa ID. To sama ing'e ni kelo ID kata passport, ID kata passport biro define, wabiro ng'eyo kama intie. Kendo kata ma ID no onego bed ni bedo retained kanyo nyaka chieng' mitimo ang'owa. Koro aparo ni jogi onego bed ni rido wechegi. To kopo ni ok orid wechegi, Sharon, aneno ka seche moko pod wabiro winjo habari machalo kama. An aparo ni kaluwore kod an Sharon Ong'a kaka jafwambo, an aneno ni kapo nono ni okinyi ma kawuono an kaka Sharon Ong'a antiere gi jaherana moro ni wadonjo godo kata mana e od koyugi. Ok ni an kenda mawe information mara. Nego bed ni wawe wan duto te, nikech ka koro wan ng'ato tima gimoro, do ineno ka an kende mana we information. Koro en geno maro ni ute mag koyugi biro bedo ka rido dwaro ma kamagi, nikech kinde ka kinde en ga mana information mar ng'ato achiel kende emiweyo. Aparo ni kowe ariyo to kendo bende oyangi e oboke magi, obed ID, obed passport. Ni ma en nyingi to ma bende picha ni mwaneno ka. Aparo nyalo konyo ahinya e timo nonro maket kod magi thoe ma samoro dibed ni nyalo neno. Nikech ineno kata mana thoe ariyo gi, ka achiel moro nyocha okwongo cha, ka dine CCTV obed maonge kanyo, asto gi namba ing'e ni noyudo kanyo, koro DCI could track. Iyudo ka mano otimore nyocha ni pok wamako, pok omak ng'ato nyaka kawuono. Nang'o? Onge kata CCTV manoket kanyo, onge details gi manokaw. Aparo ni it is very very illegal mondo iket ng'ato e od kuyugi ka ok ikawo ang'owa, ka ok ikawo details gi. Ma nikech ibiro timo kamano to kar mana criminal. Ibiro timo kamano to aso koro iyudo case machalo kama. Koro iyudo ka weche tek dhi mbele kanyo. Takeni Dr. Manya kaka jaocho, bende ineno kata mana ka wach mag nek mopogore opogore e ute mag koyugi bende ketho ne ji biashara, nikech bende wang'e ni ute mag koyugi bende nitiere gi medruok, obed e bombe mopogore opogore. To bende nitiere jopiny mayuto gi ute mag koyugi. Biparo ni thoe mopogore opogore ma bende osebedo ka neno bende nyalo duoko ne jo biashara, kata mana jogo eko ma bende osebedo ka timo ohala mago e mag Airbnb. Osekethnegi nying, koro nyalo kelo to moro. Nitie skul moro e chuny boma ka mane nigi nying marach. To nying marach nomiyo kata mana nyithindo noweyo skulno. Kendo skulno karibu nogore piny. Jok matiyo e utegi kata weg utegi seche moko ok dhi mbele maber gi biashara, nikech ka osefweny wechego timore kamano to ibiro yudo ka koro ji be timo ang'owa, koro ok dhi e utego, nikech gino nyalo timore kamano kare. In midonjo kaeni, idonjo maber, ang' inegi otieno. Koro ibiro ka luoro kata kihondko biro bedo mamiyo ohala koro ok bi dhi maber e utego. Yeah. Nikech gimomiyo nawacho kama, kuom ranyisi kata mana kwang'iyo ute mag Koyugi, mano ma Kasarani ma bende noneno, ne nyaka iketo nyaka namba. Kata mana kin ng'at ma wiye long'o bende iparo ni inyalo dok kendo e od Koyugi ming'e ni ng'ato notho e kanyo michak ininde. Ok apar ka Tek. nyalo bedo matek. Tek. Nineno kata mana wuon od Koyugi, mano ma Kasarani, kaka nawuoyo gi lit mathoth. It is traumatic. Trauma tiende ni en gima thago paro bang' kosetimore. Koro ibiro yudo ka gini dhi miyo jogi dhi poteza biashara. Nikech ise invest, inyiewo kitanda kanyo, inyiewo kata mana iwacho ni kombe ma ji bede gi mamoko, to koro ka ng'ato kendo biro bedo chak timo timbe mag maundu ma kamano, ketho ni kata ohala. Asomo ote kaeto wakawo paro mogik Kamano. ma bende inyalo hoyo godo jowa, ahinya ahinya nyiwa, yawuotwa kotenre kod ute mag Koyugi. Kamano. Aneno kanyo e mbui mar Facebook, aneno Adongo Okech wacho ni lit ndi, piny okethore, chon ne ok timre kama. Marvelous Jesse iwacho ni lit, but bende opuonjo joma ohero utego, especially joma nyiri. Doneno ka koro kudni achiel ema to ring'o Kabisa. nikech samoro inyalo mana dhi e od Koyugi samoro mar nindo aninda, kata mana mar timo gik ma ji Ohala ni time- moro, yes. Ohala ni moro. To koro ineno ka koro beda abeda ni koro ute Koyugi bende thoe moseneno, koro ineno kaka koro nying bedo matek ahinya. Kopogore gi mano, asema ne moko kuom ote mantiere ka. Ano Caroline Adhiambo iwacho ni crime increases when criminals are in power. Bende aneno kanyo Otieno Hilary iwacho ni otek owada. Okumu Levinta iwacho ni tek manade. Geno marwa ni en puonj makare ma bende wachiwo okinyi ma kawuono. Kapok iromo gi ng'ato, nyakwar Mgajwang', nyaka ifweny anena nonro mare. Ng'e ni en ng'at machal nade, kite chal nade. Ok ni okinyi ma kawuono irado gi ng'ato, entiere Land Rover kata mana Range Rover, entiere gi rwakruok makare, entiere gomenda, to koro ineno ni an aseyuto. Kok kamano, Dr. Manya dwaro mar mondo mi chiw puonj makare gi wachni mogik ne nyiwa, yawuotwa, jonyuol, jotend kanise, nikech society bende iwacho ni ema nyaka bed ni puonjo kata mana rowere Mano kwatieko. Mano adier. Erokamano. Otena ma jatimoga e mbui pile pile, ajiwo ji, an mana e tichna. Asebedo kawuoyo sana sana gi ojana. Kendo anyiso ojana ni, ojana, onge chieng' ma ngima biro bedo mayot. Onge chieng' mibiro dwaro pesa, aso pesa nyisi niya, omero chieng' an ka koro kwanya. Pesa imanyo. Pesa imanyo gi luya. Gima ber biro koket gima iluongo ni determination and hard work. Koro anyalo nyiso nyithiwa ni watere mos. Waore kendo wang'i mbele kacha. Nikech kok ing'iyo mbele kacha, tidhi yudo ka weche dhi bedo matek. Ng'ato nowacho ni iluongo ni Mahatma Gandhi. Nowacho gimoro kendo gima ber ahinya. Nowacho gimoro ni will power. Yani bedo gi msuso mar ng'eyo gimoro kata dwaro gimoro miyo ibiro yudo gino e sa mowinjore. Awacho niya, sa mowinjore ber kendo delay is not denial. Koro sama in idwaro ni ibed jamoko, idwaro ni drive Range Rover, to pod ionge thochi mar pesa, yani kipesa pod ionge thochi, idhi dware obadho. Aparo ni kanisa onego bed ni koro yawo wach ni ayanga kendo wawuo gi ojendewa. Nitie youth mentorship programs ma watimo mang'eny. Tibiro ka kanisa seche moko ok o focus sana sana e weche jomatindo gi. Jomatindo nyaka koro wakaw waket piny mawanyisgi ni mondo ichop kacha, mondo ibed Sharon moro kata Dr. Austin moro, nyaka ikale kata ikaw okang' ma achiel, ariyo, adek. By the way, gima ohinyowa kendo hinyowa kabisa, naneno ka rawera moro higa moko mokadho nodhi otong'o nyako moro gi lee, nyako matimo medicine mantie 60 Anyalo paro, the mar sixth Moi. year. Yes, Moi University kacha, nyako mane tieko school ma jonyuol osechulo millions of money, aseyudo ni koro nonegi nikech relationship. Aparo ni gima hinyowa koro ahinya en gima iluongo ni relationship ni uhusiano ni wang'is nyithindwa otere mos nikech onge gima ringo. Yes, kotere skul, som nyako, wuoyi som, nikech skundni ema dhi loko ngimani. To kok ikaw skul obedo ni yani priority, top priority, tidhi yudo ka seche moko ngima tek. Wan watimo och kopo ni you are heartbroken. Bi wawuo kodi to wanyisi kama inyalo dhi. Lakini let find a mentor. Ng'ato ka ng'ato omany ng'ama iluongo ni mentor mondo okonye mondo odhi mbele. Bende iparo ni yawuoyi gi nyiri bende onego bed ni tero osiepege mago ma bende koro gidet kata mana gikot ne jonyuol nikech samoro iwacho ni gima janyuol neno neno kobet piny samoro ng'ato ok nyal neno nikech cases ma kamagi iyudo ni ng'ato odhi skul yudo ka nyathini onegi e sikul in ineno mana wechegi e weche mag mbui kata mana e mbui mopogore opogore. Gima nyaka koro watim, wanyis nyithindwa, ing'e ni sama ok wawuoga e gima iluongo ni sexuality, ok wawuoga e relationship, yani gi nyithindwa, nikech wa feel ni seche moko mano ok onego conversation monego bed ni watimo. It is high time waket nyithindwa piny, wawuogo, wanyis ni ka in gi osiepni, kele wang'eye dala. Kele wang'eye dala, wang'e ni en wuod ng'a, to oa kanye, kamano kamano. Nikech sama ok i disclose gini ne jonyuolni, tibiro yudo ka seche moko ka koro wach odhi omaki matek acha, to kata kaka itim koro onge. Koro it is important nikech social relation skills en gima wa learn. To ok inyal learn e school, i learn mana from a mentor. Waket jowa piny, to wawuo kodgi, to wabed gi nyithiwa open, in an open conversation, mondo wakonygi. Erokamano ahinya. To mago duto te nyalo mana timore nyakwar Mgajwang' po nono ni in japuonjre, in rawera, in janyuol, kintiere thuolo gi nyathini. Dr. Austin agoni erokamano ahinya kuom puonj gi jip makare ma bende ichiwo ne jopuonjre, rawera, jonyuol gi jotelo mopogore opogore e pacho ka. Ang'e ni sama ong'adwa lakini wabiro bedo kwa keli kendo thuolo mabiro nikech waseneno ka thoe mopogore opogore timore e pacho ka. Kopogore kata mana matimore e ute mag koyugi, e delni mopogore opogore bende waseneno thoe, donge? Kamano. Erokamano ahinya. Kok ma nyakwar Mgajwang' aneno kanyo ka saa 2 oseromo e wang'e. Manyiso ni saa 2 koseromo chenro ma bende onego bed ni donjo bang' ma en chenro mano mar Kaka Wanene. Aneno ka team mar Kaka Wanene bende oseyuoro e studio ka kotelnegi kod Victor Makajuma. Yiena mar mondo mi akaw yo matin mabiro en chenro mar Kaka Wanene ma bende chako saa 2 nyaka saa 4 mano mar okinyi. Mana tayo chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Rituru masani. Meher winj gima nyisi, manavno pod ngima. Ng'ano no ok otho. Chal ni chieng'no en gi hawi. In we chanda, kata kamano sani pacha nitie wach baba gi wach nyaminwa matin monego bed ni wan sani. Baba, bende in yiero mtoka ma an godo ni? Nyathino. Mama Meher, winj ane. Mtoka mara ni dhi mos ahinya. Chal ka gima mtoka ni okethre. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura Magajwang' sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vic wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Ikri ne wuoth makende mar Mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Chieng' tich adek ka tich adek, en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiro ga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bari. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwar Ramogi Ajwang', piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, an ema an first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi ni ok inyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P for Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, ei, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Dakika 12 kende tok saa 2 mar okinyi ma kawuono dwe ndalo 15 dwe mokwongo higa manyien mar 2024. Kamoro amora ma intie nyakwar Ramogi Ajwang' warwaki ni machiegni e chenro ma Kaka Wanene. Wantie kod weche buora ma bende wadhi goye mbaka. Kaka pile wakwayi ni ibed machiegni gi nyakalondo mari kata tipo mari. Ine weche ma nyalo mi ibed kod paro molokore kata paro manyalo konyi e gerruok mari gi gerruok mar piny kokalo kuom chenro ma Kaka Wanene. Mae TV kende e piny luo mangima gi Kenya mangima ma bende mulo weche mamulo ngima oganda jo Kenya. Nyinga en Otieno Makajuma kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang'. Wantie kod yawuot luo ma wigi otimo jere ma bende biro konyowa kolo moko kuom weche ma bende waiko ni okinyi ma kawuono. Yiena mondo akaw thuolo mar rwako wuod Tsunami. Nyingno jomoko manok kende mong'eye. George Bati. Erokamano ahinya. Erokamano. Iparona ndalo manene. Nyingno ing'e ni en kiluonge kamano to Juogi, atugo juoki. Itugo juoka. Koro juok kaka wanene koka dwa olore ka bang'wa omiyo jakromo gi bed abeda stand by nikech weche koka biro. Erokamano. Erokamano ahinya. Bende wan kanyo kod nyakwar Perez Ken Muga himself. Kapok iwacho, dak awinjo kiwacho Daddy Cool. Oh, Daddy Cool wuod Tsunami. Tsunami. Yani Tsunami, Suna, Migori. No? Correct. Koro mano Tsunami. Mano ng'ama riek. Mano wuod Suna Migori. Erokamano ahinya. Angima. Antie maber Nyasaye orita. Mana in. Perez be ngima. Okay. En kiwacho nyakwar Perez to Perez no be nyakwar lose wiye. Erokamano. Entie maber. Erokamano. Aneno ka koth gowa Nairobi. To iwacho ni koth en gweth. Kata obed nobiro gachiel ariyo adek moko. Ogwa to onge gi puothe koni mopuro. Jomoko chike inyaka kata ti kode e yore mamoko. Erokamano. Jodongo machon nong'e chiko koth, moko nong'e chunge. Fred. Oyawore gabna. Oyawore ahinya. Iriekona ni moko gin photocopy ne ma original. Gin agina gavana kapok abiro, lakini kasedonjo to koro anie gavana. Mose jopiny rwak. Erokamano ahinya Victor. Erokamano. We amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono. Kawuono adwa chiwo mos makende ne jowa ma jolupo e dho nam kamoro amora ma gintie e chulni duto mantiere kichako Ringiti, Remba, kuonde te dho nam te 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 te. Kawuono wadwa miyogi special kata mos makende nikech ing'eyo ni kinde duto iyudo ka giketo nyakalondo mar Ramogi to kata joma ntiere e simu bende iyudo ka e dho nam kama gintiere kendo wasebedo ka wayudo mosgi ka giwacho ni kaka wanene ema gichako godo odiochieng'. Kamano Victor. Erokamano ahinya. Jomadongo ka wachako chenro kaka pile, George Bati abiro kwayi ni wachnwa gimoro achiel misebedo kiluwo maber ni, gimoro achiel misebedo kiluwo mabende rachni ahinya kaka jafwambo gi keyo. Victor, erokamano. Wach ma aparo ni asebedo kaluwo ma ok omora ahinya. Samoro ok omul ogandawa ma Kaluo. Ting'e ni gima timore e Kenya, Kenya otudore. En wach mar singo mag sirikal e weche arita to pod ok gidhi maber. Odiochieng' manyoro, japuonj moro noneg e gwenge mag Baringo kocha. Ok en gima kare. Ing'e ni sani piny thuthni, nyithindo dok e skul, geno mar jonyuol gi nyithindo en ni giyude rieko manyalo biro konyogi e kinde mabiro. To kiyudo ka jomaundu medo dhi nyime kendo koro gigeto nyaka japuonj manowuok mana e skul maonge gimoting'o e lwete, onge gi ligangla moro amora, nyiso ni sirikal koro nyaka ng'e ni gini ok en gima itugo godo. Gikaw singo mar keto arita makare nikech ma gima gichamo muma ni gibiro rito ngima kod mwandu mar jakenya. Kapod magi timore higni 60 nyaka ne wawuog e loch mar jowagunda, ok en gima kare. Maber ni? Maberna en ni oyaw sikul, geno nitie. Geno nitie. Nyithindo nigi geno ni ka gidhi mbele to weche biro bedo maber. Familia be nigi geno ni ka rieko obedo to ngima biro lokore, gweng' biro bedo gi taya. Somo e taya mar piny. Ken. Kamano. Maber ni gima rach ni? Achak gi maberna. Ne wan e sikuku kendo wabedo gweng'. Amor kaneno ka gweng' dongo masani. Kidhi e gweng' machalo Kadongo karwa kacha, ineno ka dhano gero udi. Ji oseng'eyo nyaka ni koro inyalo bedo gi thuolo mathin mar lo tigero ot mar orofa kata 1 2 3 moko tiyudo kiwe thuolo minya timo gimachielo. Ing'e ni chon ne wagero mana landi moriere mochomo tung' to tung'. To gweng' dongo ma king'iyo ka gweng' rieny, midusa dhano gedo maka gi kacha, dhano keto mwandu maka gi kacha. Nyicha adhi alimo kama nyicha engineer midusa Omondi Fredrick gini gede yo Kadongo kucho. Iyudo kata ka kit lony mag gedo masani timo gweng' nyisi ni wago okang' e gweng'. Machielo manomora en chal mar duoko mar penj mar KCSE kaka ne jopuonjrewa ma Kaluo timo. Ahinya to koro skul ma Mara mane wane kod Fredrick Ogweno ne en bocha goto teng' ne gitimo maber kabisa. Kendo ang'e ni motelo kacha ne nitie ywak kaluwore kod kwan mathoth mar jopuonjre mane nitiere. Wang'e ni kinde mane watimo penj, watimo penj kane wan ji 70 gi wiye. To sani naneno ka gitimo penj ji 200, nyithindo 250 gi wiye. Koro nyisi ni pek osebedo ka nitie korka bedo gi kwan jopuonjre mathoth e skunde, ahinya to mago ma jopuonjre dhi to duogo kata midhi e ogalko go. To kata kamano ne gitimo maber. Kendo kata skunde mamoko machalo Wang' Apala gene, Asumbe gene, skunde otimo maber nyaka moko ma ji ne ok ong'eyo. Ma skunde mitieko gi mix. Ing'e ni skunde mitieko gi mix ji kawo ga ni gin agina manywanda. To marach ma kaka Bati oselose no, gin thoe ma koro osebedo ka neno. Nyoro ne watimo sigana, kane wapogo sigana kar sa 9 odhiambo. Ochuno ni koro ji te kiwe Nyambaga, joma ne nitie e newsroom duto, kila ng'ato ne timo story mar kata sigana mar tho kata nek. Ang'e ni achiel ma koro ji wuoyo ahinya en mano mar ute koyugi miluongo ni Airbnbs. Mange ni okelo mbaka mamit kod mbaka maricho be. To gima nitie en ni mana kane iwinjo kobila cha wacho Roysambu ni koro nyaka waket okenge makare mag rido kuonde ma ji jotie kokalo kuom yore mag kodesa machalo ute mag koyugi go. Mondo kik wabede kod timbe moko nikech samoro nitie lang chunje moko mosewuok ma gin remo ema dung' negi mamit. Remo ema samoro mit negi. Koro kapo ni waneno matut to waketo arita makare, to apani wanyalo kelo lokruok e alworawa. Erokamano, erokamano ahinya. Fred, maber nigi marach. Yiena mondo achak gi maber na Victor. Kendo akawe mana gi kama nyakwar Peres Ken weye godo. En duoko maber manyo owuok ahinya ahinya e sikunde ma Kaluo. Kaluwore gi duoko mar penj mar klas 12 mancha nowuok juma mokalo. En ne waneno ka sikunde mang'eny kendo ne otimo maberie mokalo chiegni Kaluo mangima kata mana Nyanza mangima. Maparo ni en puoch gi pak ahinya ahinya ni sikunde manyo otimo maber kendo noketo results maber kuom higa achiel mokalo Victor. En gima ber nikech kane wang'iyo kopogore gi Kaluo to ne waneno kuonde mamoko ka jonyuol odhi kendo golo head teachers e klese gi. Magi gik ma kamoro ne waneno chien kacha lakini ne ok waneno timbe gi Kaluo. Koro mae aparo ni ok en gima yot ahinya mondo mi ine results machalo kamano. Jopuonj mane oketo tich matek kendo jonyuol ma bende nyo otimo oketo tich matek ka gi support nyithindo kendo gi sikunde gi. En puoch gi pak. Mana kaka Ken wache an bende achwal puoch ma pak ma special ne skul mar Got Rateng' nikech ng'eni wacho ni charity chakore dala. King'iyo results manie Got Rateng' post kendo nyoro kanyo watudore gi principal to koni nyo giyudo okombe ma nyiso ni county schools mantiere Nyanza mangima ncha ne gin namba achiel to bende ok mana Got Rateng' kende sikunde wa duto tetete manyo otimo maber. Victor, karawie wach marach aparo ni kendo otenore mana gi gima Ken wacho en thoe ma oyaye ma waneno pacho ka. Ing'e ni jok matho gi ok gin gwen, magi gin dhano. To malich moloyo ma naluwo jumani Victor en wach manyo otimore Seme kama wayudo ni ng'ato nyalo chiwo oboke mar jumbe 2 monyis ng'ato ni onyis ng'ato ni wabiro ka ok imiyo omenda maromo kama to wabiro negi. Tiyudo ka lipot ma kama ochwali e sitend obila ma gima itimie onge ma giko jomaundu gi bi maneg ji ma nyaka sama wawuoye ni onge ng'at mosemaki. Gima miyo ma bedo malit nikech wan e piny man koda chike. Victor, wasegoga mbaka gi pile ni king'iyo sani ok inyal bedo kata mana janjore ok nyal bedo gi bunde moro e gweng' mobila ok ochopo. To king'iyo kata mana kaka ipedho jokong'o e kor gweng' mobila gi tetetete ka giwinjo awinja much kong'o e pelele moro to gidonji. Ere kaka ng'ato nyalo chiwo oboke matiende ni jogi gin jok ma helpless chalo gima koro wan e lwet nono, e lwet nono e pariah state, a failed state nikech jukumu mokwongo mar piny owacho kapod ok otimo gimoro amora Victor en neno ni jogweng' kata jopiny nigi arita. Jopiny nindo ma nindo nyalo terogi. To king'iyo gwenge mag Seme sani ka gi lipot manyo waneno gi gik mawuok kocha ni nyaka obila bende pod ok owuok mochiwo lipot nono chiegni juma achiel bang' gima kama nyocha ne timre. Koro aparo ni en yom yom mamae aparo ni kuom sani onego bed ni jotend obila motelo ne obila e gwenge ma Seme sani ok onego bed ni ofis. To bende ok onego migi amiya transfer nyaka koro gibed accountable. Nikech jok mowito ngimagi ka kata koro gichiwo excuses onge kaka ngimagi biro duogo. To malich moloyo Victor katieko gi wachno en ni nyaka sani nitiere jogweng' bende ma pod nigi luoro ma ok nindi kani iwinjo kaka jogweng' wuoyo Seme kocha ma ok nindi nindo ok ter nikech moko oseyudo buok moko kata moko bende oseyudo siem machalo kamano. Aparo ni en okang' ma nyaka kaw. To mogik Victor en adwa chiwo mos makende ne osiepna miluongo ni Samson Opiyo ma en chairman mar CDF Embakasi West manyo owito min gi e gweng' ma Kano. Gitiyo tich maber ahinya kendo aparo ni ibi kow min gi chieng' Friday ni mabiro e gweng' ma Sidho Kano Mikiria. Ka ok kamano to aparo ni wabiro dhach maber. Erokamano ahinya. Nyakurango Ajwang' piny karu to oru mana kod mage. An ma osebedo malit mokalo en tim moro ma koch maber wasewuoyo ndalo mang'eny ahinya. Janyuol king'e ni japuonj ok puonj nyathini maber, kaw ting' ipuonj nyathini iwuon mok itere e skul. Osebedo gi marach ahinya ka kuonde moko iyudo ka jonyuol ogangore kendo bago ng'anyo. Dhi golo japuonj e lep lep e skul e wang' nyithindo. En ranyisi mane kaka janyuol miparo ni keto kuom nyithindo ma gin jopuonjre? En tim marach ahinya, en tim ma bende wakwedo kaachiel kod timbe mag njore ma wadwa medo e piny Luo nyakwar Mwajwang'. To maber ahinya en yawuot Luo gi nyi Luo ma chunygi olendo, ma Nyasaye ogwedho gi gimoro e ofuku margi, ma sani koro wuok oko mar chiwruok e siro nyithiwa ma koro kuonde moko moko kendo ok ong'eyo kaka dang' gichak form 1. Kata kamano ne gikonyogi. Yie mondo akaw thuolo mar goyo erokamano ne George Ogalo Oner, Jakowino, kuom okang' manye kawo mar konyo jopuonjre malao na 700 e yoregi mag somo, nikech somo e taya maloko piny. Ka ok kamano nyakwar Mojwang' e weche mag somo podi chal ka gima midhiero gi bagni mapek okwako chenro mar somo e Kenya ka mangima. Tinende jotend sikunde madongo mag sekondar ywak ni kata mana pesa ma sirkal osebedo ka golo kaka nosingnegi juma mokalo chien pod ok gineno nyaka kawuono. Ma timore ka jopuonj mag JSS bende osebedo ka bedo kod ng'anyo margi ka gidwaro ni sirkal gikone koro kaber to ndikgi e yo ma ongirore. Magi ni mana moko kuom midhiero ma chal ka gima okwako sekta mar somo. Ochomo kanye? Orie kanye? Koso bagni po nitiere? George Bati. VOJ bagni nitie e sekta mar somo. Ma biro nikech samoro adiera bedo maonge. Ng'eyo ne kidwa thiro piny to mul somo. Kae kama bro yude joma dongo piny to kae kama bende bro yude telo. Ng'e ni piny Kenya kochakore to ne wacho ni nitiere gik moko adek mane inyalo mane idwa ni kedgo ne en tuoche, ne gin weche mag fuwo to kod dhier kata chan. To nyaka kama wanchope sani pod wachalo joma timo watemo watemo manyo kaka inyalo ked kod fuwo. Ing'eyo ni sama nyathi osedhi e skul, singo ka sirikal ogolo to janyuol chunye bedo gi fuong'ruok. Kata ka samoro ne odwa ni omany mondo okow nyathi to koro ok omany nikech ong'eyo ni sirikal osewacho ni osegolo omenda. To kidhi kacha tiyudo ka koro japuonj bende samoro odong' gi lwete. Nyithindo odhi skul gidwa chiemo. Skul dwa ni oriemb chenro mage. Nitie joma notero mwandu ne sikul mowinjo bed ni chulo. Gin bende gin jonyuol samoro ma nyithindgi dhi kamoro mowinjo bed ni gitere school fee kata gima chal kamano gidwa konyore. Tiyudo ka magi duto koro bedo ni gin gi ng'ikruok. Sirikal kawacho ni gisegolo bilion chiegni 32 ma opogi e kidienje mag primar, junior secondary kod secondar mamalo ma kata miluongo ni ma koro wan godo sani ma bende dhi rumo ni. To jopuonj madongo piny kucho to wacho ni gin pok gineno pesano. Nyiso ni nitiere kamoro ma koro wamis, wamis. To ka onge adieri, ka onge gima oriere tir ma ng'ato nyalo wuok godo wacho ni adieri pesa no biro, biro to tin, kata tin to tin biro to biro. To iyudo ka nitie kama inyalo chak godo. To ka pod oonge, iwacho ni entie to oonge. Jogi wacho ni wasegole, joka wan pok wayude. Koro ipenjo ni ng'ama ni kod diere ka. Adieri nyaka chi obed maler. Ma nyocha owachi gi jatend migawo e kinde ma nyocha ogolo duoko mar klas 12 KCSE ma higani Uasin Gishu kocha. Omiyo wane ni waketo adiera kuom gimoro amora mwatimo. Ing'eyo, ka sirikal wacho ni gikedo gi mibadhi, VOJ kata mana wacho miriambo owinjo bed ni ikete kaka wach mar mibadhi. Nikech Mibadhi ok en iketo pesa kende. geno ne ng'at ma owinjo bed ni yudo gimoro to koro gino onge. So nyaka wabed gi chapter 6 mar piny mar katiba mar piny Kenya wacho ni ji nyaka bed joma obidhore. Bidhruok nyiso ni nyaka ibed ng'ama jaratiro e yore mitiyo godo gi mwandu mag jopiny, nyaka ibed ng'ama wacho adier koket teko mar tiyo kod mwandu mag jopiny e lweti. To waseyudo ka magi bedo manok. Nyiso ni jotendwa mathoth, ok mana josiasa kende, jotendwa mathoth mag piny owacho ok ochopo dwaro mar kidieny mar auchiel mar katiba mar piny Kenya mar bidhruok. To ma kodonjo e somo ok wan maber ahinya Victor. Wach mar pesa madeko mikono e sikunde ne achiel mana kuom midhiero ma chal ka gima omako sekta mar somo, chal ka gima pap iye onjawore, somo iye onjawore. Ken Muga, jopuonj mag JSS obedo ka nie ndara kendo chal ka gima lwasi margi mar tich bende pod ok olos maber. Wachomo kanye kaka piny Kenya? Mana kaka Bati kete no, ing'e ni kinde ma iriambo kata miwacho report mopogore gi gima nisesingo kata ma itimo gima opogore gi gima nisesingo ne jopiny, owinjore bed ni japiny mokwongo chako kawi kaka jalno ma ok oromore kod tich. Nikech achiel kuom gimidwaro e bidhruok mar tich en bedo jaratiro. Emomiyo wawacho ni kata mana chenro mag yiero idwa ga ni obed ma uyanga, ma ratiro, ma adieri, onge miriambo e iye. Nyicha awinjo ywak manyicha nogol kod kweth mar Azimio kane wachako higa, kane giwacho ni sirikal oserem ma ok ochiwo ne skunde omenda. Nikech king'iyo ni wayawo higa ka wan gi gope mane owinjore bed ni ichiwo e hik omenda mar 2022 2023 modhi molak nyaka sani pod ok ochiw ne skunde. To wadonjo e higa giko omenda mar 2023 2024 mano ochakore e dwe mar abiriyo higa mokalo. Koro nyisi ni pek nitie nikech ing'e ni ahinya to skunde ma mogeno kuom omenda ma sirikal chiwo eka mondo mi gibed kod dongruok. Nyisi ni japuonj maduong' mar skul biro yudore kama koro moro noyudore ma koro isembe ka lee kigole e skul cha nikech samoro janyuol be mantie pacho to ok ong'eyo ni nitiere pek moro ma japuonjni nigodo ma mana malo karidore piny. Japuonjni Pok ooro omenda mowinjore bed ni ichwalo mondo okony godo jopuonjre. Kaka jopuonjre nyalo chiemo onge, kaka onyalo chulo jopuonj nikech sani bedo ka samoro kwan jopuonj madibed ni nie skul be samoro dibed ni samoro nok kipimo kod kwan mar jopuonjre manitie. Nyaka obed ni en gi kojolo moko kanyo mowinjore bed ni ichulo. Magi jowa pok ochulo. Gikone iyudo ni samoro duoko kata mar skul biro bedo marach. To ka duoko osebedo marach, janyuol kuma entiere chien kucho wacho ni japuonj maduong' ok ita skul e yo makare. Kata samoro nochako ot moro to ok otiek gere nikech ing'e ni pesa odeko ma ok obiro. Kiny iwacho ni kata mana choo manogero kacha dong' ochamo pesa orumo pok otieko. Iwinjo ka mano kaka midhiero koro dolore machop kama koro bedo matek nikech samoro japiny mantie kuto ok ong'eyo pek manitiere. Nikech sirikal kosebiro moselando ni gigolo bilion 34 chien kuchocho janyuol kata ng'ato ang'ata mawinje wacho ni ah dong' nyicha oseornegi pesa. Kikawo bilion 34 ni mipoge ming'inje ne skunde duto madware gidhi dong' ni giyudo pesa adi. Nikech sani kane wayawo higa ka sirikal nigi gop skunde maromo bilion 87 mano kiriwo nyaka gi mane orem ma ok otim e hik omenda mokalo. Nyisi ni kikar igolo bilion 34 michiwo ichalo ng'ama okawo pi moro matin to lwar ei nam. Kata ikawo okombe moro achiel mar pi to iloko ei nam. Nyisi ni olwar kamoro nono nikech onge pek molwar godo e skul kanyo. Ka japuonjre ka japuonjre owinjore bed ni iorone maromo siling 22,000 gi wiye, to iorone japuonjre 4,000, owinjore bed ni ochamo mano, owinjore bed ni mano ng'iewo ne buge motiyogo, owinjore bed ni mano ng'iewo chok mindikogo gi gimoro amora ne japuonjre ka japuonjre ni. Japuonj dhi timo nang'o? Kiny japuonj achiel ni joma nomiye mwandu, omiye chiemo, omiye gik moko mitiyogo e skul miluongo ni suppliers, jogi be koro oketo okete ma ka gi ka. Nitie kata e kaunti ma Nyeri nitiere suppliers moko modonjo ne skunde 10. Skunde odonjnegi nyaka. Ting'e ni king'iyo ka pek pod odong' ne mana japuonj maduong' mar skul. Nikech kiny ibiro winjo kigolo onyo kisiemogi matek ni kik riemb nyathi moro amora kadhi pacho. School fees becho koro omedi iyudo ka japuonjre koro moko inyiso nyaka nodhi gi 60,000. Nikech japuonj oseng'e maber ni koro kata ang' wawe mok wakwagi mang'eny to kucho bo kornwa. Koro wadi jonyuol ka mondo omiwa mondo nwang' kaka wanyalo dhach. To chik boa malo ni kik iriemb nyathi moro amora. Kik gol nyathi moro amora e skul. 100% transition dwaro ni mondo 100% kaka uwuok e skul primary chak udonjo e secondary, kaka uwuok e form 1 kaka udonjo e form 2 kaka udonjo e form 3 kadhi nyime. Koro nyisi ni gini osenjawni. Osebedo kama koro iye tek ma kapo ni ok wawuok oko mwagoye nduru mana ka nchi iwinjo kane kweth ma kwedo sirikal wacho niya en ting' mar jonyuol mondo owuog oko mondo owuo. En ting' mar jogo mochung' kaka riwruok mar PTA mar jonyuol no, en ting' mar board mar skunde mondo owuogi, en ting' mar riwruok mar jopuonje mondo bende owuogi. Nikech ang'e ni seche moko bedo matek ne japuonj maduong' loso nikech koloso to iywane kad machielo cha ni bing'e ni osachi wan wan go ka. Koro iyudo ka samoro bedo negi matek loso. To riwruoge mag jopuonj gi bing'e ni chopo kama koro bedo negi matek loso nikech samoro nitie moko manokaw moban moket tenge. Koro ng'isi ni un koro mae kaka utiyo, un koro duondu ni piny ka. E koro weche osebedo matek e migawo mar somo ka. Ang'e ni pod nitie mathoth minyalo wach e iye kanyo to mar omenda no to en achiel kuom gigo ma koro sani okelo pek. Erokamano ahinya. Ne jopuonj madito mag sikunde ma bende winjowa okinyi ma kawuono, unyalo oro ote kata kik iwachnwa nyingi. Iwach ni in japuonj, wabiro some e yamo ka nikech wang'eyo kaka piny samoro ringo. Wang' ka wadhialo nyinge kor yamo ka, to kamoro ok nyal bedo maber ahinya. Mak mana kiore ote ka, kata kiwachone nyingi to nyingi to ok obi somo ne jopiny. Obiro mana wacho confirm nwa ni to bende pesa osedonjo koso pesa pok odonjo. To ukonyoru nade e yor rito nyithindo ma sani jonyuol okete lwetu? Jo form 1 nyaka form 3, jo form 3 nyaka jo form 2 nyaka form 4. Jo form 1 donjo kawuono ka sirikal wacho ni joma ne otimo penj higa mokalo chien ma nojo klas 8 milion 1.4 nyaka dhi sikunde mag sekondar kochakore kawuono. Fred, wach mar pesa ni en achiel kuom midhiero momako sikunde mag piny owacho. Joma nigo tero nyithindgi e private schools. Ja Kenya mano an kod in. Kaka ne wacho ni wan e lwet nono. Chal ka gima wan e lwet nono. Jopiny nie lwetgi giwegi Victor. Wach mar somo ni en gima ka wawache kae Victor to nitiere adieri moko ma koro nyaka wamulie ma samoro jopuonj ok nyal losie. To wan koro nyaka wawache awacha kaka en. Maduong' mantiere ni nitiere crisis maduong' Nitiere midhiero maduong' e sekta mar somo pacho kae. Nikech ka waweyo kata mana wach mar capitation mar omenda mane onego bed ni piny owacho tero e sikunde ni Victor, tibiro yudo ka kuom thuolo mar higa 2 mosekalo, higa 2 3 4 nyaka ncha ne wach mar CBC ni chakre. Nyaka ncha ne wach mar wach mane government dwaro ni wabedo gi 100% transition ni bedi, tiyudo ka sirikal ne ok odhi oketo okenge malong'o mane onego bed ni giketo seche ma giwacho wach mar 100% transition. Mae momiyo nineno ka ninyisogi ni to sama wawuoye wach mar 100% transition, kilese bende oger. Nitiere gik ma ing'iyo rang'iny e piny mangima manyisi ni nitiere quality mar somo madhi nyime e sikul, Victor. Nikech ing'e ni sikul ok en kata mana jela, Victor, nitiere kwan ji monego bed ni betie e jela maluwore gi international standard. King'iyo international standards mar kwan nyithindo monego bed ni bedo e klas, onego bed ni nyithindo 25 ema bedo e klas ka klas. Kenya ka e standard marwa ncha ne obiro gimoro around 40 to 45. But mak mana ni sani kidhi tidhi yudo ka nyithindo chalo rombe mool e kul. Ma gima ni kanyo en congestion. Koro ipenjori ni to somo mane manyalo dhi mbele e okang' machalo kamae. Kapok ibiro kata mana e wach pesa, Victor, iyudo ni skunde gi onge gimiluongo ni enough facilities manyalo konyo nyithindo gi. Kuom ranyisi, kiyiena, katimo ranyisi gi skul mar Got Rateng', nikech sani gimine ni wacho mawachore ni 1.4 million nyithindo madhi mane otimo KCPE ma koro sani dhi ang'o? Dhi e form 1. Nyithindo gi ool gi karumbi. Ministry ne kawo akawa nyithindo to dhira dhira dhi e sikul ma ok ging'iyo ni to sikunde ma gidhiye gi. Number 1, be gin gi classes moromo. Nikech mae ma koro miyo nyithindo moko dhi somo e tie yien. Tie yien ni koro idwa nyisa ni laboratory mane ma nyathini dhi bedo godo e tie. Gik ma wawuoye gi ok gin lek aleka, gin gik matimore sama waloseni. Kuom ranyisi skul mar Got Rateng' kende, form 1 omi nyithindo maromo 860. Form 1 kende. To sikund cha kuom ranyisi ne wan kacha ken ong'eyo. King'iyo kata mana facility mantiere, to mano kimedo to nyisi ni skul dhi bedo gi nyithindo chiegni maromo 2000. To king'iyo facility kata mana pap kama onego bed ni nyithindo gitugie kata assembly kama gichung'e, gidhi chalo nyoyo moyieki moketie sufuria ma koro ng'iyi kama nyithindo gi kata kama gidwa chung'ie kende. To mae ok Got Rateng' kende, skunde te mantiere e Kenya mangima. Nyisi ni to jok mantiere e ministry mar education malo kae kama gibetie gi. Bende gidhi e ground ging'iyo ni sikul nigi klese adi. Gik machalo laboratory ma nyithindo timie somo mag practicals. Gik machalo library. Nyithindo maromo 1000 kata maromo 2000 3 gi kidhi ichoko gi e skul moro matin. Kata bed mana ni skul duong' to onge facilities mowinjore, somo dhi mbele nade, Victor? Ing'eyo ni gima timore, nitiere kata mana e mbalariany kae, chik wacho ni mondo mi mbalariany bed chartered, nitiere eka mag lowo monego bed ni gibedo godo. Tiende ni nyithindo gi kopogore gi somo, to onego bed ni weche mag tuke, kech magi gik ma CBC nyo wacho ni nyayo, weche mag talent ka. Onego bed ni ka nitiere jogo ma samoro dwaro weche mag lendo to ginyalo nwang'o gige madhi gi weche mag media gi, jok ma samoro rembgi ni adhula, to giyudo ka nitiere pewe. Nyithindo 2000, Victor, e sikul man gi pap achiel. Pabni nyithindo gi nyalo tugie nang'o odhiambo donge ka koro gik sa break sama oolgi to ng'ato ka ng'ato manyo mana kama dong'adi e ng'ute kende. Tiende ni gichung' to gik ma wawacho gi gin gik mantie. Kibiro e wach mar ariyo, Victor, tibiro e cost mar education. Sama wawuoye ni gima jonyuol winjo pek. King'iyo kata ka sirikal ne pod okoro we wawe mar mabalang' mar piny owacho cha. Cost mar education, nengo somo pek sani marach mok nwang' kaka ikonyo. Nikech king'iyo gima ja form 1 dwa donjo godo e sikul kende, machune Victor, to samoro chuno ni janyuol moro nyaka dhi us mana lope moro ma oterogo mana nyathi e form 1 kendo sama iwinjo koro wawacho ni e sikunde mang'eny to wang'eyo jonyuol bende winjowa, sikunde bende winjowa. Iyudo ka lai ma koro nitiere sani pek to gik mi ipedho apedha kuom nyathi ming'iyo ang'iya. Moko iyudo ka gin yom yom mar ministry. Nikech nitiere gik mane ministry owacho ni okang' ma kama onego bed ni nitiere procedures gi gik miluwo to ok giluwo. Aparo ni nitiere yom yom moro ma bende odwa bedo kuom jatend migawo mochung' ne weche mag somo. Erokamano. Mar neno ni gik ma piny owacho kata policies ma piny owacho gi ok oluwgi ma gidhi gidonjo e yo makare. To maduong'ie malichie moloyo ni ibiro yudo ni kata mana omenda ma piny owacho chiwo kane gisedhiro nyithindo ka rombe kamano gitero e sikul to nonego bed ni omenda gi cha telo nikech aparo ka sama ne wan kae kwabet ka juma mokalo Yes. ka ne wang'iyo ka jatend migawo mar somo wacho ni kogik odhiambo chieng'no to omenda biro chopo biro bet nosechopo e ang'o E agulu e mag agulu skunde. sama ne obrief ker sama ne en e state house kata juma mokalo chieng' wuok tich gokinyi kabisa kendo ka gimondo ka William Ruto kacha to ginyise ni omenda osedonjo maka ang' giko odhiambo no to en gima nitie sani koro sama wawuoyeni idwa nyisa ni jopuonj gi head teachers gi gidhi tedo nyoyo e utegi mondo gikow ne nyithindo gi odhi ocham wan kama diny ahinya but Fred jomoko ne go ngero moro ni ka nengo somo ni malo ni teme fuo waketo kanyo koro Victor kapod ok imiye bati aparo ni bang' wacho kama to owacho ni solution nyalo bedo ang'o duok erokamano ere kaka koro wanyalo konyruok nikech already nyithindo gi oseter e skul mosemi sikunde gi oseter ok nyal ok dang' head teachers ok nyal riembo nyithindo mondo odog dala ang'o ma dang' tim nikech jonyuol bende omoko komachielo aparo ni mae koro gik kama koro jok mwaluongo ni stakeholders mopogore opogore gimiwinjo Ken wacho cha koro nyaka wuog oko jotelo ma wan godo ma mago oting'o wajumbe ma wan godo mago oting'o MCAs mago oting'o board mag skundegi nyaka koro kik giwe teachers gi ting'ni kendgi ok onego nikech ibiro yudo ka head teachers gi bende ei omenda maonge ni nitiere jopuonj miluongo ni BOG teachers BOM BOM sorry BOM ma ichulo gi board gi tibiro yudo ka omenda cha kapok oter iyudo ka samoro jopuonj gi gin ema ging'eny moloyo kata ma sirikal otere ang'o otere sikunde gi mondo mi duoko obed maber mane nitiere ka jopuonj ka ka ok ochulgi dong ing'e ni ok gidhi tiyo tich maler nikech gima timore gi japuonj ni ka ok japuonj mor kendo japuonj ok winj maber to kata itere to ong'iyore mana gi nyathi kamae koro aparo ni county governments bende nigi role e wachni mondo mi ging'e ni to ere kaka wanyalo konyo sikundegi mondo mi gichak kaka ginyalo chako kata doko ni capitation mar government no dhi yudo gi mbele to ma ok wadhi wabedo gi dhungruok mag nyithindo ma samoro nyithindo dhi somo e tie yien ma samoro nyithindo kendo ibiro neno jumani nitie nyithindo madhi chuno skunde ni koro nyaka ket hema nikech classes onge Dong ing'e ni kanyo wadhi thuo county governments gi sirikal mamalo nikech county governments biro wacho ni wan ECD kende gi VTCs kende mane lwetwa. Gima miyo ok wathugi nikech ibiro yudo ka kidhi e sikul ka sikul tibiro yudo ka nitiere klas moger gi N GCDF GCDF moger kuondego. Ibiro yudo ka nitiere skunde moko ma samoro kata mana gavana gi jok mamoko gibiro gitimore gi solie gimoro matin odhi oket kanyo nikech gima koro wantiere wanie crisis. Wanie crisis to crisis sama nitiere chuno ni nyithindo ok nyal dok dala Victor sama wawuoyeni ikowogi kanye koro mae mamiyo nyaka koro lalruok bedie mae mamiyo jok mantiere Harambee House Jogo House manyo ochwalo nyithindo gi nyaka koro gilaw ndach nyithindo gi mondo ging'i ni head teachers ok odhi oyudo chandruok machalo kama nikech kata facility kama nyithindo gi dwa chieme kende Victor onge nyithindo nitiere 2,000 e skul achiel kata jatedo ne en jatedo achiel donge kata koro idi chwakre mondo mi ng'e ni to ere kaka nyithindo gi dhi chiemo ere kaka nyithindo gi dhi nwang'o gik manyalo miyo somo bedi ka ok kamano to gidhi wuondruok dhi mana bedore ni nitiere somo madhi mbele to onge somo madhi mbele e skunde tema miyo higa manyien koro kiny jonyuol dhi wuok ka ywayo jopuonj madongo gi ng'ut gi ng'ut kodegi. Erokamano. George, chal ka gima gini tut kendo ok en gima wanyalo wacho ni en e face value kama gini tut. Kodhni ne chal ka gima nochako goyowa chon kabisa nikech jomoko wacho ni en masomo bora koso bora masomo kaka en ni chal ka gima en bora masomo tek ni wasomo soma. Basic Education Act wacho ni nyathi nyaka mi thuolo ket sirikal nyaka ket lwasi kendo en ting' mar sirikal ket lwasi maber ne somo mag nyithindo to chal ka gima gini en gima koro onge. Imulo wach mar pesa ma sirikal kone sikunde ma nyaka sani koro deko. Fred otemo tuomo wach mar policy moko ma sirikal kelo. Nyo moro ka osieko ni jo JSS ok ochuno ni bed gi uniform. To neno ka gima jonyuol gi jopuonj dhi bedo gi lweny moro mbele ka. Ing'eyo Victor, school uniform mokwongo en ni oketo jopuonjre bedo marom. Ok en ni nyathi moro en oyienyo mohingo wadgi kata ni ogo pas mohingo wadgi to oketo nyithindo bedo marom. Bed ni wuok e familia mochando, bed ni wuok e familia manigo. Ma nyiso ni koro ka nyathi iwacho ni waduto waromre mbele Nyasaye. Koro uniform ni bende keto nyithindo duto bedo maromre mbele japuonj. Mondo kik moro chak bedo gi nitiere gimoro miluongo ni self esteem kata bedo gi chia mar dhano mamiyi jiwori. Ka koro ng'ato biro gi nanga moro ma notwang' kata gi saa mar milion kata achiel, en nyathi minista obiro go e skul. To in in gi wuoche matiende otuch kata maonge gi sol kata ibiro gi tiendi nono. Nyiso ni nitiere ka pogruok chako bedo ka. Magi nego lek kata mag nyithindo mane nyalo bedo joma beyo. Koro school uniform to an kipacha kaka nene ok en gima owinjo bed ni igolo e skul. Bende kik ng'ato par ni policy moro nitiere mowinjo bed ni obiro godo. Akia kama ng'ano pache nitiere. Mar ariyo, e weche mag JSS kata junior secondary, ing'eyo ni wanon tie CBC malong'o. Mokwongo, CBC, competency based curriculum, ni ing'iyo nyalo mar nyathi. Gik moko adek manitiere e CBC. En ni en ability identification, yango nyalo mar nyathi. Ability nurturing, then ability development. Koro kaa, ing'iyo niya, nyathini nigi ang'o, iyange ni nyathi nigi nyalo machal kama. Ikonye tiego nyalo mare. Kasto odongo nyalo mare. Dongo nyalo mare koro kama koro odhi kodo oko. Nyise ni makore lai mari modhi luwo koro inyalo kelo dongruok kaluwore kod ma. Gik moko adek gi pok wafwenyo. Gin wacho ni competency based curriculum, oh, be wase ng'iyo ni wase identify ability mar nyithindo. Sama owuoye ywaruok nitiere kind national government gi county government. On ni ng'ama owinjo bed ni kawo CBC. Ng'ama owinjo bed ni kawo ECD. Wakel siasa. Kama nyathi chako godo dongruok. E foundation mar ot. Fundi ni obi oger, fundi ni obi omuki. Wachako nang'o? Mane momiyo kik watug gi somo mar nyathi. Kae kama owinjo bed ni wachako ng'iyo ni nyathini en ang'o mohero. To bende joma biro gi policies gi, nyithigi bende somo curriculum ma Kenya ni koso gin gisomo moko ma oko ka? Moko nitiere masomo curriculum to king'iyo gi gin gi a makeshift means, yore mamoko. Ma samoro nitie japuonj mondiki mabiro e ot kata weekend ka weekend. Odak e odno ka timo ne nyathino tuition. En mare ni otiego malong'o to mok mag nyithindo mag jomoko to dir ka rombe kaka ne Ogweno wacho cha. Omiyo nyaka wang'e ni wayango nyalo mar nyithindo gi sama gichako dongo ma gidonjo e skul. Wachak tiego gi kaluwore gi mwandu moketi ma ok ywaruok. Sani owinjo bed ni sirikal mamalo golo pesa machon ne county mondo county oger godo ECDs mang'eny. Ka kwan mag nyithindo medore e ECDs to giyudo kaka gidonjo. Bende wan kata mana ng'eyo ka ochak CBC, Victor, nowach ni owinjo bed ni junior secondary dhi e secondary. To nitiere klese mano chak ger e kinde mar Magoha. Klese gi nodong' buga. Samoro jopuonjre ma koro donjo mag 100% transition ema dhi tiyo kod klese gi moko kuomgi. Sama nyathi donjo e junior secondary, kae mano wacho ni wadwa ng'iyo ni but ni to dwa luwo yo mane. Ohero ga, obere ga go gita, onyalo bedo jakwaya. E koro watere kanisa ma kama oleme. Obere ga e ng'wech, obere ga e weche mag drama gi. Ichako non nyathi, tiyudo ka nitiere gik moko kata bunde moko ma koro osekete laboratories mag nyithindo gi. Ma ng'ato kata ka en ja drums, ok wach ni mano kende. Inyalo chak tiege. Nyisa niya, ka en jajawa, onyalo dhi go oyieke moro ma ji, juogi. To ka nyaka sani, Victor, wabed open. Jopuonj onyiswa ni nyithindo adi ma gisetere junior secondary sani koro hikgi mar ariyo. Donge giwuok e grade 7 gidonjo e grade 8. Yes. Mosedhi e library, e laboratory rather. Moneno ni mae gima iluongo ni gima kama kama kaluwore gi lai mare. Be wang'e kata ni nyithindo gi nyalo margi gin ang'o? Koso wan wapuonjo gi ni ji puonjo kaso ji timo penj ji dhi e klas machielo. Victor, kapok imiye Ken, Pipet pok giwinjo. Victor, bati mulo kamoro kanyo. Seche ma bati wuoyogo tapenjora niya, iparo nade ka piny owacho e maino ma giketo mathoth mar gero ute miluongo ni affordable housing. Kane ginyalo biro gi policy ma bath omenda mane gigero godo utegi, ne maino no inyalo ket godo mondo ger godo facilities e skunde ma kaka igero utego e kaka bende ne wadhi bedo gi laboratories to wabedo gi classrooms. Nikech Victor, ere tiende bedo gi ng'at mofuwo ma ok nyal gero ode kende mogerne ot gi piny owacho to betie ot maber moloyo empower ng'ato obed mariek mondo obi oger ode kende. Akili kichwani, jomoko wacho kamano. Ken gin koro jaore. But ne kete kacha ni Naweni nitie rachungi moro mane nyalo chungo wechegi manyalo konyowa to chal ka gima gini podi podi. Ka, kar somo to onge gima ichungo ga. Nikech kar somo onge gima ichungo. Ing'e ni mosenindo Ngire Magoha ne wuon lek. Kaka Bati osewacho ni fundi ni gedo, fundi ni muko chako gedo machielo. To apani kama ne wachako dhigo marach en ni ne wawe lek mane wuon lek nigo. Nikech koro samoro wuon lek ne koro ne onge, Nyasaye oket chunye kama okwe. Ing'e ni kane wachako bagni ni koro kila ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo mi nyinge odonje e bug historia, to koro kanyo mane wakethego. Nikech kata mokwongo chako timo nonro mamoko kendo manyien, ere kaka wadwa bero sekta mar somo. Apani ne en gi gima nok en kwano manogo maber. In fact, kwano mane go 2022 cha ka ji pok nodhi e debe, en ni gini wadhi kethe oko. Ing'e ni koro wachalo joma ne wadok chien kuma ne waaye. Nikech apani kama ne Ngire Magoha oweyego cha, kane wakwanye gi kanyo to ne wadhire. Nikech nowe ka nitiere udi manoseger, manowinjore bed ni iketo mana mwandu moko e igi. To koro gima ne wadong' go ni koro ere kaka wajiwo chenro mar keto jopuonj ma koro biro puonjo jo junior gi. Kata ere kaka wadwa keto jolony mabiro bedo ka manyo rieko mar nyithindo gi kata gima dibed ni samoro ginyalo timo kaka tije lwedo, kaka tije mane wich ma gimako, nyalo mare ka batine kete cha. Koro kanye kama koro sani dine wantiere. To mana kaka Fred wacheno, ne wasedhi wamuko gima ne wuon lek nigo. Koro sani wadok wachako gedo manyien. To koma wagede manyien cha, wagedo manyien to komachielo be pod wagero udi moko ma bende nitenge ma be chamo omenda mathoth. Ang'a ne monwa kare kech koro wasewacho ni koro wachak gero skunde. Koro ne wager skunde gi kendo manyien. Wabede ni koro ka en kata mana Opanga Primary School no madala cha, ka nitiere junior secondary ni nyaka kete compound achiel. To wane e pogruok. Ma kata nyathi ka nitiere e grade mar 6 to entiere kod ilo moro ni kowuok to odonjo e ot mar ambulu cha. Iwinjo, nitie mijingo moro moyudo. Ni ambe katieko grade na ni, tang'e ni machielo abiro donjo e laboratory cha. Kacha cha gikadho mana ka ging'awo ng'utgi, gineno kaka gik moko nie iye kuro. Samoro nyaka garage moko yaw kanyo ma nyathi nyalo chako mule waya moko ariyo adek moko. Koro jowetegi machien gi be biro neno ni kare gini ber. Koro apani sani kama wachope ni, nyathi ong'e mana ka nowuok odhi e klas machielo, to odhi e machielo cha, ochalre dhi giduogo. Ja junior secondary ok nere kaka ja junior secondary. Onenore mana ka ja primary moro, nyinge ma samoro itemo chun mondo mi obed godo. Emomiyo jopuonj gi be koro sani ng'anyo kech lony mare gi tiegruok mare, lwasi ma entiere ok nyis lony gi tiegruok no. Okete lwasi ma samoro iwinjo nitie moko matindo iketo ni gipuonjo nyaka jo klas achiel, jo grade mar kuongo 2 3 4, ma samoro onge tiegruok no. Nikech mondo mi puonj, an napuonjo e primary, mondo ipuonj nyathi klas achiel e kinde cha kane iluonge ni klas, ok en gima yot. Ok oyot. An nanyama puonjo klas 7 klas 8, kendo kochopo 4 ka koro ok chien, kendo koro pek na mogik. To ma en ja junior secondary okete ka, ochako ong'is head teacher mar school ni inyalo tiyo kode puonj kata klese mamoko ka be. Ochako omi japuonj lesson mar klas 3, mar grade mar 3. To en nokele mondo opuonj junior secondary. Sechegi, junior secondary ni, nyathi nie grade mar 7, class teacher mare en japuonj manonimi tiegruok mar puonjo primary. En pogruok mantiere kuondego. Tiegruok korka weche mag gik ma itimo gi lwedo, itimo gi wich, kaka Batine kete cha. Owinjore bed ni wantiere kod joma iluongo ni lab technicians, joma ong'eyo lony mar gik mimulogo. Ka en kata mana gimiloso, ka en kata mana pur midhi pure e puodho, nikech nitie joma ma bende olony korka weche mag agriculture. Owinjore bed nitie jalony e weche mag pur ma en okete aketa e skul kacha tichne, kata obed mana en japuonj mar weche pur, to tichne en neno ni nyithindo ka gidhi e puodho gidhi timo nang'o. To ka idhi kaw japuonj ma samoro en puonjo mare osebedo mana kopuonjo science mar primary cha. Onge kod lony mar biro puonjo ni koro kwadhi e puodho hie, to koro kwakawo manyiwa machalo kama, kwakiko gi machalo kama, to odhi golo gini nikech nitie moro mar buk to nitie moro mar lony ma koro mar lwedo gi paro. Koro nitiere weche mathoth ma apani pod wantiere chien. To wantie chien ma nikech samoro lek mane nitiere kane iloko gigie, oweye kamoro koro ng'ato ka ng'ato chuogo mare. Ma samoro kapo ni sirikal mar Ruto dibed ni owuok sani, kata mana kiny, kata mana orucha, kata mana yiero manyien, to samoro joma donjo manyien kendo biro biro kendo gi chenro machielo. Ng'ato ka ng'ato biro gi yore mar tayo sekta mar somo. Koro sekta mar somo chalo gimoro ma en iloko kode ohala moro. Nikech king'iyo kata mana kit eh, yo ma ichiwo godo rak korka weche ma ing'iyo godo buge, itimo godo ang'o, sirikal ka sirikal biro gi yoregi. Ibiro biro ka wacho ni koro buge wan mwachiwo achiel kachiel. Ng'ato oseyudo kaka odwa chiemo. Kiny iwinjo ni ah, buge koro sani wachiwo ne joket mwandu nyalo oro buge ne skunde. Ng'at machielo oseyudo yo monyalo chiemogo. En aena riekni ma koro sirikal ka sirikal mabiro temo donjo godo e sekta mar somo. Temo miyo Kenya kethe nikech Rwanda gini pinje mowuok e tokwa sani ringo matek king'iyo weche mag somo. King'iyo kata kaka nigolo listi mar eh, mbalariany ma koro sani timo maber e piny mangima kata e Afrika. Ineno ni Kenya ok wayudre kuonde mabeyo nyaka pinje moko mowinjore bed ni wantiere e nyimgi sani koro telonwa. Nang'o? Nikech samoro wan sombwa wadhi wakawo mwakete e weche mag siasa. Ting'e ni pinje ma osego okenge korka somo ka chalo Afrika ma milambo gini, inya paro kinde mane lweny owuok e kind jo Afrika gi jo, eh, jo rochere ma nomiyo wabedo koda ka odiochieng' mar nyathi Afrika ma iwinjo ka nonege nyithindo mang'eny e wach Soweto uprising cha. Somo ne gima ne joka kedo ne motegno nikech ne gifwenyo ni samoro ja Afrika ne ikawo ni piny ni piny nikech sombe ne ni piny. Mandela gini nowacho ni ok wanyal go okang' kok waketo somo nyime. To ne gidhi giloko sekta mar somo. Somo ne ma koro sani oketo Afrika ma milambo kama entiere cha. Emomiyo koro Malema gini nyalo wuok to siemo wang' jarachar ni ah, mae kaka en nikech somo ema noketo gi kacha. Emomiyo Mboya ne nyalo wacho kisungu mane nowacho cha e higni mag 63 gi 64 kaka Mboya wacho kisungu mok inyal ng'e ni en jaluo. Koro mano ng'isi gima somo en. Kwa tugo kode to mano e kama koro wawite godo. Erokamano. Erokamano. Weche thoth kae nyakwara Mogajwang'. Kokalo kuom policy mag sirikal, weche mag midhiero mag JSS, jopuonj nok podi, to adieri gi mibadhi bende okwako penj. Jokama wakonyore nade kapok wakawo yueyo? Wanyalo konyo wechegi nade? Jotendwa mawuok e piny Luo ma winjo dhowa ni bende winjo okinyi ma kawuono, joma nitie e sekta ma otenore kod weche mag somo machalo Boaz Waruko gini ang'e ni giwinjo Akelo Misori gini, wabedo johawi, jogoro madito mag riwruoge mag jopuonj a mana ka Luo. Brother Collins Oyoo gini, wanyalo konyo wachni nade? Nikech somo ema iwacho ni en ohungu mar konyo piny. Fred. Victor, piny moro amora kidwaro mondo mi ineg pinyno, tinego sekta mar somo. Mana kaka iwacho ni kidwaro tieko bungu to kik ichandri gi beto yiende madongo. Kidwa tieko bungu to yiende madongo dongo ka maka biro mana wang' kendgi. Chak achaka gi nego yiende matindo miluongo ni seedlings gi. Kasto make sure ni ok gidongi. Nikech Victor, gima ni ka e, ing'eyo ni samoro ng'ato mawinjowa to nyalo aneno ka jomoko ndiko comment ka e, ni wagoyo sirikal. Koro dhiera ni to sama walose ni, ng'ama neno ni wagoyo sirikal ni, en osewuok odhi e sikul mar Got Rateng' kacha, owuok odhi e sikul machielo mantiere mar Adega kacha, odhi Ng'iya kacha, oneno congestion mantiere cha, ka Ramogi ema okele kata wan ema wakele. Nikech magi gin gik ma realities mantie. Aparo ni adieri ema nyaka wawachi. Ka nitiere sama ogik ni wawacho adieri ne county government to be wawacho negi awacha onge diemo wang'. Ka wawacho adieri ne jotelo to be wawacho nikech adieri no ema gero piny. Nitiere proverb moro mar jo Nigeria wacho niya, ni kisiko iwacho adier Victor to ng'e ni ibiro riembi e gweng'. Nikech king'iyo ruruok gi tudruok mar gik moko, ok omako mana eh, JCC ni kende. Ting'iyo ka confusion nitiere kochako nyaka ECDE ka e, to dhi nyaka e mbalariany. Tiende ni policy makare monego bed ni konyo mondo mi wang'i kaka wanyalo keto gigi e gik monego bed ni koro wang'iyo. To malichie moloyo Victor, ni nyocha nitiere task force mane olos ka ema nonego bed ni konyowa streamline gigi. Wapenjore ni to lipode ma nyocha ne gibiro kech aparo ni ne gidhi gikawo pach stakeholders mopogore opogore nikech gin jolony moko noting'o jopuonj mane mbalariany. Koro nyocha ne wan gi geno ni gima gibiro kelonwa Samoro wan wa joma ok jolony e weche mag somo gi, nikech ji jolony e yore mopogore opogore. Samoro janyuol ma ok jalony e weche mag somo gi biro nwang'o konyruok nikech sama policies ma kamagi iketo to gin gik ma ok ng'i mana sani kende. Ging'iyo higni 100, higni 200 mabiro gi future mar piny. Koro mae ma penjowa ni to sama waketo policies gi, kanye ma wang'iyo? Bende wang'iyo gik manyalo konyowa odiochieng' ma kiny? To mogikie moloyo ni midhiero mantiere ni ok en gima inyalo wene piny owacho kende. En midhiero ma koro nyaka jogo mana kaka Kenya wache, man stakeholders mopogore opogore nyaka jonyuol, nyaka jotelo ma wan godo, Ji duto te nyaka koro waket wiwa ni to ere kaka wanyalo konyo nyithindwa ma wan godo mondo kik wadhi wabed gi generation mabiro mar joma otimo ang'owa, joma kamoro ok oyudo lony mar somo. Erokamano ahinya. George Badi, kapok wakawo yueyo, wanyalo konyo wachni nade? Riwruok e teko. Mano e wach achiel. Okay. Sekta mar somo omako thuok en en e piny, en e mise mar piny. Omiyo janyuol nigi ting', jopuonj nigi ting', sirikal nigi ting'. Ka wamakore mwang'eyo ni olos policies mabeyo manyalo nyiso ting' mar ng'ato ka ng'ato e yo moriere, mawacho ni mae kama ichope, mae kama wachope, mae kama wanyalo wariwore godo kanyakla, to wanyalo dhi maber. En ni nyaka wachikre gadieri gi yo moriere. Iwacho ni chik maber ok lok mapiyo kata nikech telo moro olokore kata nikech jatelo manyien obiro kata mana e constituency kik bed niya ng'ato jwang'o skul moro nikech jal mane otimo motelo ne kata jal mane otiyo motelo noweyo kata iwacho ni Victor mane ochake koro an kadonjo to koro ok anyal time kaka Victor ne time to ma en gima dhi konyo jopiny. Kik walok chike aruya aruya mondo mi okonywa nikech interest marwa kaka jotelo manitiere e telo to waket mise gi lek. Mano biro chopowa kama ber. Erokamano ahinya. Wagore peksen, ng'ato ka ng'ato nigi ting'ne. Ken, wanyalo konyo wachni nade? Mana kaka Jwati keteno, kata kaka imbi keteno, ting' en mar ng'ato ka ng'ato. Gimokwongo ni joma nie sirikal, ang'e ni ok ni gin kod paro maricho. Ang'e ni kata machogu kama entiere, en be en janyuol. Nyathine osesomo, kata nyathine pod somo, kata nyakware moro. To wawere kata adieri nyime. Ma kapo ni nitiere pek manitie, to owacho ne jo Kenya ng'eyo ni wang' to wantiere kod pek, jonyuol temuru mondo uchop e kiwango ma kama korka solro ma uchiwo mar omenda ma ichulo kaka school fees. Jopuonj madongo watimuru kama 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 kama. Kik wabed ni samoro ichome ga goko gi samoro ichome gi miriambo to adieri mar wach to en ni samoro pek nitiere. E skunde gi be kata obedo ni sani nitiere midhiero manitie mar kuonde ma nyalo bede, nyalo dakie, ma jopuonjre nyalo somoe. Sirikal be owinjore bed ni oro joge moko ma samoro nyalo ng'iyo ka giwuotho ma kae kacha mar ng'iyo ni to ne warwako nyithindo e skunde gi to skunde gi chalo nade. Mana ka ne Fred be wacho cha skunde counties wa ma Kaluo, ang'e ni counties onge kod ting' machiel kachiel mar tayo chenro mag somo ahinya to rang'iny ma osekadho ECD. To pod nitiere ting' mana ka no governors ogolo omenda moko michiwo mag bursary gi. Pod gin mana kod ting' mana kaka jogo manie counties go. Ni samoro kata kiwuok ichoko osiepegi moko ariyo adek udhi unyono e skul kanyo, igole kata kaka solro kata ma igole e yo machielo minyalo sir godo kata imanyo osiepegi. Kata itiyo kod teko ma in go ma ing'e ni kichopo e apis machogu to onyalo winji miwachi ni skunda mar Agoro Sare cha kata skunda mar Ang'ala Girls cha en kod pek ma kama kama kama. En e county na kata obedo ni aonge kod budget maniterne nikech mano ok ting' ma korka kora machiel kachiel. To wati kod thuolo ma wantie go gi tudruok ma wantiere go gi mondo wakony e skunde wa gi. Erokamano. Then jogo mosetieko somo iluongo ni alumni bende koro kaw ting' ma ok ni isetieko to in kata mana simu madigo ok ochuno ni dibed ni in kod tich maduong' ahinya. To kata in dok adok e skul kanyo ma igo kata mbaka gi nyithindo kama ijiwgi, igo mbaka gi jopuonj kama ijiwgi, ming'iew kata magaset achiel gisom, kata mana mkate achiel ginyalo bilie. Mano ka imbe iduoko gweth chien. Koro mano be ting' ma joma osetieko somo e skunde mopogore opogore nitiere godo e bwo riwruok mag gi. Gin bende gikonyo e gero skunde. Erokamano. Ma mbaka ma wanyalo go nyadinwoya kon Gajwang', kata kamano ma en mana chakruok mare. Wang'iyo thuoke mopogore opogore ka wan bende kaka unenowa kani de onge somo ok wang'eyo di koro ok wan kama wachalo kamaeni. Kata in bende mine samoro inenowa okinyi ma kawuono nyakwar Gajwang'. Wakawo yueyo makende ka waduogo to wanatuom weche mamoko. Ma en kaka wanene kokalo e nyakalondo mari mar Ramogi FM kod Ramogi TV kete mana ka. Gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro Kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ukitaka huo wimbo bonyeza star 811 star 402 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? E mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gimomiyo japur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo wadwoko penjo moro amora Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak? motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore, Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. lony, tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich, saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Mana kamano nyakwar Mgejwang', ote mag jowinjo kendo joneno ni ka mang'eny. Moro ka wacho ni an Ochieng' Bob wuod Osingo penjo ni be en gima ber ka ruoth ma orito gweng' otamore go koke e fom mar bursary ne nyathi. Okay. Oyawore jothurwa. Tabu ma osebedo komako sekta mar somo ok ochakore gi e sani. Ochakore gi higni machien. Oganda ma seyo sirikal matiyo sani chal ka gima ok okolo wachni matut. Nyinga en Electa Akinyi kawuok Mombasa. Machielo kaendi bende wacho ni maka juma adier makende chandruok to nitie. Sekta mar somo sirikal ma osekadho gi te, obed ma Mwai Kibaki, obed mar Uhuru Kenyatta gi sirikal masani oseromo chopo e gik moko madwarore. Nikech sirikal mar Mwai Kibaki dine tim gima iluongo ni costing maber per head dine okelo konyruok. Machielo kaendi, maka juma oyawore gi George Bati gi gavana gi Ken Muga. Amor ahinya kaka okolo weche mag somo. To gima lich ahinya en ni chal ka gima jotelo mag siasa ma bende wan go e piny Luo chal ka gima ok odich gi somb nyithiwa. En ang'o ma Ndindi Nyoro timo Kiharu ma constituency mare iketo kaka rameny mar kama somo infrastructure nie malo ndi? Ma en gima chieng' moro nyaka wang'i anena ni gik ma waneno e X gi Facebook ma oketnwa ni Kiharu skul ka skul nigi kabro. Ground wacho nang'o? En ogolo pesa kanye? Nikech allocation mag CDF en about 137 140 million per constituency. To be ywak ni pok oore. To pok oore. Okay. Moro wacho ka ni maka joma oyawore, oyawore. Magoha ne nigi lek maber mokalo, to kata kamano sirikal manyien ka nodonjo, ne chal ka gima nodonjo ka ne ok dwa keto e tim lek mane Magoha nigo. Ma e chakruok mar chandruok ma koro waneno tinende. Maka joma oyawore kanyo mosna yawuot Luo ma wigi otimo jere. Adieri makende en ni jonyuol moko osenyiso nyawo mar siro sikunde mekwa. En ting' mar ng'ato ka ng'ato. Sirikal nigi pokne, jogweng' nigi pokne, jopuonjre bende nigi pokne. Ok wanyal ting'o weche mag somo malo ka jomoko ok dwa ywak korgi. Ma ote mar Abel Odhiambo wacho ni en e dala mar Oyugis. Erokamano ahinya. Maka joma waru maber mokalo, sirikal thuowa kod jonyuol nyaka kawuono an japuonj mar sekondar to pok wayudo nyaka pesa mane osingnwa jo mokalo chien ni ne dhi bedo reflected e accounts mekwa. Wakonyore nade? Ma emomiyo wawuoyo kokalo kuom romo mar PTA mar mondo mi jonyuol ogol pesa moro matin ma dang' wakonyrego e rito nyithindo e sikul nikech ok oyot. Inflation be ni malo. Siling 22,000 michiwo ne nyathi ka nyathi cha en pesa manochak tigo higni 15 mokalo chien. Sani nengo mar ngima ni malo mokalo. Rundo bando lodi achiel nengone opogore gi kaka nirunde higni 15 mokalo chien. Koro sirikal kokalo kuom komiti mar bunge nyaka none wachni malong'o. Ma japuonj owuoyo kamano. Fred, japuonj owuoyo kamano. Japuonj wacho adier Victor, nitiere weche mag inflation mowachogo. King'iyo sama ne sirikal okelo wach mar capitation ni, sama ne omenda ni oket 22,000 ni, nengo bando ne en 100,000, ne en 1,500. Kawuono bando lodi achiel kata gunia achiel en chiegni siling 7,000. Koro to sirikal pod chiwo mano omenda cha kaka ne gichiwe. Nengo oganda nikech wang'eyo ni skunde mang'eny tiyo gi nyoyo kata tedo oganda e lunch gi gik machalo kamano. Nengo oganda odhi malo chiegni nyadidek. To sirikal pod chiwo mano omenda. Koro iyudo ka jopuonj odiyore ma kaka gitimo ang'o? Kaka giyud kaka ginyalo konyore onge. Bende nitie jawinjo kanyo ma penjo ni to ruoth kata chief otamore keto koke e bursary mar nyathi. Aparo ni ruoth onge teko machalo kamano. Mak mana ni En reason mane mochiwo nikech aparo ni nyithindo duto modhier ruoth ong'eyo nyithindo modhier e gweng'no to ok onego bed ni samoro ka ne ok uwinjru gi ruoth kata ularo kode kiewo kamoro kata samoro ne ularo kode wendo moro kamoro ni koro kogik ka koro ikelo ne oboke mondo mi oketie koke notamore oonge ratiro machalo kamano kendo aparo ni jal ma ruoth otamore keto koke no pod nyalo kawo okang'no nikech nitiere ng'ama otelo bende ne ruoth pod in gi ratiro inyalo dhi mine kata mana deputy county commissioner inyalo dhi mine kata mana county commissioner mondo ruoth omiyi ane ni to reason mane ma en go koso dipo mana ni wach mar kiewo kata wendo moro mane ularo chon ema kelo gima kamae ka ok kamano to en ratiro ni mondo ka dipo ni nyathi en nyathi ma e familia modhier kendo maonge kaka nyalo konyruok taparo ni nyalo bedo wich kuot malich mokalo ka ruoth ma kamano nyalo tamore keto koke e gima chalo kamano. Weche pod thoth kaende. Ruoth apa ni ruoth emomiyo iluongo kata ni ruoth. Kor gweng' kuchocho kapo ni ruoth omiyi lwedo, oyieni lwedo e gimoro, to ng'e ni en gima en duond sirikal. En duond jatend piny achiel kachiel kowuok malo. Anya paro kinde mana adhi e mbalariany ka wadhi manyo help to oorwa ni nyaka ruoth ma gweng'u cho chak dhi e go sei makete rubber stamp. Namondo dala ruoth ma marwa ma ndege, chief ndege. Gokinyi kendo ayudo ka pod onindo. Chiwruok mane ochiworego mowuok mana kar nindo mare ka pod orwako vesti ne pod oa e nindo no. Ketona mana signature no to gona rubber stamp. Gino kawuono kata kapo nanene kamoro to ok nyal wuok e wiya. Koro ber manotimo no emomiyo koro antie kaka kawuono. Ma samoro dine otuona no ok onyal gona sei. Dine samoro ok ayudo loan mana asomo godo e mbalariany. To dikoro aonge ka. Gima thin mar tamruok ketone mana nyathino lwedo e oboke mare no nyalo miyo ngimane kethore chuth. To be ruoth nyaka ng'i nyathine kik ong'i janyuol mar nyathine ong'i kane nyathi. gin go gi chworo to ong'i future mar Ong'i nyathine. nyathi. Nikech anya paro an kana atero oboke miwinjo wacho no, nadhi kenda ma kata janyuol nok adhigo. Nikech koro macha koro an, en kinda to gi ngimana. Ruoth kik kete oledhi e tich nikech en jalwet sirikal ma or kacha ma kapo ni owuoyo to sirikal owuoyo. Ing'e kinde mane kapo ni owach ni onge thum maywak e gweng', to kata polis ok nyal biro gi bunde, kata ruoth nindo matwara twara, polis ok nyal biro gi bunde ma gibed mia ma giwach ni koro gouru thum wachung' gi bunde. Onge. Nikech order wuok kuom ruoth. Ruoth to onge bunde, en mana gi nyarugane. To wach mowacho e dhoge kata gima ondiko gi lwete nigi ngufu molo kata polis man gi bunde. Iluongo ni office of the president. Mano office maduong'. Ji ok ong'eyo Erokamano. ang'eya. George, Awinjo ka jopiny owuoyo. Jopiny owuoyo. Japuonj ogolo ywak mare. Jonyuol ka samoro jopuonj obiro gi dwaro machal kod ma samoro japuonj owacho. Ka un bende ung'eyo, ng'e ni as a community kaka jomodak e alwora mar skul, owinjo bed ni ung'e ni skul maru pek mage ma gikale, ber mage ma gin godo. Koro kuseng'eyo mago, kopo ni dwaro ma kamagi nyalo bedo mondo chul jopuonj mag BOM ka, to un bende unyalo ikoru. Aparo ni sani ema ne jotelo moyier mawacho ni gin gi tudruok gi pinje maoko, inyalo gwelo osiepeni moko, uyude kata mana ogunde kata lote moko 20 mag oduma, ukaw unyiew kaluwore kod sir muyudo, uter ne skul moro manitiere e gweng' kata ka gin sikunde 3 kata kamoro yudo 5 5 kamaendi, nyalo jologi kamoro. Gin gik minyalo tim oko mar siasa, inyalo timgi oko mar ofuke, inyalo timgi oko mag lai ma ji ong'eyo ma pile ka pile ma pesa kalo godo. Tudruok ma jonyuol moko kuom jotelo dhialore godo e kinde mag rombe ni wan gi tudruok e pinje maoko, wabiro kelonu kony kowuok e pinje maoko, mae sa ma gigi nyalo timore. Kuom ruoth, adane awach ni in gi ting', in gi ting' mar siro gweng' odongre, kendo in gi ting' mar neno ni gik moko otimore maber. Kopo ni en nyathi mawuok e familia manigo, tidwa ni mondo min badi kaka ruoth, ni mondo ichwa achwa koki mondo nyithindo mamoko ma gin kiye to dong' chien, tamri. To kopo ni en nyathi madieri en gi dwaro, to yie kendo igone koki mapiyo. Apani mane wachna kuom weche go. Erokamano. Sa 3 okalo kod dakika 17 mar okinyi ma kono nyakwar Mojwang'. Erokamano Martin Ondong' wacho ni oyawore uru. Erokamano ahinya kuom twak ma ochwiny mamulo weche mag somo. Kowacho kanyo ni onge japuonj moro amora mosekaw ma puonjo grade 7. Gin kaka oganda ma bende ochung' ne weche mag tuke kaunti ma Migori, gin bende gikwayo mar mondo mi dhial pawno, nikech kanyo bende wan gi jopuonjre moko ma samoro were margi ni e weche mag tuke manyalo konyogi kotenore kod gima George Batine wacho ka otemo fuono tie ni CBC tiende nang'o ne in janyuol. kaachiel kod japuonjre. Nyakwar Mgajwang', ma en kaka wanene, weche pod thoth kaendi. Chieng' Friday, iko mar Philip Makabong'o mane en jakom mar ODM. Weche mang'eny nowuok kende Nyakwar Mgajwang'. Magi te nobiro bang' ka kuku maduong' mar party mar ODM nobedo kod romo kendo diero mokwongo okenge ma koro gichano kawo mar medo tego duond bura mar ODM. Achiel kuom gi kochakore kawuono ni en Nyakwar Mgajwang', party mar ODM biro dhi nyime kod bedo kod buche mag lalruok gi jopiny mar poro wach ni to gidhi tego duond burano e yo machalo nade. Iye kanyo bende party mar ODM ne ovunjo oko board ma ochung' ne weche mag yiero kaluwore koda ywak mane oneno e yiero ma higa mokalo chien kaka ne otim gwelo kata nomination mag party mar ODM. Weche thoth kendo weche nie iye ka ka otemo mulo weche mag siasa ma pacho kaendi. Fred, ODM obedo party ma bende mbi mar e piny Luo osebedo kogurore mokalo kuom ndalo mang'eny mokalo. E dwe mar adek kalaw ang'wen ka oselor sikunde, ODM chako chenro mar timo yiero mar kor gwenge, grassroots elections. Party mar ODM tinende wacho ni gisechako ng'wejno. Victor, iketa kama matek nikech magi achiel kuom weche ming'e ni ka wawacho to chuno ni nyaka wawach gi gadiera mana kaka waloso chien kacha. To adiera ni samoro ketowa kama tek nikech samoro ka wamulo adiera ni to ja ODM nene kaka onene kata ja UDA kaka nene to mano bende ma wawacho ni mano e mitne. Ma e demokrasia. Aparo ni Victor, gima timore gi ODM mokwongo en ni kane ing'iyo ka wakwongo wachake gi siasa manyo ogore kata weche manyo otimore seche mane iiko Makabong'o. To king'iyo taparo ni gima timore gi ODM en ni ODM sero nyako to ok owach ne nyako gima odhi timone. Owacho ne nyako gima ng'at machielo ma bende dwaro nyakono ok nyal timo. Kidhi sero nyako Victor, tichomo nyako gi injili tir. Kiyudo wendo, timiye wach maler, ikone niya, gima kama kama nyaka iwegi aneno kochweyi maber, ilong'o. Mak mana ni gima ODM timo, ODM dhine gi wach mar sem. Ning'e ni awinjo ni Onyango Onyango njo wacho ni dhi gero ni ot, to in be ineno konyalo gero ni ot adier. Ben gi thonje. Ben gi thonje. To Onyango ni kang'iye to ode machwer cha em be ineno konyalo nyiewo ni law manyien adier. Ichoma choma wendo timiye injili mamulo chunye. Mamiyo wendo kata nyako mimiyo kisera ni ang' biro neno ni an tadhi ka Ken Muga to Ken Muga wach mowachona emoloyo wach ma gavana omiya. Tiende ni gima timore e siasa ni kiwuoyo mang'eny e wi opponent mari timiyo ng'acha bonga points. Koro ji miyo ji chiko itgi ni to kare ng'at miwachonwa ni rachni we wawinj ane en to en ang'o ma en godo. Kok ochuni. Ok ilosie. To kilose ochuni. Nikech mae Victor, ndalo mane watimo campaign e college ninyisowa ni gimoro kidhi timo campaign nikech ing'e ni koro itimo campaign e classes tinyisi ni kik iwuo kuom opponent mari. Taparo ni mae gima samoro ODM pod ok ong'eyo. Nimar kadhi manyo ombulu tawuoyo mang'eny kuom George Bati, amiye airtime. Ji penjo ni to kare Bati ni ka ok ochuna to ang'o momiyo aloso kuome? Tiende nochanda. Emomiyo nyaka koro alos kuome. Koro mondo mi ODM ne kaw thuolo malach mondo mi gibedi ka giloso kuom duond bura mar UDA mang'eny, mano nyiso ni UDA ni chando gi e gweng' kocha. Mano adieri number 1. Mar ariyo, mondo mi ODM wacho ni sani koro gichako chenro mancha ne gichako mar registration mar jokanyo noka. Kinde duto kata kinde machon ne bedo jaluo kata bedo ni ya Nyanza, mano automatically in ja ODM. Ne en paro. Ne en paro kamano. To bende ne nikech ing'e ni paro siasa gin gik ma bende tenore gi paro. Siasa tenore gi paro. Ma king'iyo siasa mar Kenya to nitiere kuonde mong'e kata mana ne kidhi e hoho mar Okak sani en stronghold mar UDA. Mano gima ok wanyal tamore. Kibiro Nyanza, Kaluo Nyanza to mano en kar ODM kata idonjo kuonde mamoko. Koro sama ODM dhi timo registration Kaluo ni manyo gichako godo tipenjori ni jogi gia e party mane ka gibiro e ODM. Dipo nono ni nyicha ne gisewega ODM kuom paro ma koro gibedo registered giduogo e ODM ni ma gik ma nyaka ikuong ing'e. Wachom ni kanyo gavana. Nitie jo ODM gi dhok. To yor andika ma nyinge koro dhi e political parties registrar to kamoro ok oja ODM. Koro emomiyo anyisi ni gima kuongo timore en wach mar perception cha, en wach mar paro cha mondi. Nikech Victor, aparo ni sani onego bed ni maino mathoth mar duond buch ODM nie gwenge mamoko mopogore gi kaluo. Point ma atemo kelo ni ni dipo nono ni nitiere kaka yamo loko. Dipo nono ni wuodhi ma UDA osebet katimo kaluogi onyuolo olemo moro momiyo koro nyaka registration chakre koni. Mano mokwongo. Mar ariyo, king'iyo kendo gima nodhi nyime kacha, gwandruok mane odhi owuok mang'eny kacha cha, to ne ok aneno ka josiasa oketo midhiero ma jopiny kale kuom sechego. Iyudo ka josiasa go matek ne piny owacho e liel, to ka sama gibiro e od bura kama onego bed ni gigoye matek, to koro be ok gigo matek. Kama paro ni josiasa onego goye matek ok en liel. Ka gisiemo piny owacho, nikech naneno siem midiro ne piny owacho e weche moko madhi nyime e pacho kae ma wang'eyo, ma mano to duond bura ma ODM timie maber, mak mana ni nitiere moko monego bed ni gilosi e od bura, ok rit nyaka liel bedi. Wachna mar adek kaeto awene jowedwa, gima aparo ni bende ne ok otimore maber en nying manie dind nying mar PS Omolo Raymond, ma en PS e migawo mar arita ma pacho ka. Nyo adwa neno nikech gicha nwaluwe chakre chakruok nyaka giko. Ka nyo odwa bedo e center stage ahinya. Ma nya penjora ni to kare Victor, nitiere naduoga fwenyo ni to kare lwang'ni nyalo mono sibuor nindo, to sibuor ok dimon lwang'ni nindo. Lwang'ni nyalo chapo sibuor seche mang'eny ahinya. Nikech kanya aparo to aparo ni Raymond en ng'at matin ma ki-compare gi machineries mag ODM kaluo, to aparo ni no ok onego bed ni iwache kimo miwachie cha. To mar ariyo, kotenore gi wach mar Raymond, aparo ni nyaka wang'e ni Raymond ok en mana jaluo kende. Migawo ma entiere mar arita kwe, kata kinde manyocha ne kibicho ne kanyo, ne okawo en e migawo motelo ne Kenya mangima. Seche ma nitiere weche mag njore timore pacho kae, seche ma gik moko dhi mbele e Baringo kocha, gin gik mantie. Koro onego bed ni wachopi okang' ma wanyalo pogo telo kata bedo e sirikal gi weche mag siasa mawa ma kaluo. Nikech kata dine Raymond we bedo kanyo, nitiere ng'ato ma nyaka ne bed kanyo. Koro bedo ni Raymond ni kanyo, ok apar ni wanyalo chome kata gi weche mag siasa. Victor, biro gik gima wasewacho ne ODM kinde duto kate, ma bende wanuoyonegi ni kiparo ni jawasiki timo marach, to weye aweye otim, kik interrupt. Odwanyre gi timne Odwanyre marachno. gi timneno kende. Sa biro ma koro ibi kelie duoko ir jopiny. To ki interrupt to kare nitiere kaka gini chandi. Koro an aparo ni onego bed ni wang'i nitiere ywaruok mantiere ma bende ma to both sides nyaka jo UDA, ma koro sani nitiere ywaruok moro mantiere kind jopiny mantiere e sirikal to gi jogo maonge e sirikal. Tipenjori ni gini, kech penjruok maduong' monego bed ni jopiny penjore ni to konyo japiny gang'o? Penjo maduong' ma nyaka wapenjre ni to jo ODM gi samagisiemonwa Raymond girichone gi gik motimo ni, ere kaka japiny benefit? Jo UDA gi bende sama gidhi, nyocha ne ago mbaka gi mheshimiwa Eddie Komondi Anyanga ka nyo waromo kamoro. Ja nuclear. Eh, ja nuclear. Tapenjo jaduong' ni to sani ma koro miu e lemo ma un godo e piny owacho gi, biro gik sama ibi penjo ni to in manyo omiyi lemo gi sani koro in gi dweche 4, in gi dweche 6, ang'o misetimo? To kwano na ni Fred, nyaka ncha donji asendiko dhano maromo 12 e tich. Agombo mano gima owachona ni jok mamoko kata mana chairman mamoko gi bende kotimie gimoro ma ka ndalo moko wadok ir jopiny to wawacho ni mae gima wasetimo nade, mae gima wasetimo. Koro aparo ni gima tuo kata maino maduong' monego bed kech ODM to osewacho ni nitiere tuo matuoyo ODM ma samoro kaka ndalo medo dhi e kaka osudo e otanda mar midekre, kosudo machiegni gi thone kaka ndalo biro kisiasa ma samoro 30, 2032 onyalo wuok e ICU, onyalo wuok e ward ma kawaida ni kinyalo tere ICU kocha, samoro 2037 kocha inyalo ike. Magi kaluwore gi lifespan mag siasa kata mag duond buche mag siasa pacho ka. Erokamano. George Bati, wach mokwongo en ni party mar ODM nyocha ovunjo komiti mar matayo weche mag board matayo weche mag yiero. To ok en mokwongo. Gisebedo ka gitime to chal ka gima kata mana nomination kobiro to ywak pod nitiere gi muodo lak pod nitiere. Gini chal ka gima pod ok okonyo ODM ahinya. Sani gichako chenro mar kaso chenro mar ndiko jokanyo magi manyien e gwenge mopogore opogore. Gichako gi pacho kaluo ma mbi mare iwacho ni poni malo. VOJ ODM lokruok en gima ber. Kendo ngima maonge lokruok en gima ochung'. Samoro kotim lokruok kamano, samoro nitie gima ne gifwenyo kata gima osefwenyore ne duond bura ma gidwa ni mondo gitimie lokruok maber manyalo kelo geno ne jopiny. Nikech ODM ni osese e weche mag nominations. Ok dichiel, ok diriyo, to di mang'eny. Chakre ne ODM bedie higa 2005, kinde mane go ombulu mar paro nyaka sani, higa 2007, higa 2013, mano tim yiero dwe mar ang'wen, dwe mar ang'wen ma Uhuru Kenyatta nokawo e telo mokwongo, higa mar 2017, higa 2022. Nitiere ng'ur mosebedo e weche mag nominations. Koro kopo ni ma gitimo mondo mi jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro kata walo jotelo ma giyiero ma gidwaro to dang' bed maber. To kopo ni otime mana ni obed ji emoloki to chenro gi gik mitime to pod ni mana maka maka to onge ber ma pod biro bedo. Aparo ni gima duong' en ni koro giywa wigi ging'e ni to koth nochako go ODM gi kanye mondo gilos kuondego. Mano ber. Mar ariyo, king'iyo ada tiyo gi dhok moro. King'iyo jok ma jo ma ODM dondore godo kaluo gin wajumbe moko. Mana adieri. Onge gavana kata achiel. Gavana ma Migori en ja ODM. Gavana ma Homa Bay ja ODM. Gavana ma Kisumu ja ODM. Ma Siaya ja ODM. Onge gavana kata achiel miwacho ni owuok kata mosewuok oko moleng'ore matin gi dwaro mar ODM. Governors ochung'. Joma gi ma ODM dondore godo gin jotelo jood bura moko matin mawuok e ok gin kata mang'eny, gin matin mawuok kogo gi kwan mag jood bura manitie mawuok kaluo. Ing'eyo ka ng'ato okawo lum gi iro, in idak e od lum. Yes. To kawo lum gi iro to tiaye mach to keto but odi. To goli e puodho kama nidhiye, kama nirithe kata nigolo oduma. Ni puothi wang', ni dalani wang'. Teti to ng'wech matek kidhi dalani. Yawa igo uwi ni dalana wang', dalana wang'. Ng'ano keti busy. Odhi ritho kama nitimori nade? Kama nowinjo bed ni ikete. Mae gima UDA timo gi ODM. Okawo jood bura moko ma bende wacho ni wan pod wan jo ODM, en mani watiyo gi sirikal. To kae ma gikete tekregi. Kasto gwenge mamoko manowinjo bed ni gitimore nade? Gindike jokanyo manyien mondo bicha omedre. Koro jogi samoro iyudo ka koro gitimore nade? Iwacho ni an adhi alimo God Kenya kacha watere dongruok moro. Adhi Kamasai atere dongruok moro. Adhi Western atere dongruok moko. Nyiso ni jogi advance un pod ugoru e odu ka kaka oganda. Mano e gima atemo wacho. Nyaka ODM chak nene malach. Mohingo kaka gineno sani. Ang'e ni mbi margi pod nitiere Kadhwadh Nam Chumbi kaka giwacho. Mbi margi pod nitiere Kenya mangima kaka giwacho. To bende en mbi madhi chung' nyaka higa 2027. Mano e gima bende en mbi madhi chung' nyaka higa 2023. Nikech siasa en kwano mar mede, kwano maduong' moloyo. Exactly. Moloyo kwano mar golo. Correct. Koro an aparo ni UDA otemo yudo yo moro ma ginyalo keto godo ODM gi koke dala. En gima lit ka oganda mawacho dhok achiel. E higa mar 1995 ka iyiero jatelo mar dwa chung' gotiko mar duond bura moro mar piny Tanzania iluongo ni CCM. Jaduong' Nyerere oluongi mondo one kaka itimo welo mar duond bura. To wacho ni duond piny Tanzania dwaro jatelo madewo dwach jopiny. Piny Tanzania dwaro jatelo mabiro kedo gi dhier, gi tuoche kod fuwo. Piny Tanzania dwaro jatelo akuot gima owacho ma ong'eyo ni mibadhi en gima thiro piny. To kopo ni ok owuok e duond bura mar CCM to obiro wuok kamoro nikech ja Tanzania ni kamoro machielo mok duond bura mar CCM kende. Mano e gima timore. ODM kapok ofwenyo ni bidhruok margi biro miyo jopiny bed kod gi adieri kendo japiny yier jatelo ma en owuon ema en e gi duol. To jotelo go gibiro yudo kama chielo nikech oganda luo duong'. Kendo oganda ni en oganda ma nikod paro mopogore opogore. But To noduogo erokamano to gima bende miyo kaka wanene ni bedo kaka wanene en ni ka sama ituomo juogi kamoro kaka koro ituomo nitiere wach miwacho kae Bati ni alternative ma inyiso ODM ni ka ok gitang' To samoro jopiny kata oroch yiero kata girocho nomination to jopiny nyalo yudo alternative. Dipo ni mae samoro e gimomiyo ODM wuok tung' mosu gi UDA. Dipo ni mae nikech king'iyo Victor, wach mar vunjo election board ni ok en the first time. Every year ma ODM dhi e yiero, election board bedo gi problem. King'iyo chakre 2007 kamano kamano kamano. To bende gilan bende nitiere lessons ma gikawo nikech bang' yiero ka yiero ODM kosetieko to giketo kamiti moro manono gigi kaka gigi nodhi kaka samoro ng'ang jomoko ne ochiwo nominations mag MCA ne wendegi gi jok machalo kamagi jomoko ochiwo ne yuochgi magi gin gik mantie dipo ni samoro japiny chiew ni wang'ni kata ka nomination ibiro chiw to ok wabi yie mondo mi ng'ato chiw nomination ne yuore e county assembly ok wabi yie mondo mi mano kuom ranyisi dipo ni alternative madwa betie ni ma kata ok obed mana UDA kata obed mana chama moro to koro chalo alternative ma samoro koro buok wuok jogi chiewo ni ka wadhi kaka wadhi ni to samoro jopiny bende koro neno moko ochuno ni kisenwang'o otiko mar ODM no to tiendi achiel osedonjo iye. E kama ne wadwoko wach ne Bati kapok amiyo Ken Muga thuolo. E kama ne Bati owacho niya ni unyalo bedo ni uloko ji to chenro mane iye ka chal pod odiedo kaka ne en chon cha. Uchalo jomotimo nono. Kamano VOJ. Yes. Mane tiende kopo ni uloko mana ji to chenro ma itiyo godo kacha pod nitiere jomoko ma ywayo ema ywak atunja to diro kidi mano dipo ka samoro kane en ng'ama jaboch ma en ana ng'ama ba boch pile ka pile tiyudo ka pod bochno pod oluwe nikech en ema pod oywang'o oywa kidi to kopo nitiere puonjruok moro moseneno e kinde higni makwanogo to aparo ni ODM nyalo bedo gi mbi katieko en ni Nyerere nodhi nyime kawacho ni sama piny Rwanda sama ji gore ma jo Tutsi gi jo Hutu gore jogi ne wacho dhok achiel Kinyarwanda giwacho dhok achiel mano gima koro donjo e piny Luo sani ithuowa gi telo ma wawacho dhok achiel nikech samoro ng'ato wuondore ni en e loka nam to ng'ato ni e loka nam makoni king'iyo sigana mar oganda Luo ji wuok kamoro achiel joluo kik pogre kik tem mar pogore mogik En pogruok ma wiye limbo koso wang'iso piny ngima ni wan wachunye e mag demokrasia. Kong'iye en demokrasia ing'eyo giming'iye kuonde ariyo demokrasia aparo ni mang'eyo gi pacha motheble unyalo konya jo kaka wanene donge mano emomiyo kaka wanene en ni pogruok e paro manyalo ywayo pach ng'at machielo iloko mone ni pachi no ema ber to riwuru tugo okang' kanyakla mano demokrasia motegno to pogruok e paro makelo ting'o jalo makelo chwero remo makelo lal mar ngima mano koro ok demokrasia mano koro en ketho chik ma koro ng'at motimo ma winjo bed ni mako bed ni in e siasa kata ok in e siasa mogik Victor nyaka wapenjre kapok ODM oseyo sirikal matiyo sani gi jok moyier e sirikal ma oting'o waziri kaachiel kod joma oyier e migepe mamoko joma nie ODM kawuono majority of them ng'enygi ne nitie e sirikal samoro ne gin gi tiendgi achiel kata ne gintiere gi te ka wanyalo chako higa mar 2002 ka oket NAC nitiere moko kuom joma ne nitiere e sirikal donge mago ne gin e sirikal ndalogo ochopo sama ji ochopo yiero mag Jogi te osetiyo e sirikal thothgi osetiyo e sirikal nyaka wang'e gima ne gavana Ogweno owacho e liel mar siasa liel mar jatelo moriwo county mangima gi counties mamoko yuoro nyaka wang'e ni to ang'o machando oganda mano e mbaka mane owinjo bed ni goyo ka Mark Abong'o kuom ranyisi nowito ngimane nikech ne en samoro kata gi tuo moro minyalo thiedhi kuom ranyisi kansa awach kamano mano mana ranyisi ok awach ni mane mane otimore ni to nyaka wang'e ni osiptende wadi mowinjo bed ni gi yedhe minyalo thiedh godo kansa mago e gima chando japiny gi sechego gin dakteche adi mosendiki gi county michulo pesa maber ma ok nyal gomo ka jatuo tho ma ok nyal wuok dhi e osiptal maonge yath ka jowa tho mago e gik machando oganda weche mane chando gi ne ginyalo luongo press conference ni an kaka governor Simbarati polise sanda polise sanda adhi police station ma kama to tama gini to mondo jopiny ong'e ni mano e gima sandi mano ok e gima chando japiny Ang'e ni gin jotelo mane omi mandate gi jopiny, bende jopiny nigi interest kuomgi. But gima duong' en ni wang'e gima chando jopiny. Nyaka wang'e niya, ada chiwo ranyisi moro, nitiere wuod lang'o moro. Iluongo ni Ambassador Alfred. Bwana ni nodhi somo e piny mar Australia. Sani oyawo a foundation matero nyithindo e piny mar Australia. Kama wawuoye ni nyoro nyo gin Bomet. Sama ineno wawuoye ni nyoro Sunday nyo gin Bomet. Alfred Otich. Alfred. Bang' mano nyocha ne gin Uasin Gishu. Owuok Uasin Gishu nyocha ne gin Elgeyo Marakwet. Gitimo nang'o? Gipuonjo nyithindo kaka inyalo yud lai mag dhi somo e pinje maoko. Ng'eni sama idhi somo e pinje maoko inyalo manyo tich moro kanyo inyalo. Nyiswa niya, sama ne jotelo ma sani samoro seyo moko manie sirikal gi ne nie telo. Nyithindwa adi manogol kama otero dhi sare somo e pinje maoko, modhi kata yudo tije e pinje maoko. Wang'e gima chandowa kaka oganda Victor. Mae kaka waneno wawuoyo wuondore uru. Mar ariyo, Donge samoro ginyalo wacho ni watimo gi to ok waland. Jomoko timo to lando. Kitimo ne onge jasiasa ma ok bilando. Onge jasiasa matimo gimoro ma ok olandi ma kata ma pok otimo. Kata ma pok otimo. Thothne To kok ilando to ng'ato biro lando e loyi. Correct. To ka ng'ato ok olando e loyi matiende ok itimo. Ok nyal bedo niya ni wan kaka wan ka ni wan wauma uma dhowa te ni Victor nokonya nokonyo Ken nokonyo to koro wan waling' aling'a ma kata anyuonda moro ok ong'eyo ma ang' nowacho ni ato ng'ane manokonya ma gino wuok oko onge. Tom Mboya nogolo nyithind Luo mamoko e kinde mane joluo mane ni oko ne onge to nowacho awacha ni India dhi thagri kocha ibiro kelo ber mbele. Ndalo ka sani nitiere joluo mang'eny mani oko minyalo wacho ni Victor ayudo ng'ato adwa tero oko kocha donge nitie wachni moro manyalo dhi jote kata ndalo moko ariyo kapod omanyo kaka konyo ni kele akela mondo gintie. Gin ji adi mwamanyogo wakonyo pinywa nang'o wakonyo oganda nang'o mae gima duong' mowinjo bed ni chandowa kar wach moro ni ng'ane ni ok ochung' kodwa ng'ane ni ok ochung' kodwa gima duong' makonyowa en Ne giiko jachama. Koro weche mag chama mane giwacho e liel. Victor, ka gine ka wekeno kawe kanyo nikech abro wacho moko ka wadhi mbele. Ka kawe mana gi kanyo. Ing'e ni kata bed ni mokwongo ik kaka wang'eye en ni ik en mar anyuola gi kanisa to gosiepe moyuoro. Kichopo kanyo kaka jasiasa, ichopo kaka jatend piny, ichopo kaka prime minister, ichopo kama ichopo kaka osiep kata tudruok ma intie go gi ng'ama onindo no. Ok ichopo e lo telo mari cha. Ik mar dhano en nyasi mana kaka koro konyuol nyathi to mano nyasi mokwongo. Kodonjo e keny, nyasi mar ariyo mar keny. Nyasi mar adek en ka koro ndalone koro orumo e piny koro ikowe. En ok en siasa. Emomiyo kata kane Malkia Olisa nonindo, neno mana kane kanisa ganyuola. Jatelo kochung' ni wuoyo to moro wuoyo mana matin e wach liend cha. Kendo wach siasa, kendo koro iyudo mana ka kendo koro chung' tenge. To kapo ni nyaka wache, to en mana buonjo moro matin migoye. Kaka ineno ka kinde mane iiko Moi cha. Nifwenyo kata Raila gini ka fwadho rengo kucha, en mana weche moko mamit mamit mamit. Kendo koro sechego, josiasa luongore mana owadwa, nyamera. Kata ka ne en jasiki e siasa to koro igone mana mos kaka ng'at ma owito watne. To kiche dhi tugo lweny kendo e liel, e liend jomoko, to mano be ing'e ni mokwongo namba achiel, ionge kod luor ne ng'ama onindo, ionge kod luor ne anyuolane ma be bang' kuseke kua kanyo to dhi dong' kendgi ka go sigana ni to ne waiko wuodwa ni nade. Koro mano en achiel. Namba ariyo, e weche motenore kod duond bura, ing'e ni nwachako bedo kod penjruok mathoth kata mbaka mathoth ewi chung' mar moko kuom jotelo mag ODM e kinde mane moko kuomgi nolimo kar jot mar jatend piny ka. To wa kanyo pok nawinjo ni Paul Abuor odhi Rongo moriembe Rongo no ok onyal timo gimoro. Osebedo kochopo kacha, owuoyo gi jopiny, ochopo e kanisa, odhi ka CDF, otimo dongruok ma ka gi kacha, owuoyo e od bura kae, onyalo. Pok awinjo ni jopiny ong'ise ni ne wayieri to ne waneni ka in e kar jot mar piny koro ai ka. Kata odino yo madhi dala. Osebedo kotiyo ma ok wawinj ka jopiny manoyiere, nikech en jopiny ema noyiere, tamore ni ok onyal chopo kanyo. Nyamita Mark osebedo katiyo, timo gik monyalo timo achiel adek. Mok awinjo ka jopiny ong'ise ni an wayieri, koro in koro ai ka. Jopiny pok orikole. Elisha Odhiambo ni Ugenya pile ka pile. Ni gem mos, ni gem pile ka pile. Kendo loso gi jopiny, kendo go mbaka, kendo kata weche minya thiano mag siasa be pod othiano ka. Jopiny pok ong'ise ni ai ka. Nikech in waneno ka in ichung' kucho kata nidhi limo jalcha, koro aika. To gin mane giyiere. David Ochieng' ma eto ok en ja ODM to ne en ei Azimio, en bende en mana kore kocha. Koro kapo ni moro dwa timore ni koro timore sani tinyalo penjori ni dibed ni samoro ng'ato ong'eyo gimomiyo macha ne timore. Koso nitie chenro moro ma dibed ni samoro jomoko bedo ga kamoro to chako wacho ni koro wanyalo ketho weche e yo machalo kama. Koro kapo ni nitiere ni pod wantie kamoro ma dhano nyalo chokore to kweth moro iketo itiyo gi rawere moko e yo ma ok ni kare mar tugo tulo kata lweny to apani ok en gima kare. Nikech lwenje mag siasa gin gik ma apani ne wasekadhe chon. Ma kata mana kinde kane watimo inya paro kinde moko mane kata duond buchegi kane itimo lokruok to ne en mana golo ji lep lep ma komaki gi loops mar longi kata komaki gi longi tiywayi kidhi oko to jo media menyi. Ng'ama ong'eyo wach en Koro Margaret kanyo, Lang'at. koro kanyo pane ne wasekale mati kata kata ineno ka ODM wacho ni luoko ode to ineno kitime e yo moro mabet ber berie mopogore ka kinde machon nikech koro lony osebedie kaka itimo gik moko. Kupogoru e paro gi ng'ato to nitie mana yo minyalo timego kaka sani ng'ama iwacho nobalono yo nitiere minyalo tiyo godo mar mondo mi ugole oko e kome cha luong ni koro tim yiero kendo machielo. Namba achiel, sunde uru mondo mi owuog e lemo mare cha kokalo kuom chenro manitiere mag duond bura mondo mi thuolo dong' mondo tim yiero kata utudru gi yore duto ma katiba oyie kata ma chike ma pacho ka oyie mar mondo mi wach ni ng'ani koro osedhi ataro gi chike matayo chenro mag duond bura mabe koro wacho ni noyiere gi duond bura ni to koro sani chal notimo agenda mag duond bura ni koro owuog e apis mondo mi watim yiero kendo. Koro mago gin yore manitie. E chenro mar timo lokruok ei ODM kaluwore kod paro mane aneno ka ne opedhi kacha ma achiel kuom gi mana achiel kuom okenge mane okaw gin mana wuoyo oko board. Ma koro sani ng'iyo ka koro Catherine Muma gini gi kweth mare cha. Aneno ka ji adek koro iwacho ni koro gol tenge, ji mamoko koro odong'. Gimachielo bende iwacho kacha en ni koro idwa teg chenro mag yiero e rang'iny mar kaunti kata e kor gwenge kucho. Ma koro board ok bed abeda board achiel mamalo ku kende, ing'iye nyaka e rang'iny mapiny ka. Mago ni kare. To penjo mane wapenjore kaka ne Bati wache cha, en ni dibed ni kata kokelo ng'ama nyien, awach ni koro board to en mana board cha, okelo joma nyien, chike gin mana maka maka, koso chike gi be koro gidhi loko gi matut ma non gi matut, ma kapo ni yor yiero kata yor welo ne en ma 1, 2, 3, koro iloke odong' 1 kende, koso 1 gi 2 kende, koso pod gidong' adong'a 1 2 3 ka, koso gidong' 1 2 3 kichako imedo machielo bedo 1 2 3 4. Ma ka koro ochopo kinde welo, to ka koro wal Fred nomi Fred otiko manyalodia, to in oteri ombulu midhi ogo ji ogo ombulu to wali. To an ogona simu ni to koro osewali. To Bati bowalo e yo machielo mopogore. Ng'ur ok bi bedo mar penjo ni ang'o omiyo Fred to mi achiel kachiel, to ang'o omiyo in owali kama. Ang'e ni duond buche nigi ratiro gi chikegi matayo kaka owinjore bed ni gibago welo mag gi. To ang'eyo ni kata bed ni watimo lokruogegi, to kapo ni chike pod gin mana maka maka, to apani jogi nyalo bedo mana ni gin mana joka. Lewni ema dibed ni samoro ji oloko. Erokamano. Wanyalo mana bedo kama ne wabede chien kuchocho. Koro nyaka wanon matut wang'e niya, to waloko chik, to wadhi dhi welo nang'o? Nikech mano en achiel kuom weche makelo midhiero. Pod wabiro mabedo kwa ywago ywak mane waywako ka. Wachako waywago ywak mane waywago motelo e kinde ka. To pod wabiro ywage. Ting'e ni kaka wamedo ywage, to nyisi ni kinde mar dak mar duond bura medo dhi kadok chien kaluwore kod ywak ma ji medo ywago. Erokamano. Fred, idwa medo gimoro kapok wadhi wach machielo? Mana dakika achiel kende Victor. Ing'e nitie adieri moko ma bende nyaka wawachi mana kaka iwinjo Ken wache. Adier man kende en ni nyaka wami jowa kata joluo mantiere e sirikal thuolo mar tiyo e sirikal. Kapo nono nyocha ne gitemo ma giyudo e tudruok gi gi ng'eruok gi ma koro gisedhi nikech sama wantiere ni to koro en sa mar tiyo ne jopiny. Siasa biro 2027. Koro kata itamo ng'at cha nowe dhi e sirikal to pesa mimiye cha sirikal ok dhi miyi nikech koro ing'e ni ok odhi e lemo mane entiere cha. Gima wapenjo joma nie sirikal ni e thuolo ma giyudo ma sirikal omiyogi godo no. Ka sa mar kelo report form obiro duogo, tibi penji ni in ne in chairman e migawo ma kama. Nitimo ang'o gima ne iyudo ni? Jogo ma bende nyocha noyier gi ODM koting'o county government nikech county governments ma wan go kaluo te gin mek ODM. Sa biro mibi penjgi ni to dipo ni jok manyocha ne odhi e sirikal kama nyocha nomoni tiyo ne jopiny Koso tich to notami mana ni ikia tich. Mjumbe mantiere e ODM, report card biro biro midwaro. Nikech ing'e ni jomoko tiyo gi jo UDA mana kaka scapegoat. Ineno, itiyogo kaka scapegoat. Ja UDA cha ok odhi tami implement manifesto mari kaka governor. In e governor, wabiro ng'iyo ni to sama ichiwo ranking mar governors, in in kanye koso ibiro wacho ni ing'e ni mjumbe mara nodhi State House odhi chamo pesa. Nikech adier mantie Victor motieko ni ere ng'ama ok dwar pesa. Nyaka jok mantiere kuonde gi bende. Penjo mantiere mak mana ni pesa marach en mana mochweri e remo kende. Mani e pesa marach ma samoro ikawo ting'ulo. To ka ng'ato kokalo kuom osiepege gi kaka otudore odhi owuon, odhi onwang'o kaka onyalo lodho gimoro. We ng'ani ocham pesa, in bende ti atiya tiji mondo mi ka sa oromo to koro ji biro dok ir jopiny, ng'ato ka ng'ato penjo ni an nadhi ka piny owacho akeloni kama. Victor sani ka janyuol obiro iri, janyuol odhi ir ja ng'at matiyo gi sirikal cha to nokwamo gi nyathi to jalno okonye kata oyudo kaka nyathi konyore kata omiye gimoro obiro tamore kawo ni in ing'e ni itiyo gi sirikal pesa nini ka nyathi odhi godo sikul dhi timore kama. Ja ODM bende ok bi wacho ni pesa nini ondiki e ODM momiyo ikonyo nyathi. Interest wa onego bedi to ere kaka wagolo dhier momako thurwa. Ere kaka wanyalo konyo jonyuol ma sani okwamo gi nyithindo kaka dhi sikul otamore. Nikech magi duto te ok kel kuoni e mesa. Koda ja UDA owuoyo e liel, koda ja ODM owuoyo e liel, magi duto te idhi penji ni to ndalo mane in gavana nitimo godo ang'o. Mana kaka sani wanyalo penjo gavana ma Siaya, kinde mane en minister mar land, joluo adi mane oyudo title deed? Joma nokonyore ne gin adi? Magi e penjo ma nyaka wapenjre, penjo manyalo tero oganda mbele. To ka ng'ato nie sirikal kuom thuoloni, siasa pod onge. We obedi e sirikal kanyo kendo mamoko bende ka nyalo yudo thuolo e sirikandni nikech wachulo osuru mana kaka jomamoko. Kaka gitemo ma giyudio, mano margi. Nikech ibiro yudo samoro be ki kuonde ma giromie, mana kaka Jai jawacho pile, ni dhano osiep chunye. Nitiere moro ma samoro onge kuno lakini otieno to timo ang'o? Otieno dhi mondo odhi adhi odiochieng' kaka mamoko bende mondo odhi mondo jopiny onwang' konyruok. Erokamano. BOJ, Mapiyo piyo. Second matin, second matin, an gi wach aparo ni achiel. Jeje wacho ni ma en tim mowinjo bed ni timore piny ma ji osome kendo ma ji nigi lony. Lweny bed ni ochane gi josiasa, bed ni ochane gi jo sirikal, en richo. So onge kamoro mwada justify ni jogi manotime joma notime en richo. So kama wachope ni kaka oganda ok owinjo bed ni wachak wagore kiwan. Wan gi gik mang'eny machandowa kaka jopiny, kaka oganda Luo. Mok owinjo bed ni oganda chak chung' kendo ni koro wuoyi wuod Luo machielo kedo gi wuod Luo machielo, ni nyar Luo machielo kedo gi nyar Luo machielo. Bed ni otime gi ng'ato ang'ata kata obed jasiasa, en richo. Omiyo wang'e kama oganda owinjo bed ni dhiye. Mano e wachna ma an go. Nitie gimomiyo kigo mbaka gi jodongo machon ne ng'isi gimomiyo jaluo nogeno wach mar bedo gi dero e pacho. Sama jaluo ne dhi e lweny, noneno ni dero opong' komondi kapok odhi e lweny. Pare kidhi e lweny to dero ni nono, idhi Kisuma to gir lweny bende iting'o. Idhi chako gi mane? Koro nyaka wanen matut nyakwara Mgajo. Mopogore kod mano, midhiero momako duol mar IEBC pod chal ka gima kuon pod omoko e rot. Chenro mar timo gimiluongo ni validation kata nono kuonde ute buche e pacho ka onego bed ni koro chenro ma kamano rumo tarik mano dwe mar adek higani mar 2024. Nyaka tinende nyakwara Mgajwang', komiti mar NADCO ne olieko chenro ma gin go mar medo yaro IEBC kaka achiel kuom gik manyalo konyo tieko midhiero mar koko mawuok kuom weche mag siasa bang' yiero ka yiero. To kata kamano, chal ka gima weche pod onimo. George Bati, kachako mana kodi, NADCO report nobiro gi recommendations mang'eny. Achiel kuom gi ne en wach mar IEBC ni. President William Ruto ka nodonjo e telo, selection committee mar IEBC commissioners nochuogi. Committee ma kamano ne ong'uko tijgi kane giwacho ni gimiyo thuolo NADCO mondo otiek wechegi koro eka gine kaka ginyalo miyo jo Kenya thuolo moro machielo. Nyaka kawuono gigi pod omoko e rot. Warie kanye? By elections mamoko nitie monego bed ni timo. Validation mag constituencies be pok otim nyaka kawuono. Deadline en dwe mar adek higani. Dwe mar adek en dwe achiel mbele. Kaso donjo dwe mar adek. BOJ, ing'e ni kipenjo oganda mathoth sani ni to tij IEBC en ang'o? Joma ng'eny biro nyisi ni chung' ne yiero. Jomoko ok ong'eyo ni IEBC ng'iyo nyaka weche mag tong' e kindwa kata kiewo mantiere e kind ogendni gi kind kuonde chung' od bura gik machalo kod mago. Ahinya to weche mag kuonde miyieregi mondo ne ni jogi nigi kwan ma kama wapognegi wamednegi ma jogi nigi mang'eny watim kama kama. Joma ng'eny samoro ok ong'eyo mano. Aparo ni deko ma kama kelo pek nikech kopo ni dang' gimoro otimre ni wadwaro kata ni watim yiero moro adundo ma ochuno to samoro dipo ka orikni ma jopiny ok oyudo korgi. En ni sirikal gi jok manitiere gi jok mochung' gi josiasa madwa ni gini weche mag IEBC ochungi gichiwre achiwa gi ratiro giwach ni mae gima wadwa ni watim to gibed jo adiera e wachni. Kata kopo ni idwa ni nywande paro mar kata jo kanisa gi jok machal kod mago kaka samoro ne gidwa ni ji obed jochiko mara ni ji omedre kamano kamano gibed abeda ni en obed gima nitiere kod chuny jakenya kata dwaro mar jakenya e chunygi. E wach mar kiewo magwa tadwa wacho wach moro. Ok ing'e ni nyocha ka machiegni nyocha wan gi yiero mar jodongo ma samoro ineno ka bende dwa kelo tungni matin. Ahinya ahinya gimiwacho ni kelo kwe kind ogendni e kiewo manitiere gin weche mag samoro koko ma jabetie kuo e kind oganda ni oganda machielo. Ti kanyo ing'iyo ripot moro nyo owuok nyocha ogendini mawuok Turkana mawuok Isiolo kaachiel kod gwenge mag Samburu kocha nyo obedo kod lalruok moro e kind jopiny giwegi gi jodongo ka giwacho ni jodong jo Samburu biuru wawuok kaka jodong jo Isiolo wawuok kaka jodong jo Turkana mondo wang'e ni to kuo mar jamni ni inyalo tieke nang'o. To chakre nyo gichak wuoyo sani apani ni jumgi mar adek BOJ dhok 16 oseduoki moyud ni nokwal nikech koro jogi ong'eyo jok matimo timbegi kendo oduok ne joma nokwalo gi diek maromo 88 gi rombe koriw bende nyo oseyud moduoki. Nyiso nang'o? Kapo ni koro gichako bedo gi yore mag manyo kwe. Sani aparo ni kaka oganda moloyo keto siasa kata mana e buch duol mar jodongo. Jodongwa ma kaluo koro nowinjo bed ni bedo kod moko ma bende gin libamba magwa to ji ochak bedo gi lalruok sama pod lweny onge. Ino sani ma iwacho ni kwe moro nitiere kapok owacho ni ng'ane ok otimo kama ng'ane en nyathiwa otiyo gi sirikal to ok otim kama kama jodongwa gi owinjo bed ni gwelo jodongo ma libamba to ji bedo piny. Pare ni ma kobet kopogore gi political boundaries. Kopogore gi political boundaries koro wadwa bedo gi communal boundaries tibiro yudo ka ma biro kelo kwe moloyo. Wacho ni koro ket police station ka kia nang'o ang'o ma bende ibiro chak wacho ni police gi mako mana kong'o ma korwa koni police gi kawo mana soya kowuok kuom jogo koni ibiro yudo ka chak kendo ywak chako bede to mise mar kwe moket gi jodongo ridore kadhi ne nyithindo to kale tieng'no koro en gima nyuolore tieng' ka tieng'. Aparo ni mae gima bende ok waseyudo maber ahinya e keto kwe e kind kiewo ma wan godo gogendini mamoko. Mano e wach ma an godo Victor. Jo kanyo ma komiti ma waluongo ni election selection IEBC election iluongo ni selection panel Dr. Mkanda Nelson gi Lange. Ang'e ni allowances go sara gisebedo ka gichamo. To nyaka kawuono pod waonge gi duoko ni to be wan gi IEBC. By elections omoko, validation mag boundaries bende omoko. Nyalo paro ni higa mokalo ne gichako koda ka chenro mar gwelo ji mondo ochwal kwayo maggi joma dwaro bedo jakom joma dwaro bedo commissioners mag IEBC. Koro pek manitie oketwa kama diny nikech siasa. Nikech ka nyicha iwinjo ywak mancha ne ogol kod Marejan Hussein ma bende en sani kod en jagoro mar kuku mar telo mar IEBC mantie kanyo. Giwacho ni kuom gi omoko e rot nikech onge gima nyalo dhi nyime. Inyalo paro kwang'iyo ng'eto ma yande ne ogol kod jal bura doho mamalo Francis Tuyot kinde mane owacho ni jokanyo mag IEBC kata gima loso IEBC gin commissioners. Koro jogi nyaka bed duto eka mondo mi ta chenro mopogore opogore. Ahinya to chenro ne nitie kinde cha mano mar ne choko sei mag BBI. Nowacho ni nok nyalre ni inyalo tim mana chenro no gi commissioners ariyo kende kinde no. Kendo ineno ka mano nochwe ochopo kama koro ne nyaka BBI ne gore piny. Koro sani okenge duto manitiere ma odok korka weche mag ikruok ne yiero ma adundo, yiero maduong', ikruok ne ombulu mar paro, chenro mar ng'iyo kiewo manitie nikech koro sani higni osechopo. Nyisi ni ok nyal timore e kindeni nikech ing'e ni koro jakom IEBC gi commissioners ge ne osewuok e apis te. Ne wadong' bang' ka koro ne ang'wen ka osego badgi piny kaluwore kod liet mar siasa cha. To Chebukati gi Lange bende kendo thuolo margi mar ne bedo apis bende nyicha ne orumo higa mokalo. Koro sani odong' fuok. Matiende ni onge gima inyalo tim. Ting'e ni chairman nyaka bed, jakom nyaka bedi koda kweth mare mondo gipuodh koda ka chenro mar nyiewo miluongo ni procurement. Matiende ni kapo ni nitie gik minyalo tim gi kweth mantiere sani mar Hussein Marijan gini, to ginyalo mana timo to nitie puoth ma nyaka giyudi kowuok kuom commissioners ke chik manitiere. Koro sani gima gintie ang'e ni samoro dibed ni kata chenro mar ng'iyo kiew gi gisebedo ka gitimo gi kiling'ling' piny piny to ok ginyal yango ok ginyal puodho gimoro amora. Mano ji dhi e court. Eh, ok ginyal puodho gimoro amora. Koro nyaka gibed gi commissioners, nyaka gibed gi jakom mondo mi opuodh gik ma gitimo gi duto. Kata ka budget ma gitiyo go no, budget no en ng'ama ong'iye. To kapo ni gintiere kod plan ma gintiere, agenda ma gintiere godo, plan cha nyaka bed ni jakom nitie mar duol gi commissioners mage. Ani koro wadwa timo gik moko kama, karom dwe ma kama wachimo gima kama. Nyaka bed ni commissioners gi nitie. Koro matiende ni kata mana sani, Marijan Hussein gini, gimbe ginyodho mana osara, tich chal no ok tire. Nikech ng'ama puodh tijgi onge. Koro wachopo kanyo nikech siasa. Nchi winjo ka ywak ne nitiere kuom komite ma bende ng'iyo weche mag chike e od bura. Ma bende ywak nitie kata mana kuonde chung' ute bura moko ma kidek lal nono nikech kata mana kwan mar ji mantiere kuonde chung' ute bura go nok. Nok ndi. Nok. To chik dwaro ni atamalo mowinjore bed ni kwan mar ji mabedo kuondego. Koro kapo ni igoro kiew to ne iyudo kaka ing'iyo kaka moko inyalo riw kanyakla. Moko be nitie malach mokalo mowinjore bed ni ipogo. To koro kwadhi mwanyono dwe mar 3. Ing'e ni koro wachako wachopo kamoro machielo ma koro wacho ni wadonjo e nywandruok. Katiba koro weche onywandore ma koro koro ema wach moro ma the law is very clear biro wuok e ma ng'ato koro wache e yo mowinjego. Ng'ato koro wache e yo mowinjore. Koro apani siasa terowa kamoro madiny. Nikech kata mbaka mar report mar twak manyicha ne obedo mar NADCO. Chal ka gima koro sani bok goye ahinya. Sani koro ji go gik machielo. Koro eka wachako higa kende. Owinjore bed ni goye nikech koro sani kwadong' gi dweche 2. Dwe achiel awachi e diere. To wachopo kama koro wanyono lai makwar. To nyisi ni sani owinjore bed ni ichwake ma kata jood bura noikore aika ma en mana wach midwa dhi mul iye piyo piyo ma kata nitie gima inyalo ringo to iringogo. To king'iyo gik moko be nitiere mane itemo kel tiendgi mondo mi obi ter jo Kenya kata mana e ombulu mar par. Ibiro time nang'o ombulu mar par? Tibiro time karang'o? Ywak pod nitiere, iwinjo ka kweth machielo be wacho ni gik ma ne report cha temo wacho, nitie moko bende biro dwaro budget mathoth mokalo. To paro manitiere mar chuogo aput mabiro bedo ka manyo commissioners mag IEBC gi. Be gin paro mamoko kuom josiasa bende neno ni siasa moko pod nitiere ka. Kane gin ji 7 mawalo jokanyo mag IEBC, sani koro gin ji 9. Siasa nyaka donje yie nang'o omiyo koro kedo ji 9 gidhi bedo ng'a gini. Ochoko chako chop kata kama koro ibiro wach ni koro josiasa koro gore ni ng'ama koro owinjore koro bede e kind ji 9 gi. Koro wanyalo chopo ni pod wadago lweny moro ma kata kuma biro chope kodwa ok wang'eyo. Koro apani siasa terowa kama pek to joma ng'iyo chike ma bende ochung' ne dok ne katiba mochung' ne kaka sirikal tiyo kaka joma kwedo sirikal bende tiyo nyaka koro wuog oko mar neno ni katiba kata chik maduong' mane jo Kenya opuodho higa mar 2010 oluwe kaka owinjore bed ni luwe nikech higa ka higa warem ma ok waluwo katiba no. Kata mana yiero mosebedo kobago e Kenya ka ok osebedo ka chopo kare dwaro mar katiba mane wakalo higa mar 2010. Erokamano. Fred, ang'e ni kaka achiel kuom jakanyo manotiyo gi Interregional Peace Network ne otiyo machiegni ahinya kod IEBC ne osiemo nyaka rem mosebedo ka nitiere to rem pod olak nyaka kawuono. NADCO nosegolo ripodgi, wan gi selection panel mosebedo ka dhi nyime kod timo tijgi to gichamo achama osara. Chal ka gima roruok moro nitiere ka. Ok wang'eyo ni wachom kanye. Deadline bende koro chiegni. Victor, nitiere paro moro kweth mag josiasa kata duol mag siasa pacho kae mar paro ni en deliberate mondo mi bed gi IEBC mayom yom nikech koyom yom to paro moro nitie ni mino bade bedo mayot. Koro ma osebedo e wi josiasa kinde duto te ni ok dwar IEBC matiyo nikech IEBC matiyo mino bade bedo matek. Koro mae gima josiasa gi osebedo godo te. Mak mana ni gima wigi wil godo ni IEBC en achiel kuom commissions mantiere e katiba ma king'iyo article 88 ochiwo gik monego bed ni IEBC timo kendo king'iyo kare mar 4 gimokwongo kidonjo kare mar 4 kanyo namba 4 ma A Nitiere gik monego bed ni IEBC timo kata mana ka yiero pod ok ochopo. Achiel kuom gigi Victor, ma bende en ratiro mar oganda, en gima iluongo ni continuous registration of voters. Onego bed ni kaka indiko jokura kata jogo ombulu, ok en gima itimo mana ka ombulu chiegni kende. Onego bed ni sani IEBC osechako iko registry mare, bug gi cha, gigolo jogo ma samoro oseyweyo, jogo maonge, mondo mi gichako iko gigi ma gichako bet to gigi duto ok nyal timore ka waonge koda commission. Nikech ing'eyo ni thoth kaka IEBC tiyo, king'iyo kata mana IEBC, sino en commission. Commission obedo made gi commissioners. Nitiere chike kech king'iyo kaka gigi duto te kalo, gin gik mawuok e plenary. Tiende ni commissioners nyaka puodhi. Ka gisepuodho koko onego bed ni gidhi e okang' machielo. To king'iyo history mar yiero pacho kae te kichako kata gi 92 kibiro e ECK mar manosenindo Kivitu nyaka gimaki tibiro yudo gima luwo nitiere pattern moro mar neno ni IEBC ok ti. Nikech josiasa oseng'e ni sama bet oyom yom eka koro gitemo soyo lwetgi ei oigla no. To sama giso lwetgi e oigla ni ok ging'eyo kaka oigla ni wirore. Koro samoro ng'ato paro ni koyom yom to kadhi atemo mondo amin bade to dhi gini dhi mienjo kore. Mak mana ni mana kaka iwacho ni duk jawiro. Giyudo ka gini wiro mopogore. To kichak ing'iyo wach machielo, iyudo ka IEBC nie crisis sani. Gimachielo ma katiba omiyo jopiny en neno ni wan gi gimiluongo ni equal representation. Sama wantiere sani to nitiere kuonde moko monego bed ni by election timore to pod ok gitimore. Tiende ni wa deny jogi ratiro margi nikech kane onego bed ni gibedo gi MCA, kane onego bed ni gibedo gi mjumbe to gionge go kuom sani. Giringo gidhi ir MC mane monego bed ni chwalo weche machando gi e county assembly. Mano tiende ni wa deny gi right margi mar equal representation. Koro josiasa weye ni IEBC ni ochung' mana ne gin giwegi ka gin malo kacha. To adieri mantiere Victor, en ni onge kaka inyalo bedo gi commissioner sani ka wach mar NADCO mani ilosie cha ok gidhi giriwre ma winjruok mane nitiere kacha gidhi girome nikech achiel kuom gimomiyo kamiti mokwongo mane ochuogi no kuome nomoko e rot nikech nineno ni kweth achiel mano mar piny owacho ema ne jo ochuogi to king'iyo siasa ma pacho kae tineno ka opposition bende nigi ji koro mae emomiyo nyicha ne giyiere ni wach IEBC ni to wadhi loso taparo ni IEBC ni pod dhi kawo thuolo malach ka pod ok obedo gi commissioners nikech king'iyo siasa magore sani ji ochako dokie mar agoko cha chien kacha bang' ka nyicha ne report mar NADCO nobiro nyicha ne waneno ka gi close ranks mine waparo ni gigi idhi kali e parliament mapiyo kaka nyicha giwinjore kaeto IEBC dhi bedo nikech kanyo nyicha ne giwinjore mak mana ni king'iyo kaka sani nitiere kaka gibuogo nikech ineno ka josiasa gi gin gichako campaign jo manie piny owacho jo ODM bende gimineno giwacho ni gidhi round cha macha bende mana campaign koro giduto gichako campaign mak mana ni jathek to pod ok ging'e ni ng'at mane mabiro thegore koro mae mamiyo samoro lweny angum kod agwecho jodirore nikech ok giseng'eyo kaka gini dhi rumo Erokamano. Wan kama tek mar diri manduk jowete. De wawacho mang'eny moloka, kata kamano sawa chal ka gima koro rumo igoyo asingla kanyo ni sa orumo mbaka oromo. Biro mana bang' kinde manok kende. Gavana, wach mari mogik minyalo weyo godo jowinjo gi joneno. Victor, adok mane wach mane wawacho wach mar somo. Nikech somo en gima important ahinya. Wang'eyo ni nitiere nyithindo ma samoro ok nyal yudo thuolo mar dhi e sikul sani to ginie gwenge. Nitie nyithindo ma nyo okalo maber, somo en somo. Aparo ni en jukumu marwa mondo mi wang'i ni to ruodhi mantiere e kor gweng'ni, jogo mantiere jotelo mantiere, ere kaka wabiro ng'iyo ni nyathi moro ma chunye gombo somo ok odong' ma samoro biro wacho ni yawa dina anwang' thuolo mar dhi skul dina adhi sikul. Jonyuol bende nitiere kama tek e seche ma wawuoyeni ma jonyuol iyudo ka koro orido mana okola ema gitweyo e nungugi nikech piny tek. Piny nyalo bedo matek. Mae gima adwa wacho ne jonyuol. Samoro nyalo bedo matek, samoro ok inyal ng'eyo kata mana kaka kiny nobedie. Lakini kik i lose hope. Tema tema ne nyathini no nikech gima kiny Nyasaye emong'eyo. Mana kaka Ken e wache ni kamoro wantiere ka kawuono nikech somo. Samoro janyuol inyalo bedo ni thagori kawuono lakini kiny olemo mar thagruok mari mar nyathino nyalo biro. Ka ok kamano to wakwayo hawi maber ne nyithindo duto ma donjo e secondary school e jumani. Erokamano ahinya, erokamano. Ken Nyakwar Perez, wach mari mogik. Wach mogik ni jopuonjre donjo e skul, watem atema, ang'e ni tek to tek, to watem atema kar nyalo mondo gidonji. Kata kaka ne Fred wache ni samoro ginyalo biro ni koro gibiro bedo kacha ka rombe nikech githoth mokalo. To wanalo lweny mamoko bang'e. To gi sani to wathuthni athutha mondo gidonji. Erokamano. George Bati, wuod Tsunami. Erokamano VOJ. An awuon ni tsunami moro mar yam nyakoi moro mane daro ji cha. Tsunami gore. Correct. Koro jopuonj joma riek. Kata bed ni samoro pek nitie, gibiro bedo gi riekni magi ma gibiro ng'eyo kaka gidoyo godo i tijgi. Ma ng'ato ka ng'ato yudo kama donje. Kendo nyathi ka nyathi ka biro wuok ka otieko thuolo mare mar bedo kama entiere gie sani, to obiro neno duoko ma samoro nyalo kelo geno. Koth chwe sani, jopiny obed motang'. Kik uso tiendu kuonde muneno ka samoro bubni mang'eny ahinya gi pi oula kod gik machal kod mago. Ne jok ma bende samoro pigni osekelo negi midhiero, timo negi mos makende. Mogik en ni kata Ogweno wacho ni gima kiny Nyasaye mong'eyo, gima kiny ichako los kawuono. Wang'iuru ni to kiny mare dichal nade, kata kopo ni koro ionge to jomodong' biro chalo nade. Mano e ting' ma wan godo sani, bed in jatelo moyier kata in japiny. Par ni ichung' ni nyathini, ichung' ni joma ogeno kuomi kod gik machal kamago. Omiyo ngima ma kawuono ni e lwetwa to nyalo nyiso gima wabiro bedo godo kiny. Omiyo watiuru ka wang'iyo ni kiny dwabed gi gombo mar ni obed maber moloyo kawuono. Madap Nyasaye bed kod oganda duto ma onene kama okete kaka wanene e radio Ramogi FM kaachiel kod televisen mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Governor Fred Ogweno, Governor ma original moko photocopy. Erokamano nyakwar Perez Ken Muga kaachiel kod George Bati mano wuod Tsunami Daddy Cool ma bende duto ne wan godo e chenro kama. Watimo mos makende kawuono ne waonge gi Jay Bonyo kamoro amora ma entiere, wuod Mwalimu, wuod Canon. Kaw kwe makende ma Jehova Nyasaye kanyakla kod wuod nyar Mwalimu Rosen Obala gi jowetewa duto te ma bende nyobedo neno ni chenro ma kawuono ni ochopo kare, jogo picha gi ng'ato ang'ata gi in bende ikawo thuolo mari iwinjowa kendo inenowa. Wagoni erokamano maduong' mokalo nyakwar Mgajwang'. To maduong' moloyo en medo kwayo jonyuol tema tema kata ka dipo ni samoro lweti nok nikech onge ng'ama nigo moromo. Okang' mokwongo en keto kinda. Kimanyo ne nyathi basari, tem. En ni makosa maduong' en koso temo. Omiyo kitimo ni tema tema to kamoro Nyasachi nyalo neno. Namor ahinya gi janyuol moro nyogona simu, nyocha jiwogi ni gitem atema, odhi okawo form mar bursary ojaso, to no nyathi omi full scholarship madhi somo madhes e skund sekondar. Donge mano long'o nyakwar Mgajwang'? Mar ariyo, janyuol wan ga chudhe moko ma sani koro wuok oko kwayi pesa gi forms moko ni jaso. Ng'ama dwa konyi ok kwayi pesa. Ti go muga mamalo ni, ti gi wach Nyasaye. Kodwa konyi gadier, ok dang' okwayi pesa. Ka ok kamano, riti ma kawuono ubedo kod odiochieng' maber. Ng'wono ma Nyasaye obed kodi. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities, and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Nyakor Mgajuanga gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni en ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. In wechanda kata kamano sani pacha nitie wach baba gi wach nyaminwa matin monego bed ni wan sani. Baba, bende in yiero mtoka ma an godo ni? Ee nyathina. Jua ligi yako usiforce issues. Minshabikina na deku place tena nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Play responsibly. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo koko. Ji dhinyore te kanyo kare, kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani en obiroga bora ni obiro to otengo abiro timonu ma gi ma abiro timo ok notimo jo Kenya bo oseol gi wuond ma pile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko mabende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembe gi eki. Ni sani koro kembe go eki ibro usi ma duond japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kit chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidho apidha iluongo ni sura mbaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to nimedo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jaelieta mana e Ramogi TV. thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Herana winje dwonda nina Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Ka gino ma bende wadwa twake Jakwara Ramogi Ajwang' otudore kod jopuonjre donjo e klas 9. Mano kaluwore kod ni jopuonjre madirom kata mohewo milion 1.4 manotimo penj margi mar klas 8 mano mar KCPE mar higa mar 2023. Gikone odiochieng' ma kawuono ma en chieng' wuok tich tarik 15 dwe mar 1 higa mar 2024 jopuonjre go duto milion 1.4 manotimo penj mar KCPE higa mokalo onego bed ni chako donjo kod skunde mag sekondari e counties mopogore opogore e pacho kae. To chenro ma kamae nitiere bwo chenro mar sirikal ma pacho kae mar 100% transition ma geto mar neno ni jopuonjre duto manotimo KCPE giduto karomgi gidonjo e klas 9 kata gidhi e form 1 maonge japuonjre moro amora mowe oko. Mane wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang' ka bende nyaka sani nitiere jonyuol mopogore opogore mosebedo ka chwalo ywak margi ahinya ahinya kotudore kod pek mar chulo omenda mar somo. Nyithindo mopogore opogore ma bende riek to chando. Bende moko kuomgi osebedo ka yudo pek e riwore kod skunde moluongie ma onego bed ni gidonje e klas 9 kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. To bende ang'eyo ni nitiere nyithindo moko ma po nono noluong e skunde ma ok gidwar. Nyithindo ma kamago ere kaka onego bed ni iloso kodgi kata iwuoyo kodgi mar mondo mi gidhi adhi e skunde ma bende oluongie kata obedo ni gin skunde ma ok gidwar to mar mondo mi onyisgi gidhi adhi e skunde ma kamago mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi. Ka bende nyaka sani kaluwore kod chenro ma bende notim kanyo kod jatend migawo mar somo nyaka sani nitiere jopuonjre madirom 42,927 monego bed ni riwore kod form 1 kata dhi e form 1 e skunde mag national schools. Nitiere jopuonjre 2,225 monego bed ni donjo e form 1 e skunde go mag special needs education. Nitiere jopuonjre mago madirom 274,746 monego bed ni dhi e skundego mag extra county schools. Ka nitiere jopuonjre mago maderoma 288,201 monego bed ni riwore kod skundego mag county schools. Ka sub county schools nitiere jopuonjre mago maderoma 792,230 monego bed ni riwore kod form 1 e skundego mag sub county schools. E kinde ma magi duto timore, jonyuol nonego bed ni keto ikruok kaka mage ahinya ahinya te kinde ma nyithindgi donjo e form 1. To bende nitiere jonyuol ma bende osechako ywak ni gisani ma nyithindo dhi e skul, nengo mag gik moko ahinya ahinya to gigo mochuno mar mondo mi nyithindo odhi godo e skul, nengo ma kamago nyaka sani koro oidho malo matamra gi nono. Kata kamano nyithindgi onego bed ni dhi e skul, jonyuol onego bed ni giketo ikruok mane kata ere kaka onego bed ni giwuoyo gi nyithindgi kaluwore ni nyithindogo ncha ponono moko kuomgi ncha ong'iyo ni dhi skul to dok pacho moko kuomgi nyaka sani kochakore kawuono gibiro bedo e skundego ma ji ninde kata boarding schools. Ere kaka onego bed ni gi adapt kata ging'iyo kod chal mar lwasi mag skunde ma kamago. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kae kod jalony e weche mag somo. Wadwa mar mondo mi wajiw ane nyithindogo kaachiel kod jonyuol matero nyithindgi e form 1 kochakore odiochieng' ma kawuono. Antiere kae kod Victor Ochieng'. Victor Ochieng' en jalony e weche mag somo. Machiegni ahinya Victor, okinyi ma kawuono e twak marwa ichiew nade? Achiew maber Joyce. Erokamano ahinya. Machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo tudri kodwa kichwalonwa ote mari, penjo, paro moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 236 00. Kaka pile, mbui marwa mar Facebook inyalo yudowa Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako ayanga twak mar okinyi ma kawuono Victor, jopuonjre mago madirom milion 1.4 dhi e skunde mopogore opogore. Asewacho kanyo skunde go kwan jopuonjre mabiro bedo ka dhi e national schools, wantiere kanyo kod special needs schools, wantiere kanyo kod extra county, county kaachiel kod sub county schools. Kwang'iyo kwachako, kwan jopuonjre gi gin kwan jopuonjre mathoth ahinya ma bende biro bedo kariwore kod skunde mag sekondar. Bende iparo ni skunde ma pacho kae oseikore mar rwako nyithindogi? Ahinya ahinya to skunde go ma ji ninde, ma ponono dwaro ni nyithindo obed kod kama gininde mantiere kod lwasi makare mok nyal chocho chenro mar somo margi. Erokamano Joyce. Mokwongo anyalo wacho ni iluonga ni Victor Ochieng', an jagem Yala, to an jalony e weche mag somo kaka Joyce owachonwa, kendo an jandiko bende to atiyo gi sikunde. Nyiso ni ang'eyo mang'eny kuom gik matimore e sikundewa, to mana kaka Joyce wacho ni nitiere gimiluongo ni 100% transition from primary to secondary, kata atamalo 100% ka giwuok e skunde mag primary to gidhi e skunde mag secondary, ka giwuok e klas 8 gidhi e klas 9. Mae gima ne obiro higni mokalo, to kwa wacho adier en ni sechegi sana sana koro sani wawuoyo kuom mae group mogik mar 844. Kaluwore ni gin be mano gik manotimo KCPE. Yes, koro nitie nyithindo mang'eny ma koro donjo e klas 9. To en achiedh nadi e skunde nikech nitiere dhi bedo nyithindo mang'eny kuno, to gima timore en ni skunde osebedo ka temo. Anyalo paro ka kane wachiegni loro higa mokalo, nadhi limo skul miluongo ni Moi Girls Nairobi ka, to naneno ka ne gigero dorms moko kata kuonde mag nindo moko, nikech ne giwacho ni nikech ma en nyithindo mogik ma gikawo e 844, ne gidhi bedo gi nyithindo mang'eny. To nyiso ni sikunde mang'eny temo mondo gibed gi thuologo kendo mondo gilos lwasi maber ma nyithindo nyalo betie. To kata kamano, pod en achiedh nadi maduong' kabisa e skunde. Matiende ni ponono nyithindo moko nyalo dhi kacha to kata lwasi mar kuma onego bed ni gininde ok nyal bedo maber. Kata kamano, ikruok mane ma jonyuol onego bed ni keto piny mano motelo ne nyithindo donjo e klas 9, nikech wang'eyo ni penj mar KCPE norumo higa mokalo. Mano dwe mar 11 kachako kanyo. Nyithindo gi nobedo dala kuom thuolo mar wanyalo wacho ni dweche 2 ka gintiere dala. Nyaka sani koro gikone ochopo gidonjo e form 1. Ponono jonyuol onego bed ni nitiere kod ikruok mane kindegi ma gitero nyithindgi e skul? Ikruok en gima long'o kabisa nikech kata kichako ne iwachonwa ni sechegi nitiere gik matimore en ni seche moko nyathi ne somo e skul ma nodhi to duogo dala, sani to koro odhi e skul ma koro odhi dakie dweche moko. Inyalo yudo ka bende seche mwawuoye ni nyathi ne en gi higni 13 kama kata 12, sani koro odonjo higni 14, 15. Koro iyudo ka e weche mwaluongo ni koro giwuok gibedo giwe bedo nyithindo kabisa, gidonjo kama iluongo ni adolescence. Koro nitiere gik mang'eny matimore. Mokwongo anyalo wacho ni jonyuol ni ikruok nyiso ni mokwongo nyaka iwuo gi nyathini maber mondo ilok pache. Inyalo yudo ka nyathi kanene e klas 8 nitie skul manodwa dhiye. Inyalo yudo ka nyathi ne dwa kata dhi awach ni e skul kaka Maseno to bang'e oluonge e skul kaka Chulaimbo. Ineno ka Maseno en national school to Chulaimbo en extra county. Koro inyalo yudo ka nyathini seche moko ok ohero. Seche moko noluonge nodhi St Mary's Yala to po ka oluonge e skul kaka koro Nyamnini e secondary school mana adhiye ma en skul matin. Koro iyudo ka janyuol kok owuoyo gi nyathini maber mondo olok pache ni dhi e sikul seche moko ok en mana ni koro idhi e skul maduong'. Inyalo dhi kata e skul matin to ka in gi paro maber tinyalo kalo penj. Mar ariyo, ikruok mar tero nyithindwa e skul nyiso ni nyaka waikre mar chulo fees. Nyaka waikre mar chulo fees. To ang'e ni piny rach kendo ji kale matek to kata kamano nitie kaka inyalo sumo konyruok. Inyalo kaka in nitie pesa minyalo yudo, inyalo uso giri moro, inyalo uso lopi moro, inyalo uso jamni moko, inyalo manyo pesa kamoro kuom jok manyalo konyi. To kata kamano, nitiere kuonde moko ma bende inyalo dhiye mondo iyud konyruok. Nyocha somo ni bengi mar Equity gin ga gi program miluongo ni Wings to Fly. Kaka wawuoyo sani, gisekawo nyithindo 1000. KCB be nigi gima chalo kamano, bengi mar KCB. Koro ok inyal bet abeda gi nyathi e ot ni ok odhi sikul, kata ni in ema idwa mana ni mondo ikonye. Inyalo yudo jomoko manyalo konye, kata mana kanisa, kata mana joma ni oko ka manyalo konyo. To kendo en ni sama nyathini osedonjo e skul no, koro in part of that school. Koro chung' gi skul no, bed kodgi. Inyalo dhi wuoyo gi japuonj maduong', inyalo dhi wuoyo gi jopuonje, to giyudo ka ginyalo konyi. Atoke adwa ma aduoki chien matin wacho ni ponono kaka jonyuol nitiere nyithindo go ma ichiwo ranyisi kuom skunde mopogore opogore ma ponono oluonge nyathi to nyathi ok ne dwa skul ma kamano. Ere kaka janyuol nyalo make sure kata nyalo ensure kata nyalo neno ni nyathini kata obedo ni ok nodwa skundni to mae skul moluonge ponono chenro mar loko skul kata manyo ne skul machielo nyalo bedo matek kaluwore ni kwan nyithindo madhi e skul ng'eny ahinya. Nyathino onego bed ni loko pache e yo machalo nade kata gik mage monego bed ni inyiso nyathini mar mondo mi odhi adhiya e skul nikech wayudo ni ponono nitiere kata nyathi ma en chunye nogombo mar mondo mi odhi e skul minindo kata boarding school tiyudo noluonge day school gino ma ponono nyalo kata nego lek mare mar dhi somo matek. Onego bed ni loso kodgi e yo machalo nade to ere kaka janyuol nyalo neno ni nyathina ni ero koro aseloso kode kata obedo ni ok nodwa skul ni koro oseyie onyalo dhi somo e yo makare. Mano emomiyo nawacho ni kwang'iyo kaka ka nyithindo dhi e sikul, nitiere gik mang'eny ma onego bed ni jonyuol kaachiel gi nyithindo ong'eyo. Nitie gima e dho ngere iluongo ni attitude. Kapok wawuoyo kuom nyalo mar ng'ato, wakuongo wawuoyo kuom pach ng'ato. Nikech ng'ato nyalo bedo kata ni en gi nyalo, to pache ok ber. Koro gima timore en nyathini koro oseluong e sikul mokodwa. To ing'eyo seche moko isetemo kaka janyuol. Oluonge Kisumu Girls to in nyathino ne dwaro ni odhi Kenya High. Ineno? Kisumu Girls en national school kaka Kenya High. Lakini nitie ka nyithindo paro. To nyithindo nyaka wamigi ng'e ni ka ng'ato donjo e klas 9, pok odhiga e sikundno. Koro kata koparo ni sikundno rach, owinjo awinja kuom nyithindo wetene kata kuom gik mowinjo ka ji wacho. Lakini kaka wan jok matiyo gi sikunde, wasefwenyo ni nyathi nyalo dhi maber e skul moro amora modhiye. Ka in janyuol to itemo wuoyo gi nyathini tiyudo ka tek loko pache. Nitiere ji oko ka ma inyalo dhi irgi mondo olos gi nyathini, nitie johocho kata counselors manyalo wuoyo gi nyithindo. To kata kamano, nyathi kosedonjo e sikundno, to nitiere sani gimiluongo ni Form 1 plug-in programs. Nyiso ni jotend sikunde oseikore kendo gin giwegi nitie ka gidhi wuoyo gi nyithindo. Kendo nitie jok ma gidhi luongo kaka ji kaka wan madhi e sikunde, iluongowa mondo wawuo gi nyithindo mondo gi adapt kaka niwacho cha, mondo gidonj e sikundno kendo mondo girom e sikundno. Koro ma kik chandi kaka janyuol. Seche moko nyathi nyalo bedo ni chandi, en ok odwa dhi, en owacho ni ok obi dhi maber. Koro gima duong' bende monego bed ni itimo ka janyuol, kik iwach ni nyathini ni idhi adhi e sikundno, adhi manyo ni sikul moro. Kiwacho ne kamano, kik iwuond nyathi. Mano wuondo nyathi. Mano wuondo nyathi. Nikech king'ise kamano, to odhi dhi kuno, tiende achiel nie sikundno, to tielo moro ni oko. Mamana, babana nowachona ni adhi adhi atem kanyo, to bang' bang' Term term one, mokwongo. term mokwongo, ibiro tera e sikul moro. To koro iyudo ka nyathi koduogo dala to en gi paro ainano. To seche moko in kaka janyuol niwuonde awuonda. Ineno? Koro iyudo ka koro nyathini ok bi bedo e sikundno kendo ok obi romo e sikundno. To nikech kamano, ibiro yudo ka ok obi timo maber. Ok obi timo maber e penj, ok obi timo maber e weche mang'eny. Koro wariwre ariwa gi sirikal, wawach ni nyithindwa ni mane skul ma gidhiye, to watem matek. Ka otami kaka janyuol, many ng'at moro manyalo konyi wuoyo gi nyathi. To jogi ginyalo bedo johocho kata jolony e weche mag somo. Yes. To kopogore kod mano, wang'e ni nyaka sani nyithindo, mana kaka iwacho ni nyithindo ma sani koro riwore kod form 1 kata klas 9, thothgi gin nyithindo ma podi tindo. Iwacho kanyo, ichiwo ranyisi ni moko kuomgi nyalo bedo johigni 12, 13, 14. To mae koro giwuok e lwasi moro mar ponono skul mar ji ne dhi dala to dhi skul to dok pacho. To sani koro gidhi bet e skul kacha ma ponono moko kuomgi madhi e skunde ma ji ninde dhi bedo e skul kacha. Ponono skunde onego ket ikruok mane mar rwako nyithindo gi e skul gi sani. Ahinya ahinya jopuonje onego bed ni giketo lwasi mane mar rwako skul nyithindo gi e yo makare mar mondo mi paro moro amora mar ni ponono skul ni, nikech wang'e ni duoko mag penj mag KCSE nowuok, nitiere skunde moko mok notimo maber. Nyathi nyalo bedo kod to e chunye ni ma an koro adhi e skul ni. Baba otimo maber ka onge kata ponono kata japuonjre manoyudo A e skul ni. To iwacho ga ni ichako build foundation gi odiochieng' mokwongo midonjo e skul kanyo ka in e form 1. Iwacho adier, bedo donjo e klas 9 e mise. To king'iyo kata ot maduong', gorofa, iyudo ka ing'iyo gorofa maduong' kaka Times Towers, boma ma Nairobi ka, tiyudo ka mise ema chungo odno. Omiyo kwadhi e skul mar sekondari, ka nyithindo donjo e klas 9, onego ging'e ni nitiere mise makoro giketo. Ma mise karach to ot nyalo gore piny. Mano emomiyo sama nyithindo donjo e klas 9, to sikunde loso gimiluongo ni orientation kata induction program. Orientation kata induction program nyiso ni kapok gichako somo, to iloso kaka inyalo wuo kodgi, to moloyo wuoyo kodgi en bende nyisogi mondo ging'e ni sikul mar sekondari chalo nade, to lwasi mar sekondari no chalo nade, ni mae kama kama, mae kama kama, kaka skunde moko gin skunde madongo kabisa, skunde moko tindo ma seche moko kiwuotho matin kama tisetieko skundno, lakini nitie skunde moko madongo ma seche ma nyithindo donjo ka odonjo cha kose nyiso osenyisgi ni mae ka udhi somo, to nitiere kaka ikonyogi mondo ging'e gik matimore e sikundno. Iluongo ni induction gi orientation program. To seche mag induction no chalo wakelo kite 3 kamoro achiel. Ineno ka wan e gweng' kucha to watedo kwatiyo gi kite 3. Kite 3 go ema chungo agulu kata sufuria. E sikul nitiere kite 3. Nitiere janyuol, nitiere nyathi sikul, to nitiere japuonj. Iyudo ka sechego ikelo jogi kamoro achiel. To kosekelgi kamoro achiel, idhi wuo kodgi mondo ging'e gik monego bed ni gitimo. Ineno kamano. Aya katieko, nitiere gimoro miwacho kanyo ni duoko osewuok. Nyoro naneno clip moro ma jonyuol kaachiel gi nyithindo ne golo japuonj maduong' e sikundno. Ne gilawe kabisa. Giriembe e sikundno, to ne giriembe nang'o? Nikech duoko mar klas 12 nok ber. To iyudo ka kwang'iyo wechegi maber, jonyuol, tiyudo wawacho ni mondo wabed gi duoko maber, kite 3 nyaka ti kamoro achiel. To kendo nyithindo bende onego ng'e, nikech iwacho ni nyathi nyalo donjo e skul moro, to seche moko en skul ma pok giyudo duoko, kaka koro Tarang'anya High School pok oyudo duoko in Migori County. Kose kata mana wawach ni skul kaka Matinyani, Kitui, pok oyudo duoko. Koro iyudo ka nyathi nyalo bedo noluonge e sikul ma kamano, to openjore ni to ka jo klas 12 ok oyudo duoko, to wan marwa biro bedo nade? Kose kwa wuoyo kuom jomoyudo grade marach mar E ma gin 48,000 ka. Seche moko idonjo e skul ma sikundno ema nyithindo mang'eny noyudo grade marachno. Koro inyalo wacho ni to koro marwa biro bedo nade? Lakini gima ng'eyo kaka ng'at matiyo gi sikunde en ni weche yamo lokoga. Yamo nyalo loko. Omiyo sani kwawuoyo ni Kabarak High School ema otelo. Ineno ka chien kanyo ne wawuoyo kuom Nyambaria in Nyamira. To chien kanyo kabisa ne wawuoyo kuom Kenya High, to wawuoyo kuom Kapsabet. Lakini nyocha ineno ka koro ne en Kabarak. Nyiso ni kata mana higa mabiro wabiro bedo gi sikul moro madhi telo. Ineno? Weche mag kalo penj ok en sikul seche mang'eny. En ikruok mar penjno kod kaka ji timo gik moko e sikundno. To kaka ji timo gik moko e sikundno kelo kaachiel jopuonj, kaachiel gi jonyuol gi nyithindo. Koro nyithindo kata jonyuol kik par apara ni sikul ema nyalo miyo nyithindo kal penj. Ji duto nyaka ti matek mondo wakal penj. E chenro ni mar Mbaka Oromo bende watudre kod jofwambo magwa e counties mopogore opogore mar mondo mi wawinj ane ni to ang'o matimore kama gintiere. Gie thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel e county ma Mombasa, watudre kod jafwambo marwa makono George Aoko. George Aoko oyawore ka intiere e county ma Mombasa okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni itudri kodwa ka intiere e skul mane e county ma Mombasa okinyi ma kawuono, to lwasi chalo nade e kinde ma koro jopuonjre riwore kod form 1 kata klas 9 kochakore kawuono. Aoko. Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwache no. To kama ntiere ni antiere skund secondary mar Hadija, mano mantiere e od bura ma Nyali e kaunti ma Mombasa kaendi. Kaendi watemo mana luwo chenro madhi nyime mag skunde kata jopuonjre mag form 1 donjo e skul, ma kwadonjo kaendi wayudo ka nitiere nyithindo mathoth ahinya mantiere rangach ma pod ogeng'negi kiwacho ni samoro marks gi ok oromo. Nitie mago mane ok oluongi kae lakini temo mana biro manyo thuolo mondo ging'e ni to bende inyalo yienegi mondo mi gidonji koso ooyo. Kato iye kama wantiere ni bende ofis nitiere kaendi ma administration block kama chenro mar kawe nyithindo dhi e nyime. Nitiere jonyuol, nitiere jopuonj, but adwa mana wuoyo ane gi achiel kuom jonyuol mondo onyisa ni to chenro ni oneno kadhi nade. Karibu sana mami, nazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu kwa jina, we ni nani na umekuja hapa kwa shughuli gani haswa? Kwa majina kamili naitwa Baby Mombasa Abdalla, ninakuja kwa sababu ya kumwadmit mtoto form 1. Kutokana na uchumi na maisha sasa hii Januari hali ngumu sana. Iya. Ndio maana tuawania kuleta watoto kujoin form 1. Hapa ni Hadija Secondary School, maeneo ya Nyali. Na pengine ukiangalia shughuli unaiona iko vipi? Idadi ya wanafunzi labda waliojitokeza, wazazi, unaona iko vipi? Idadi ya wanafunzi ni wengi, lakini kutokana na hali ya uchumi ndio bado sasa hivi watoto wengi wako nyumbani kutokana na hali na hii Januari vile hali ilivyo ngumu. Kwa hivyo watoto watajoin, lakini bado watoto wengi bado wako nyumbani kusema la ukweli. Na pengine tukizungumzia masuala ya karo, tunajua kuna mahitaji ambayo wanafunzi wanatakiwa kufika nazo shuleni. Pengine unaona hali iko vipi? Hali si mbaya hivyo, lakini kama wazazi yabidi tujikaze, maanake tunataka watoto wasome. Asante. Asante sana. Labda niungane na mwalimu walosegi japuonj mar skundni mano mar Hadija. Adwa na winjane ni to owacho nang'o, aneno ka pod owuoyo gi jonyuol moko kanyo, but we wawinj awinjane pache, onyisowa ni to weche chal nade e skul ma kama e odiochieng' ma kawuono. Karibu sana mwalimu, samahani najua uko na shughuli nyingi, na labda tu tueleze, tunazungumza na Ramogi TV, tueleze labda shughuli za leo ziko vipi katika shule hii ya upili ya Hadija. Yeah, kwa majina naitwa Florence Omwenga, Principal Hadija Secondary School. We are admitting Form 1s today, and indeed parents have come in their numbers. We are overwhelmed, but we are trying our best to make sure that we have attended to them within good time. Yeah. Maybe what are your expectations with how many do you intend to take in this school, and so far how are the numbers? We are intending to take 200 students, although we have been given 357 by the government, the Ministry of Education. But we are overwhelmed with the numbers. We only have four rooms for the Form 1s. So we are trying to see how possible it is to accommodate the 357. Yeah, but we have started. We'll see whether we are going to make it to 357 or whether all of them are going to turn up. I've also seen some of the parents who maybe their students were not admitted to this school or they were not invited to this school, but they are here to ask for space. I don't know whether they are going to get this chance. We are, first of all, we have to give priority to those ones who are selected in this school by the government before we can extend a hand to them. If in case all the ones who were called here do not show up, then we will have to get from those ones who are coming from other schools to fill the gap. I know also one challenge for most of the parents is the issue of school fees. I know some of them are saying that due to these economic hard times, they are not able to pay school fees in time. I don't know whether, what are you doing about this? We are negotiating with the parents, and the good thing is that we are also expecting the county government to come in to help the parents in giving them bursary, and at the same time, the area MP, the area MP's office through the CDF, they are also going to give them a bursary. So at least there are some minimums. There are some minimums that we cannot go beyond. There are some minimums like the student must be in uniform, the students must have a birth certificate, all those things, small, small items that bring them into the school. So those are irreducible minimums. Yeah, but for the rest, the fees, we know the county government and the MP's office are going to come in. Yeah. Thank you so much, mwalimu. Welcome. Asante sana, endelea na kazi. Thank you. Okay, labda tupate mzazi wa mwisho, labda karibu sana mzazi, tueleze tu labda hali iko vipi? Umeleta mwanafunzi amepata nafasi ama hajapata nafasi? Anza tu kwa jina. Nakushikia, takushikia, takushikia. Kwa majina ni Ana Bahati. Kile ningependa kuchangia ni kwamba hii shule ni nzuri na ipata habari yake zake sa hii shule, nikaonelea nilete mtoto wangu hapa apate masomo. Kwa hivyo hii shule, kama we ni mzazi na ungependa mtoto wako apate kile ambao unataka, wewe mlete kwa hii shule. Labda wako aliitwa hapa na amepata nafasi. Wangu amepata nafasi. Kwa hivyo nashukuru Mungu maana nimepata nafasi. Shukran sana. Yes, asante. Mana kaka iwinjo mago mana moko kuom jonyuol kaachiel kod japuonj mar skundni mar Hadija Secondary katemo mana nyisowa chenro mar kawo jopuonjre mag klas 9 kata form 1 dhi nyime e skul ma kawuono ma kae. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E kaunti ma Mombasa wawinjo kanyo kaka jonyuol kaachiel kod japuonj mar skul oloso okinyi ma kawuono e kinde ma girwako nyithindo e form 1 odiochieng' ma kawuono ka skulno ma bende nitiere kanyo mano Hadija Secondary School kwan jopuonjre momigi thoth mohewo capacity ma gintiere godo. Kata kamano giwacho kanyo ni gibiro temo ane nono kaka ginyalo timo mano. Adwa nasomo ne moko kuom ote ma bende joneno magwa osebedo ka chwalo okinyi ma kawuono. Kata kamano kapok wasomo moko kuom ote mochwalo okinyi ma kawuono, med mana chwalogi achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Iwinjo kaka jonyuol loso kanyo. Pek oneno kanyo ahinya ahinya kotudore kod pek e weche mag chulo kata omenda mar somo kaachiel kod capacity. Onego bed ni skunde timo nang'o ka skulno giwacho ni nyaka sani ok ginyal kawo kwayo, nyaka gine ka jogo manoluong mondi obiro eka nafas kodong' to ginyalo luongo jomachielo kata ginyalo kawo jomachielo. Kaka George Aoko wachonwa gima timore Hadija Secondary School, Nam Chumbi kocha Mombasa, mano e gima bende timore e skunde mang'eny. Iyudo ka mokwongo serikal nitie nyithindo mo ooro mondo osom e sikul, to gimomiyo wanyalo neno ka kaka koro iwachonwa ni kae oor nyithindo 357, to kata kamano jatend sikul, principal, wacho ni kaka oneno ginyalo mana kawo nyithindo 200. Lakini ineno ka nyithindo 300 gi odhi kanyo, to ok, ok bi yiene mondo kik mondo owe mok okawo nyithindogo. Nyiso ni jotend sikunde nyaka many yo ma ginyalo konyogo mondo gikaw nyithindo gi te. Iyudo ka kuonde mag nindo nyalo bedo matin, kuonde mag somo nyalo bedo matin, to kata kamano iyudo ka nyaka gimany yo. Mano emiyo iyudo ka seche moko ka skul japuonj maduong' wacho kata ni wager kata od mabati moro ma kama nyithindo nyalo some mondo nyithindo gi te okaw. To jonyuol nyaka ng'e ni seche moluong nyathini e skul moro amora gi serikal to nyaka item mondo iter nyathi kuno. To seche ma itemo manyo sikul kamoro nikech ok nyathini ok dwa dhi kama noluonge no kata ok idwa nodhi kuno, ng'e ni en wach mar seche moko inyalo kawe, seche moko ok nyal kawe. Koro aparo ni ber ahinya mondo wang'i wechego kaka waneno ka gitimore. Wach moro ma bende anyalo wacho en ni seche ma nyithindo ikore mar dhi e sikul, to nyaka wang'e ni ikruok kata e ikruok nitie weche mang'eny. Nitiere wach mar ng'eyo ni sama gidonjo e sikulno, asewacho ni loko pachgi en gima owinjore ahinya, nyaka gibed gi paro maber kuom gima dhi timore kanyo, gima dhi timore e sikundego. To kata kamano nyaka ging'e ni nyaka giket mise mongirore, mise motegno. To nyaka ging'e bende nitie achiedh nadi e sikundego. To achiedh nadi nyalo bedo ni sechegi kidonjo e sikulno en lwasi manyien kata en new environment. Nitie weche mag ne in e primary ne usomo subjects 6, sechegi gidhi somo subjects madhi 11. Kaka ne itimo penj, penj ne en penj mayot, iluongo ni multiple choice exam, lakini sani koro gidhi timo penj ma indiko gimoa e wiyi gi ming'eyo. Koro nyaka bed ni giikore. To mano dhi bedo gima tek ahinya kuom nyithindo moko. Seche ma nyathi donje e klas 11, e klas 9, nyaka ong'e ni nyaka ong'e ni kucha odhi yudo joma riek kaka en. Seche moko ne osomo e skul ma en ne oriek kendo nokalo penj, nobedo kata namba 1. Seche ma nyathi koro dhi donjo e skul kaka awach ni Alliance, Maseno, kata odhi donjo e skul mar Pangani, odhi romo gi jok moko ma bende riek. Joma riek go nyalo bedo ni riek maloye. Emomiyo sama gidonjo e skul kamano, nyaka ging'i ni ok en mana bedo namba 1, kata oging'i mana weche mag ni namba mane madhi bedo. To moloyo onego bed ni ging'iyo weche mag ni grade mane madhi yudo, kata marks adi madhi yudo. Nikech inyalo yudo ka yudo grade A, to an namba 10 kata namba 20 e klas ma ji riekie. Mano ok nyis na remo penj, nikech ayudo grade maber, ayudo grade A, ayudo kata mana grade B, kata ayudo mana grade C plus. Nyiso ni akalo, nyiso ni atimo maber. Mano wach ma nyithindwa nyaka ng'i. Moloyo bende nyaka ging'i weche mag gik mwaluongo ni life skills, gik madhi konyogi bedo e sikulno. Ere kaka ineno ngimani, iluongo ni self esteem. Be ing'eyori, self awareness. Ere kaka iparo, be iparo matut, iluongo ni critical thinking. Ineno, be inyalo timo yiero e yo mayot. Adwa ni mbak parono gi kanyo matin Victor. Kaluwore ni adwa ni watudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Kata kamano inyisa kae ni pod iloso weche mag tudruok kod Ali Abich ka entiere kaunti ma Homa Bay. En bende onyiswa ni entiere skul mane to lwasi chalo nade kinde ma jopuonjre donjo e form 1. Ka waneno kwa dong' kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono Victor. Wantiere kod jopuonjre 2000 mok notimo penj mano mar KCPE mar higa mar 2023. Kata kamano jopuonjre gi migawo mar somo nowacho ni biro bed ka iketo gi e skunde mag sekondar mopogore opogore pacho kae. 2000 kende moseyangi ni nokotimo penj kendo gin emoseyudgi. Ponono gin ema ne giyudo calling letters mar donjo e skunde mag sekondar mopogore opogore. Jopuonjre gi gin gidonjo e skul to ok ne gitimo KCPE. Lwasi margi bobedo nang'o? Ponono ka nyathi oluong e skul mok nodwa to ok notimo KCPE, okawe e yo machalo nade? Mokwongo en wach matek ahinya nikech iyudo ka mondo ng'ato odhi e okang' machielo onego bed ni otimo penj. Koro kaka waneno education system wa kata kaka weche mag somo e pinywa ka timore en ni mondo idonj e klas 9 onego bed ni itimo penj. To kata kamano nitiere weche mosebedo katimore. Iyudo ka nikech wantiere e akak yore, wantiere junction sechegi, nikech iyudo ka CBC biro to wawuok e weche mag 844. To gima timore en ni nyithindo gi nyalo bedo gi shida matin nikech ne ok gikale okang' moro. To kata kamano ber mondo wane ka wakonyogi mondo kik koro giwe weche mag somo. Koro iyudo ka jatend migawo mar somo migosi Ezekiel Machogu temo mondo gine ka ginyalo konyo nyithindogi. To an gima ng'eyo en ni seche moko nyalo bedo ni ne nitie weche moko manok odhi maber, to kata kamano ka gisedonjo kucha, gima biro bedo ma muhimu kabisa en ni wamanyo yo mwanyalo konyogigo. Nikech nosetimore, ok wanyal wacho ni koro wadhi bedo kwa wacho ni jogi nok otimo penj, gima kamano ok otimore, ni koro wasiko mana kanyo, nyaka wamany yo mwakonyogigo. Haya, we wadhi rali 5 koro ka intiere kaunti ma Homa Bay. Oyawre hali 5 ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni intiere skul mane e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono ma jopuonjre riwore kod klas 9 kata form 1 odiochieng' ma kawuono 5. Erokamano ahinya Joyce, ayudi makare ka in e studio mar Nairobi. Wabiro achiel kachiel Homa Bay High School kande kaka inyalo neno pichni magwa achiel kachiel en ni jopuonjre mathoth mokalo nie skul kaendi ka gidwaro mondo mi rwakgi e form 1, kendo wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCPE ma higa mokalo chako donjo ayanga skunde mag sekondar mopogore manoluongie ka okinyi ma kawuono en morna mar go tach skund sekondar ma yawuoyi ma Homa Bay kaendi, kama kaka inyalo neno jonyuol opong'o skul kaendi ka gikelo nyithindgi mondo mi rwaki e form 1 ne somo mar tam mokwongo, kama koro skunde mopogore opogore e pacho kaendi dhi nyime kod chenro mar rwako nyithindgi e form 1 skunde mopogore manoluongie. Abiro loso kod moko kuom jonyuol ma bende sani koro okelo nyithindgi ka mondo mi orwakgi e form 1 kaendi, kaachiel kod tend skundni mondo wang'e ni Homa Bay High School en achiel kuom skunde madongo e kaunti kaendi ma rwako kwan jopuonjre mathoth mokalo mag manotimo penj mar KCPE, kendo kaka inyalo neno nitie jonyuol mathoth mokalo ma sani koro ni kaendi gi chenro mopogore mar rwako nyithindgi. Mama biro chako kodi nyiswa ni nyingi ng'ato idonjo ka sa ineno ka chenro mar rwako nyithindo e form 1 chalo nade Homa Bay High School kaendi machiegni? An nyinga Felgona Omboro, awuok Karachuonyo Kokoth, Ndwara School. Akelo nyakwara odonje form 1 to laini pek manyaka na donj saa 2 pok achopo kata kama ikawe gik mamoko machalo kaka mattress, blankets, pok achopo kata kuono. Laini pek man koro abedo mana mos ariyo tienda nikech onge kaka achung', aketo mana joma ochung' na line mana kamano. To wang'eyo ni samoro jonyuol osebedo ka ywak kaluwore kod nengo mar somo kod gigo eko ma ne dwaro mondo rwakgo nyithindo e skunde. Ok ang'eyo ni chalo kodi nade e gigo eko manondiki midwarogo nyithindo mondo mi rwakgi e form 1 e skunde mopogore. Gik ma idonjogo e skul ng'eny kendo nengogi tek, ma kata an kama antie ni pod odhi mana many moko to pesa bende onge, wadasa dasa ma kata ng'ama odhi manyono pok oduogo. Ok wang'eyo ni bende odhi biro gi gigo duto te. Ngima tek ahinya. Kamano. Erokamano. Joyce, mana achiel kuom jonyuol mokelo nyithindgi ka wachak aloso nega achiel kuom jonyuol mokelo nyithindo kaendi kapok waloso kod tend skundni mondo onyiswa ni to chenro mar rwako jopuonjre form 1 kaendi biro chalo nade okinyi ma kawuono, kama ne jopuonjre ochako molo ka okinyi kendo line pod rabora kaendi mar mondo mi rwak nyithindo e form 1 Homa Bay High School kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni donjo ka sadi to chenro mar timo registration nyithindo go madonjo form 1 chalo nade Homa Bay High School kaendi machiegni. Erokamano. An Senior Assistant Chief Alfred Otieno Sodo mawuok Kobwola Kogwang' North Sub Location, East Kanyada Location, Homa Bay, Homa Bay County. Achopo ka gimoro around saa 2, but achopo ka saa 2. Line moyudo ka bor, but aneno ka joma timo reason temo, o move maber. Ageno ni kata obedo ni ji ng'eny, to in the course of the day yang gini chop kodwa maber. So Ang'e ni kaka janyuol be iseyudo gigo te mane onego bed ni ikelo go nyathi e form 1 kani kaneno ka jonyuol ywago nengo mag gigo mag somo monego bed ni nyithindo donjo go e form 1 magi ywago ni nengo gi ni malo. Kaka in ng'ama okelo janyuol ka be ka iseyudo gigo te mondo mi nyathini odonj e form 1? E, asetemo kaka nyalo mondo ayud gik mane dwarore, but en aena ni ngima to tek, nengo be gik moko tek, but jonyuol chandore. Aneno ka majority mag jonyuol nigi gik madwarore monego bed ni gibedogo kata monego bed ni gibirogo kaka requirements. So piny to tek, jonyuol ywagore, but gitemo kaka ginyalo mondo nyithindo odonj e skul e sa kaka owinjore. Erokamano. Joyce, kapok aweyi dhi nyime kod twak e studio ka, an mor mara mar bedo kod jalup principal e skul ma Homa Bay School kaendi ma oda loso godo kaluwore kod chenro mar rwako jopuonjre form 1 e skul kae madhi nyime. Mwalimu, ibiro chako kod nyingi ting'iswa ni chenro chalo nade? Waneno ka jonyuol opong'o ka kendo line bor mokalo. Ere chenro muketo maneno ni jonyuol ma sani koro okelo nyithindgi kaendi ka ang' chopo odhiambo to yudo ka giserwako nyithindgi e skul kama kobedo kod chochni moro amora kaluwore kod line maneno ka bor mokalo e skul kaendi? Hey, gi nyinga iluonga ni Apollo Doyabot. I'm one of the deputy principals mar the school. I'm in charge of boarding. Ne kawacho kaka ne wase receive nyithindo, wasebedo gi requests mang'eny. Government osemiyowa, nomiyowa 530 to requests are around 720. Total we expect around 1200, and we are still receiving more requests, although one overwhelmed gi facilities. We are just praying ni we will be able to sustain the number mabiro. Koro what I can say is that we started the process very early in the morning. We started from 6. The parents started streaming in from saa 11, and we received them well. We arranged for them the field. We have several tents, and we started assisting them from around 5. And up to now, we have so far seen a huge number. We are expecting that today we may receive around 800 students. The admission process will go on from today, Tuesday, Wednesday, up to Friday, the way the government scheduled. Yes. Mwalimu, kapok aweyi mondo idhi nyime kod chenro mar rwako nyithindo, waseneno ka nitiere sama irwako nyithindo kae nitie jopuonjre moko mabiro abira gi lwetgi nono kaluwore kod samoro chan manigi manigi e utegi. Waseneno ka nitie moko madhi kata gi box maonge gimoro amora moket e iye, moko mabiro gi lwetgi nono mana barua manoluongi gi ma giting'o. Nyaka nuchak chenro mar rwako nyithindo kaendi, be kes ma kamano useneno Homa Bay School kae nyaka nuchak chenro no gokinyi? Nyaka nwachaki waseneno some cases, nyithindo mobiro gi uniform kende gi a few items, but we have referred them ni ging'iyane, gidhi ging'iyane gik ma ginyalo yudo, then they come back, because the admission process is still up to Friday. Some of them have gone back, and actually they are convinced that they can try, they can team up even from the village, from the teachers, from their relatives, so that they get a few items. But I know by Friday we will see those very needy cases, we'll see what to do about them. Okay. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Mano ne wan achiel kachiel kod jalup japuonj maduong' e Homa Bay School kaendi kod moko kuom jonyuol ka winjo ka gilero chenro mar gin go mar rwako nyithindo e skul kaendi mano ochakore kogwen ma kawuono kendo nyaka sani en gima biro dhi nyime nyaka odhiambo. Kendo iwinjo ka japuonj owacho ni jumani mangima gibiro dhi nyime kod chenro mar rwako jopuonjre manyocha okel e Homa Bay School kaendi, kendo wabiro dhi nyime kod luwo chenro ni endi ma dhi nyime kod neno ni jopuonjre mopogore odonjo e form 1 kaluwore kod luong mane oluong gi godo e skunde mopogore bang' kane gisetimo penj mar klas 10 kod klas 8 mane otim higa mokalo. Kok kamano to abiro weyi dhi nyime kod twak marwa ka wan to pod wadhi nyime kod luwo weche manyien mamoko ka kamoting'o nyaka wach mar rwako jopuonjre form 1 ma sani koro dhi nyime e skunde mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi, Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka intiere e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Wawinjo kanyo kaka japuonj maduong' oloso kaachiel kod jonyuol ma bende iloso godo kawuono e kaunti ma Homa Bay e kinde ma girwako nyithindo e klas 9 kata form 1 odiochieng' ma kawuono. Wabiro medo tudre kodi mar mondo mi inyiswa chal mar wach e wechewa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Mogi Ajong' adwa nasom ane moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono kapok waloro twak marwa. Kaeto Victor biro bedo ka miyowa pache mogik ka waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo kasomogi achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Stephen Oginga, the governor, wacho kae ni Joyce Oduor, an akwayo mana jonyuol ni kaluwore gi kaka piny oridore kamaeni, kwayo mara en ni jonyuol chutho chutho owinjore first of all ni onge gigo duto ma nyathi kata nyithinde dwaro mondo eka sombe odhi makare. Omedo kowacho kanyo ni bang' ng'eyo mano, ber ka ochako gi gigo ma ochuno mokwongo korka ka dipo ka ni pesa odong' eka unyalo miyo nyathi gigo mamoko nimar lwedo ok romre. Sirikal bende akwayo ni otem okel omenda ne skunde chon mondo mi skunde otim bajet gi chon. Mano paro maliw ahinya. Nyithindo bende akwayo ni otim gino ma oterogi e skul nimar mano bende e chakruok mar ngima ma ka dipo ni gitugogo kata gitugo godo to samoro opportunity ok nyal duogo kendo. Erokamano ahinya kuom paro maliw kamano. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni amor kendo an e chenro kawinji e yo makare gi kaka idhino nyithindo donjo koro waketogi e lwet ruoth obed jaritgi kendo bende okelne jonyuol nyithindo osoma. Owuoth Junior wacho ni jopuonj mondo ogol chik motegno e skul mondo kik nyithindo madonjo e skul manyien yud akweda matindo tindo. Ma Owuodho Junior ka entiere Homa Bay. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Owidi Junior Kumo bende wacho ni piny ochomo matek nikech piny oridore matek. Kaka janyuol tim, kaka jonyuol tim onge to chuno ni nyaka gitem atema. An Kalonzo ma wuod Kanyimacha. Mar ariyo, skul en skul. Kik nyathi chun janyuol gi skul ma janyuol ok nyal. Paro maliw ahinya. Joyce Lona bende wacho ni jonyuol nigi pek mar medruok e bei mag gik somo, kendo nyithindo mang'eny olewo e dhoudi. Mano Joyce Lona kawuok Homa Bay. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Benedict Owuor, mano ote mogik, bende wacho kanyo ni jonyuol nigi chuny mar rwako nyithindgi e skunde kendo mabeyo. Lakini wach mar ngima makata moko ok dhi donjo nikech nok mar omenda. Erokamano ahinya kuom ote muchwalonwa nyakwara Ramogi Ajwang'. Ote thoth ahinya mak mana ni thuolo marwa emorumo. Wachni mogik Victor ka waloro twak marwa kawuono mana mapiyo piyo. Erokamano. Wasewacho weche mang'eny ahinya to kane pok achok to ne awuoye wach mar mondo nyithindo oikre mondo gidonj e sikunde. Mana kaka asenene ote, joma ng'eny mooro ote maliw giwacho ni watem matek kaka sikunde kendo watem matek ka nyithindo mondo wabed e sikundego kendo mondo wadhi maber gi somo. Nawuoye wach moro ma nawacho ni nitie gima iluongo ni life skills kata kaka ji dak. To iyudo ka nyithindo gi mondo obed e sikundego maber nyaka gibed gi life skills go, kendo weche mag kaka gisomo bende owinjore ahinya. Iyudo ka seche mang'eny nyithindo moko ok tim maber nikech gionge gi gik miluongo ni study skills. Kaka onego bed ni gisomo, kaka onego bed ni gisomo no iwacho ni en study skills, onego bed ni gin gi buge, gin gik ma onego bed ni gitiyogo, nyaka gibed gi paro mowinjore, kendo nyaka ging'e ka gisomo sana sana. Mogik en ni nyaka ging'e ni ka in e sikul nyaka irwakri maber, nyaka ing'i weche mag ler kaka idhi timo gik moko kanyo. Moloyo duto en ni wawacho ni mondo weche odhi maber kendo Nyasaye mondo okony jonyuolwa, kendo Nyasaye mondo okony nyithindwa mondo gisom maber. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Victor Ochieng', jalony e weche mag somo kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono. Ibi wajiw jo nyithindo kaachiel kod jonyuola madonjo e form 1 kochakore odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Geno marwa en ni jopuonjre milion 1.4 manotimo penj mar KCPE higa mokalo, giduto gibiro bedo ka giriwore kod form 1 mane bwo chenro mar sirikal mar 100% transition. Kendo sirikal onogo onego ne ni nyithindo duto odhi e skul e yor sir, e yore mag somo, e yore mopogore opogore mar mondo mi nyathi moro amora kik dong' pacho e kinde ma jowetege nitiere e skul. Oriti masani nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak. Ibed kod odiochieng' makare. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao ma bende oneno ni chenro ne obiro ni e yo makare. Oriti, nyinga Joyce Oduor.